tho gi kwo. Kayude to nwala pak ruoth. Ka koso yude to be ok en tho tho gi kwo pod an gi thurwa abiro duogo thurwa. To gima ji onego bed kong'eyo ni e political life mar Raila Odinga he is always a winner. In fact, sama lose eko win most. But gima ne yudo nobed president. Bende noyudo AUC. Suppose noyude. To sama iparo ni en down, obedo down for a very short time compared to political age mates mage. To kochako chier, to chier gi teko mang'eny. Koro we can't waste him away e Kenyan politics, but not bi kata koduogo. Wach machielo, nitie gima nya note. Wach kama nyo lemo manyo tim Nairobi. Nyanno ka top brigade mar ODM nyo ni kacha. Nyo ok aneno the secretary general. To gicha nyo timore Nairobi. Gicha nyo ok timre e county moro, nyo timore e county ne ma Nairobi ma apart from bedo ni en e secretary general, en e senator ma Nairobi. No en e the hosting ODM senator. No ok aneno the one some of the vibrant Luo ODM MPs at that function. Do ni nene ka mar joma mine ahinya. To penjo maduong' ni ka en mar joma mine ahinya, Sakaja ne oomo ang'o? Nikech niyudo ka Olekina, Babu Owino gi Sifuna gini ne onge. To absence mar Sakaja no nochiwo podium moro mar absence mar nochiwo podium moro mar Sakaja ng'aro matin. Emomiyo kanyo joluo bongere ni thum wero ng'ama nitie. Erokamano, gavana. To aneno ka gima nitie kwano mar replacement moro magore kamoro e Luhyaland ka. Usechako go kwano chon. Hello, oyawre. Yawre maka Juma. Oyawre machiegni. Mae Jose Jalejo wuod Semerata. Jose machiegni. Koro mokwongo, to wabiro lamo ne Raila mondo mi oyud komni, ok wabi pingo. Nikech mano e gima wan gi chunywa gombo. Nyasaye biro telone. Nyasaye biro telone to be odhi telone. To koro maka Juma, wachani ok ang'e ni ichule ga nang'o nikech nitie joma chule 1000 e dwe, nitie joma chule 500, kare ichule gang'o? Isendikori? Nikech jaoda kanyo dhi register, no onyise ni ichulo gicha noduogo ni ichulo 1000. Koro kang'eyo ni 1000 to kare ichule nang'o to awinjo ni jomoko chulo 300. Koro tek, koro mondo mi sirikal mondo ong'i gik malong'o. Awinjo ka jatend chan awinjo ka ne ogolo pache matin. Erokamano ahinya. Nitie gima rieko moro mane gibiro go mar ndiko jopiny. Ibiro penji ni to en mar pimo nyaloni kaka ja Kenya e wechegi mag yuto. Ibiro penji ni to bende idak e ot machalo nade, in gi tangi mar pi. Gigo nitie rapim mamoko ma gitiyogo mar nono ni to nyalo mari oyiengore kanye. Giluonge ni means testing. Magi penjo ma gipenji. Koro luwre kod gima ing'isogi. Kiwacho ni oh, an to adak e od kidi ma dier ot omuon gi simiti, to mano ging'e ni ng'ani nitiere kama oyiengore. An gi jamni maromo kama, 1 2 3 ma kama, an gi apiko mar ni ma ng'ama kata ka waketone 1000 to ok wapar ka dwe nyalo tame chulo. Koro means testing no luwre kod gima ing'isogi. Mana kaluwore koda kaka ase interact gi jogi, to kata kamano mano ok monwa bende manyo chieng' moro achiel kendo DG mar Health Patrick Amoth otem lero gini nikech gini nigi weche mang'eny maluwore. Koso ler bende pod nitie. Kendo aparo ni abiro manyo nyocha wuoyo gi jaod bura ma Seme Dr. James Nyikal mondo en be oyud thuolo obi olose kaka achiel kuom joma bende nie komiti mar thieth. Opim ne jokanyanam ni to gini tiende nang'o to japiny konyore nade. Hello, Ramogi. Victor. Oyawre. Ahinya. Ber rado gi Peter Oloko ma Jumawego. Jamawego machiegni, wach ma Mawego. Ah, Mawego ru maber. Erokamano, miya wach telo. Awinjo kikelo twak maber. Ok ng'ine kaka sani. Walama lama ni mondo baba oyud kanyo. E chiwo no mano dongruok ne Kenya. To Victor, report manyoro namiyi ok awinjo kichopo ne gavana. Namiye lwete gi nderni mane ji openjo ka duto te mondo ng'i anena. Kamoro ne ok asome e yamo ka iwinjo to kata kamano namiye. Okay. Kamano. Koro puonj kod karaima nyalo yudo gino wanalima lima. Wawinjo maber e gwenge mag Moyo kata gima Victor yo. Ok awinjo kiketo na jaweta. Ng'eny anano kiweta. Abro kedo ni osiepa. Erokamano ahinya jamawego. En sa 1:51 mar okinyi. Nawacho ni kacha ni slip mari kata pay slip mari e kende midwaro mondo mi iyud thuolo mar yudo hola ma okelni kanyo kod bengi mar Coop tinende nyakwara Mugajwang'. Hola ni ichiwo ne ng'ato ang'ata ma osebedo ka keno kata osachi kadhi e bengi mar Cooperative Bank. Lim bargi man machiegni kodi ne ber manitiere chop lek mari kitiyo kod slip mari. Wan kod kidienje ariyo mag hola, wan kod Coop personal loan minyalo yudo nyaka milion 9 miduoko e bwo dweche 120 kende kod machielo minyalo yudo mana kod simbi idiyo adiya igwelo agwela tise mana yude nyaka nus milion nyakwana mogiri kik moki to in jakanyo mar bengi mar Cooperative. Kuom mano gimitim tim limbe branch mar giman machiegni kodi. Bende isebedo kitiyo kod slip mari no kata account ni mar osara e kind dweche 3 nyaka dweche 6 in ema wuoyo kodi. To ma en gima timore ne jowa manie sirikal e yor tich in public servant kata in e private sector ma ber kodi kendo kelo kanyo kod Cooperative Bank. Chike moketi nyaka luw. En sa 1:52 mar okinyi. Bang' kinde mano kende abiro bedo kod wende studio ka wabiro yalo weche mag pur gi pith gi weche mag lupo e kaunti ma Siaya. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Ka in gi penjo moro amora, abiro miyi thuolo mar penjo penjo mari achiel kachiel. Bebina, bebina, wang'iyo gi kinda mama. Bebina, bebina, wang'iyo gi kinda mama. Lando serunda mawiya bara, kawuono anyisu e yawa bebe. Paro osechanda malit osiko, jahera kuyo lando abebe. Lando lando achiengi mama, Raquel Kambuta, mtoto Kisumu e. Lando lando achiengi mama, Raquel Kambuta, mtoto Kisumu e. Siaka baba. Kumba Matata. Hey. Baby na, baby na, wang'iyo gi kinda mama. Baby na, baby na, wang'iyo gi kinda mama. Lando serunda mawiya bara, kawuono anyisu e yawa bebe. Paro osechanda malit osiko, jahera kuyo lando bebe. Lando lando achiengi mama, Raquel Kambuta, mtoto Kisumu e. Lando lando achiengi mama, Raquel Kambuta, mtoto Kisumu e. Jahera, jahera na achina, nyathi ga nyango bera na achie, nyaka ne mama nyuola pok geno makama Nyako ma chunye chalo pisoko achina Nyako ma dende chalo nguva ya Mombasa Ye ichopie songa Achi Jaodayo achina Katisenyuola adwari ngimana achie Mondirite nyinga ngimana achina Mondikwena chunya ngimana achina Monditiekna kuyo ngimana achina Negisemi jahera Baby Baby na motema Achino somo maseno chondi Ndalo mana somo Kisumo abende Achino somo St. Paul chondi Ndalo mana somo Songa wa nyumbani Jose Miriek moloyo Limpopo International. Soft music. Sama wero gimana ah mama Nyaga nyago beni yo achina Nyagi beni achinya Kisumu ya mbuta Kama tali toneka nyagi beni rapudo Negi pare to miti na ywakie mbuya Negi pare sedao koliech mokadho Beni chope songa nyakisumu masanga Beni chope siaya nyakisumu masanga Mondi mose beti nyaki juma yosia Mondi mose nyaki nyara lego yosia Mondi mose mama nya ukenya yosia Mondi mose baba ja usonga yosia Mondi mose joji ja usonga yosia Mondi mose rosi nya usonga yosia Mondi mose meri nya usonga yosia Siaya ka baba Sama wero ngimana ah mama Nyaga nyago beni yo achina Nyagi beni achinya Kisumu ya mbuta Kama tali toneka nyagi beni rapudo Begi pare to mitinda ywakie mbuya Begi pare seda ukoliek mokadho Beni chope songa nyakisumu masanga Beni chope siaya nyakisumu masanga Mondi mo Mana kamano mano kanyo iluongo ni Musa Juma Nyakwara Mogajwang' nyakalondo mari mar Ramogi FM kaka nasesingo ni wendo mara osechopo ka kendo amiye thuolo mondo mosi Nyakwara Mogajwang' machiegni waziri Erokamano ahinya VOJ. Amoso nyikwa Ramogi duto konde mag piny duto ma gintie. Gi nyinga iluonga ni Kokoth Sylvester. An jatend migawo mar pur, pith kod lupo e sirikal mar gwenge ma Siaya. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Nyalore kaunti chalo nade? Chien ka chalo nade? Tinde wawuok e nyalore koro timore. Gik mane wawacho ni nyalore ka osetimore to moko dhi nyime gi timore. E to chien ber, Siaya wangima kendo wageno ni wabo tudre kod jowinjowa mondo ong'e chenro ma wan go e weche mag pur kod programs duto ma wan go e kaunti ma Siaya. Erokamano ahinya. Erokamano. Nyo wan gi chieng' mane rieny e piny luo jomet nyocha oliekonwa ni koth moro nitie ok ang'e ni much kodhi be nyocha oponu jo Siaya. E chien kanyo koth moro ochwe bo obwogo jo jopur moko ni chal kama sa mar chuoyo cham osechopo to chal ka mane en koth ma pod bwogo abwoga wuondowa nya wuok Siaka piny liet to chieng' rieny kabisa to wageno ni ok obi rieny aming'a koth bo biro e sa mowinjore kendo jopur bo yudo kaka gikonyre kod koth mobiro no. Erokamano ahinya. Kik wawit geno Nyakwar Mogajwang'. Achiel kuom siro mar campaign mar gavana ma Siaya ne en jiwo weche mag pur, pith gi weche mag lupo mondo jo Siaya obede kod chiemo moromo. Mae wach maber abiro yalo kawuono Nyakwar Mogajwang'. Ka waikore ni to jogo oporo ma koro futu mar yamo kor lwasi wacho ni jumbe mabiro ka wageno bedo kod koth moro ka jopur biro ikore ne komo mar chako higa. Siaya County oikore e yo machalo nade nyakwar Mgajwang'? Jaluo wacho ni bedo gi ng'eyo e chakruok mar rieko. Weather kaka ringo, kit kothe mwanyalo komo, kit chenro mag pur gi riekni mopogore opogore mondo wabed gi chiemo moromo. Jaluo ne nitiere gik moko mane jaluo nyaka bed godo e dala. Dero. Be en gi dero, ang'e ni tinde piny olony. To kata kamano nyaka ibed gi sito minyalo kane cham e puothi nyakwar Mgajwang'. En saa ariyo gi dakika achiel, weche manyien kod Vincent Otieno e yo machuok. Ramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Weche manyien e yo machuok gi Vincent Otieno. MCAs ma kwan gi ohingo 500 mawuok e riwruog siasa mar Azimio owuok kendo gidhi e piny Ethiopia e yiero mar jakom riwruog pinje Afrika AUC. Jatend kweth mathoth e od bura mar kaunti ma Nairobi Peter Imwotok ne owacho ni koro gidhi odiochieng' ma kawuono e piny mar Ethiopia mondo mi koro gidhi gichung' gi jatendgi Raila Odinga bende en achiel kuom jochung' e laro komno. Zaidi ya MCAs 500 across the country tutaelekea pale, those on individual capacity kuhakikisha kwamba tumezindikisha mzee na kisha tumetoka na ushindi, sio kuzindikisha tu, because tunatadima kwamba tutakuja na ushindi na tutakapofika Kenya tutakuwa na sherehe na kule Addis Ababa tutaweka sherehe ya Kikenya na ki East Africa. Wengine wetu tunaanza na barabara kuanzia on Thursday, watu wako barabarani hata wengine wametoka leo to make sure wamefika Ethiopia mapema, wamepata makao pale kukulala na pahali ya kuoga na kuamkia kupiga sherehe, tukiongoja kuapishwa kwa mzee. Jotend loch nanga mawuok e gwenge mag Ugenya sub-county e kaunti ma Siaya wacho ni thoth gwandruok mathoro bedo e kind anyuola e gwenge makono ikelo koluwore gi weche mag ywaruok e weche mag lope ma oyangi gi jalup county commissioner ma Ukwala division Ann Ojwando. Bende wacho dwaro nitie mondo mi ji okaw okang' mar manyo obok moyiedhi mag lope kaka yo mar duoko chien gwandruok mathoro bedo ka ilaro weche mag kiewo. Jago eh, weche mamoko nyakwar Mogeni jagoro mar riwruok makelo kanyakla dinde mopogore opogore e kaunti ma Migori Charles Otigo nyiso sirikal mondo mi koro otim mapiyo kaka nyalore e dwaro yore ma inyalo chung godo weche mag mbicho kata abductions kanyakla kod nek ma oyaye ma osebedo ka timore pacho ka ka bende owacho ni tim ma kamano koro kelo tungni e piny Kenya. Ne bende owacho ni ng'ato ok onego bed ni inego kata tho e yo moro ma ok ong'ere ka olero ni po ni ng'ato timo tim moro ma bende chal ka gima odhi ataro kod dwaro maduong' chik ma pacho ka. Dwaro nitie mondo mi make kendo chwale e nyim od yalo buche ma ok nindhiye kae to ichweye lal kode miru ma gikone to ringrene miduogo iyudo kaka osebedo katimore e piny Kenya. The whole of the nation, abduction is an issue. This is something that we must add our voice as the clergy and even to the toppest stakeholders, the president and the arm of government, that this is a concern of the community that our young people are being abducted. And the solution seems to be very slow. We are concerned as a church, as clergy, fraternity of faith, that this should not be. And we are making this appeal today. Gikanyono nyakwar Mugajwang'e mochopo e giko mar mi weche manyien e yo machuok watudre ka oromo saa adek thuolo buduka mar mi weche manyien kaka gibiro bedo mago ma otuch e kor gwenge. Mago ne weche manyien e yo machuok e Radio Ramogi. Machiegni e Ramogi Baraza. Ramogi Baraza. Kuom twak mageri e yor siasa, ngima, pur, alwora kod weche ma piny orugo. Ramogi Baraza. Baraza gi VOJ. Mana kamano. Mana kamano nyakwara Mgajwang', dakika en ang'wen tok saa ariyo. Uh, waziri, thuolo koro en mari. Nyiswa ni to ang'o mutimo malich ahinya mar tego sekta mar pur. Nawacho kacha ni siro mar uh, nyatieng' ne en neno ni josia obedo gi chiemo moromo, jolupo bende obedo kod mor, weche mag jamni bende warito ngimagi maber. Thuolo koro mari. Erokamano ahinya VOJ kuom miyowa thuolo ni mondo wachop ka wapim weche kod jowinjowa moloyo mawuok e gwenge ma Siaya to broadly mawuok e Luo Nyanza nikech weche mag pur gi ok wapur Siaya kende. E, seche moko kwabiro i station kama mm -hmm. to puonj mwachiwo kata paro mwachiwo ka mm -hmm. konyo ji mawuok Migori, mawuok Kisumu, mawuok Homa Bay mm -hmm. nyaka mawuok Siaya pinje moko ma joluo wantie. Mm -hmm. Mar ariyo adwaro ni mondo awach ni amor duogo e station mar Ramogi kaka wuono nikech natiyo ka higni 23 mokalo. Imi kuodhonaga ka. Eh, ma kuodhoniga ma kata program ma Oguyo Mbambe timo cha an ema ne achake the pioneer mar mos gi tich. Eh, koro natiyo kanyo 2002 nyaka 2003. Adwaro ni mondo afulra kendo mondo jo ma winjo winj nyinga kendo maber nitie joma samoro obiro bang'e. Yes. Nyinga iluongo ni Kokoth Sylvester, an jatend migawo mar pur, pith kod lupo e sirikal mar gwenge ma Siaya. Adwaro ni mondo awach piyo piyo ni weche mwabo wacho ka e wach mar purno wabo timo reference kata wabo goyo wang'wa e andike mar muma wabo goyo wang'wa bende e chike mag Kenya waluongo ni the Constitution of Kenya bo guide weche mwabo wacho ka to wang'eyo maber bende ni jatenda ma gavana ma Siaya is the only working constitution in Kenya. Koro an kaka ng'ama tiyo e bwoye ka samoro alieko kod article moro gi clause moro gi Kik bwogwa. kik bwog jopur. En gima ochopo kuoma kowuok kuom jatenda. Erokamano. Wabo goyo wang'wa e gima iluongo ni Siaya County Integrated Development Plan ma ringo chakre higa 2023 nyaka 2027. Wabo goyo wang'wa e nyalore manifesto mane en gi 9 point agenda mane omiyo jatendwa migosi James Orengo owuoyo kod jopiny ka oyiera to magi e gik madhi timonu. To kuom agenda ne mane iluongo 9 point agenda mar nyalore manifesto no, weche mag pur, pith kod lupo ne omi teko maduong' ahinya mane en agenda mare namba 2. Bang' neno ni weche mag chieth ni osuptandewa and motelo noneno ni pi nitie e kor gwenge kod weche mag somo bende nitie mane en agenda namba 3 kod 4 kaka wachono. Gima wabo ne goye wang'wa bende iluongo ni bottom up economic transformation agenda ma en agenda mar sirikal ma sani ma en mobedo broad based koroni. To kane pok obedo broad based ne waluonge gan mar Kenya Kwanza. So bottom up economic transformation agenda no bende en kod focus i weche mag pur gi neno ni wa reduce chiemo mwa import mabiro i Kenya ka ma wanyalo loso wawegi. To waneno ni wa improve on issue mar agro processing. Ni kik wabed joma uso mwanduwa mwaloso e puothe kata jamni nwauso to odhi loka kod pien odhi loka kod kok obedo process as a raw commodity nikech nitie kaka wanyalo timo gimiluongo ni medo ndhandhu e produce kata e cham ma wayudo. Value addition. Value addition. Mogik mwabogo e wang'wa en sustainable development goal namba 2 mawacho ni onego wadag e piny ma onge kech. To kwawuoyo e wach mar dak e piny ma onge kech no to wariwe kod wach mar chike mag Kenya ma wacho mokwongo go. Article mar 43 sub article 1 part C wacho ni every Kenyan has a right to sufficient food. Nyiso ni ja Kenya moro amora, jo Kenya oriwo nyaka jo Siaya, ma ok yud chiemo morome kata ma ok ochiemo ni kod thuolo mar donjo ne Kokoth kod donjo ne sirikal. Gimomiyo right mare ok oyudo. Umaye ratiro mare. Umaye ratiro mare. Koro en tijwa kaka sirikal neno ni ja Kenya duto to moloyo to ng'ama mawuok Siaya nikech agriculture en devolved function. Koro en tijwa kaka sirikal mar gwenge neno ni function mobedo devolved mokelnwa e gwenge ni mondo watigoni omiyo ratiro mag jopiny giyudo kaka owinjore. Awa wacho ni wabo somo muma bende wadwa ni wachak mano. Muma wacho nang'o? Muma e Ecclesiastes 11 matindo 6 wacho kama: chuo kodhi chakre okinyi kendo kik lweti ywe nyaka odhiambo, nimar ok ing'eyo kodhi mabiro twi. Kodhi moko nyalo twi to moko nyalo lal ma ok otwi, to samoro ginyalo twi giduto. Mano puonjowa ni wabed joma tiyo gi lwetwa to wapidho kodhi throughout. Eh, ni ma kata moko kotwi moko twi eh, to eh, en tijwa neno ni wachuo kodhi chakre okinyi nyaka odhiambo. Ngeche 12 matindo 11 wacho kama. Ng'at mapuro puothe noyud chiemo morome. To ng'at malawo gik manono to onge rieko. Muma moro wacho ni eh, en ng'at mofuwo. Koro puro puodho kata bedo kod chiemo en gima Muma bende wacho. Ni wabed joma tiyo gi lwetwa to wabed joma puro puothewa. Koro constitution kendo timonwa maber okelo weche mag pur pith kod lupo gi nobed gik ma devolve. Obed gik moteri sirikal mar gwenge. Mondo watimgi kendo wariwre kod jopur mondo wane ni wabedo gi chiemo e kor gwenge. Erokamano. Wach mangima mokalo. Yie wach ni nyaka itene gi katiba gi muma. Erokamano. Kik wang' wach ni o ni waziri wacho awacha weche mag polisi mag sirikal maonge gimoro amora motenego. Erokamano ahinya. Erokamano. Erokamano ahinya. Koro nyiswa nena kaka department en ang'o gang'o motimo mar chopo gima muma wacho gi chopo gima katiba wacho. Erokamano. Yes. Erokamano na VOJ. Wiya owil wacho ni kendo ni anie jakom mar jo jotend migawo duto mag weche mag lupo kod mwandu miyudo kowuok e pi iluongo ni fisheries and blue economy e Kenya mangima. I'm the chairman mar National Caucus of CECMs on Blue Economy and Fisheries. Koro adwa nachakie kod gima wasetimo e weche mag lupo kaka sirikal ma Siaya. E Siaya wa wan adwa mondo akwong wacho ni achiel kuom adek mar kama waluongo ni Siaya County NP. NP. NP mani Lake Victoria, NP mani Lake Kanyaboli, NP mani ya ochewa ma en Yala kod Ndhoya. To NP mani e nambe wa moko matindo kaka Nam Bob kod Lake Kanyaboli. Ma ema wuokie kendo ema ne alupe ahinya. Koro e Siachwa wan kod jolupo 15,400 madhi nam odikiny gotieno pile pile. E Siaya wan kod vessels yiedhi madonje nam pile pile wan gi yiedhi 3,004. To Siaya wa contribute atamalo 32.8 32.8% mar jonapo madonjo e side mar Kenya mar Nam Kanyabuli. To Siachwa bende jatendwa ma governor wachoga ni Lake Victoria nyalo bedo ni counties moko kod space mar Lake Victoria no maduong'. To part mantie Siaya County ema nie pi maliw mogik. Emomiyo Siaya wan kod gik kama waluongo ni breeding grounds, kuonde ma rech nyuolie 15. Kuonde moko ka ma kadwa luongo nyingigo nyalo bedo ni gin kod nam madongo to gin pi moduwre ma ok nyal miyo rech mondo onyuolre kuro maber. Governor luonge ga ni pristine waters ne Siaya County. Production mar rech e Siaya en metric tons 30,000 mwayudo higa ka higa. Makata higa ma nyocha orumono, nyocha wayudo rech maromo tan 29 746. To regi gin omena, gin ngege kod gin mbuta. Mago e varieties adek madongo e mwanao e Siaya. Adwaro ni mondo awach ni wan kaka sirikal mar Nyalore administration wasebedo ka watemo ni mondo wakony jolupo. Kendo ka watimo mani kaka sirikal mar county government ma Siaya kwatudre kod partners through projects moko ma kaka nitie project miluongo ni Aquaculture Business Development Project ma en funded kod IFAD, International Fund for Agricultural Development, kod national government. Wasebedo kwatemo mondo wanen kata fish ponds manene oger through economic stimulus program mane olokre koro buche maonge gima timre. Wase revive fish ponds go machopo 350. To wase kunyo fish ponds manyien through program no kod county government support, fish ponds 276. Mopogre kod mano, higa manyocha okalo, sirikal mar Nyalore nonyiewo ne jo pith rech chiemb rech machopo metric ton 98, mane watiyo pesa mohingo milion 30 nyiewo chiemb rech ne jopith mag rech. To magi wachiwo nono ni jogo mopidho rech. Kanyo chitimo third annual review mar aquaculture business development project no manotimre Nyeri. Siaya noyudo kombe kaka county mamiyo jopith mag rech support maduong'ie mogik kuom counties te ma implement project no. Manyiso ni gavana wa James Orengo oketo chunye e neno ni jogo mapidho rech kod jogo matiyo tije ma luwore gi rech go yudo support maber Kuom counties kuom counties 15. 15, yes. Kuom county 15 matimo ABDP go. Kane watimo annual review, third annual review mane otimre Tharaka Nithi, Siaya noyudo kombe mar namba 1 kuom county man kod most improved production mar fish. Mwa move from 32 metric tons to almost 290 something metric tons from aquaculture support. Mopogre kod mago, wasebedo ka wa support fish banders kod beach management units neno ni gin kuonde ma giuse rech mabeyo. Wasebedo kwa nyiewo nigi patrol boats. Kendo nyocha dwe mokalo no nyocha wasign memorandum of understanding kod Kenya Shipyards Limited, ma koro yiedhi mag patrol kod ma jolupo tiyogo wabo bedo kwa nyiewo yiedhi ma modern, ma safe, to man kod coolers bende igi ma jogo monawo rech, rech ok kethre kapok ochopo e chiro. Wase e bedo ka wa, wa, watimo wa, wachiwo other implements moting'o predator net, moting'o nyaka water quality testers, moting'o nyaka support mag water harvesting infrastructure kaka sirikal mar Nyalore. Juma mokalo nyocha wan kod piem mar jo jolupo kata joma timo enterprises e weche mag lupo, mane ji ndiko proposals, youth groups specifically, kijande rawere kod mon manie grube mondiko proposal. Nyocha Siaya oyudo jomondiko proposals mabeyo mo qualify for grant mar milion 7.22. Manyocha wakawo tarik 28 dwe mokalo Kakamega, ma chekno idhi pogn grubego kod enterprises matimo weche mag purgo, weche mag pith mar rech no as soon as possible. Wan kod landing sites mwadwaro ni mondo obed improved, obed kuma rech kowuokie to wuok kaka fillet kata mosebedo processed, mwanyalo export kata mwanyalo teri supermarket miluongo ni produce or manufactured in Siaya. Nikech Siaya koro wadwaro nyalore administration ni dwaro na Siaya obed ni nitie products manyalo wuokie man kod barcode mirwako e supermarket, to nyinge wuok, to beche wuok, to kumowuokie bende to en kaka brand ma ji ong'eyo. To iro wuok e factories. Ok wadwa ni iro mawuok Siaya obed iro mawuok kumiwang'e maka kende kata kuma ibule oduma. Wadwaro ni iro mawuok Siaya obed ni wuok e factories matimo gimiluongo ni agro processing. Processing. Kamano. Koro e weche mag landing sites go, nitie landing site achiel manyocha oserumo miluongo man Lwanda Kotieno. Ma chieng' World Fisheries Day mane otim e dwe mar apar ga gachiel tarik 21, nene wayawe ni mondo chak tich officially, kendo ne wachiwe ne strategic investor. mabo tiyo kuro koro neno ni ondiko jogweng' kanyo to nyiewo rech kuom fishermen go mane moko dhi nyaka Uganda to process rech no Lwanda Kotieno kanyo to donji supermarket. Mopogre gi Lwanda Kotieno under project wa, program wa mar Aquaculture Business Development Program, wadwa gero landing site moro kamiluongo ni Usenge, wadwa gero moro kamiluongo ni Wich Lum, wadwa gero mar adek kamiluongo ni Asembo Bay kata Kokach. To ng'ato nyalo penjo ni to mwagero landing sites kod processing facilities mang'eny makoro mago gin ang'wen gi. Gima bedo process kuro bowuok kure? To gima bedo process kuro en rech. En rech. And we also understand na wan kod declining Kwan rech dok chien. Kwan rech dok chien E nam Lolwe e ka. nam Lolwe kod nambe moko kata Lake Kanyaboli. Kanyaboli na to ema rach mogik. Wabo wuoye gima watime mano koro wadwa timo kendo wa encourage kendo sirikal mar nyalore ni kotudre kod program mar ABDP wadwaro keto gima iluongo ni intensive cage farming ma nyocha waseyudo contractor mosebiro on site ma dwaro losonwa cages 19 ma cage achiel kachiel ting'o rech 30,000. Koro kuom cages 19 go to moro ka moro ting'o rech 30,000 kwadhi uso warito rego bang' dweche 6 kata dweche 7 kata dweche 8 ma koro dwe ngege ka ngege en grams kata 350. Wabo bedo ni from 19 masani wa tijgi dhi nyime madhi bedo ready ka dweni pok orumo. Wabo yudo in the next 6 months or 7 months tan 199.5. Mano projected outcome. Ne, mano out mano projected harvest from that investment. To kwadwa keto mago nyocha 2 weeks ago nyocha CS mar Blue Economy, Maritime Affairs and Mining Mheshimiwa Joho. Ali Hassan Joho nyocha olimowa. Bwa limo kuonde mwadwa gere landing sites gi to ne wakwayo State Department no support wa omedwa e kony moko. To achiel kuom kony mane wakwayo en neno ka ginyalo medonwa cages gi from 19 go gimedwa kendo 20 moko. Koro wabo neno ni wanyalo yudo adi. To gima important ma adwa ni mondo awach ni cages gi bo bedo managed kod groups. Ok wamiye ng'at achiel, wamiye youth group kata wamiye women group 15, gin ji 15 per cage moting'o that 30,000 no. That is the mane structure mwatiyogo sani. Koro nyiso ni families kata jopith rech mabo bedo ma ngimagi bo lokre nikech investments mwatimogi bo bedo joma ng'eny kabisa. Nikech mopogre kod joma manage cages go through program ni wase puonjo nyaka jopith rech gimiluongo ni feed formulation. Gima tekie Kaka kuom riwo pith chiemo. mar rech en riwo chiemo kendo rego chiemo mar rech, rego chiemo mar gweno. Koro migawowa mar pith kod pur kod lupo nitie pith moko ma waneno ka support weche mag lupo. Nikech ka wapidho sunflower ma sani wapidho Siaya kabisa, abo wuoye mano kwadonjo ka agriculture, main agriculture kocha. To ka wapidho pamba, to ka wapidho soya, to ka wa raise gimiluongo ni black soldier fly, to ka wapidho azolla, plant moro mawelo e wi pi ma green, owelo e wi pi to en go protein content mang'eny kabisa. Mago gik ma ka wapidho to wan kod raw material ma waloso go chiemb rech locally ma koro ok chunwa ni nyaka wadhi unga feeds kata nyaka wati kod chiemb rech mobedo imported. Koro mano nyiso ni agriculture ka watimo maber to migawo mar pith mar cham kod migawo mar pith mar jamni kod migawo mar pith mar rech gin gik ma inter Gitudore. Gitudore. Gin gik motudore ma moro ni konyo ma to moro ni konyo ma. Koro watemo timo mano. Shida ma wan go e weche mag rech no en mokwongo en conflict mar management mar fisheries. Adwa wacho gi dholuo. Chike kano los kwayudo devolution, nitie chike moko ma Intergovernmental Relations Committee mane onego bed ni pogo n- mane ch- eh, tich monego bed ni dhi county to ma tich mod- madong' e national government nitie tije moko ma pok otiek pog maber to kuma weche gi riche mogik e weche e devolved functions en e migawo mar lupo Lupo. nikech iyudo ni kisomo fourth schedule, fourth schedule e ma, mar constitution opogo tije mag Opogo national tije mag government, county national governments. mag county government. Yes. Koro kidhi e part 2 of the fourth schedule ma en tije mag county government, Yes. tije mag sirikal mar gwenge, tich mokwongo mar sirikal mar gwenge ondik na agriculture. To part E mar gino, agriculture including fisheries. Fisheries. Koro owacho agriculture to kwano kwano kwan gik mang'eny to E mare 1E in fisheries, manyiso ni fisheries en devolved function e kaka wakawe wan joma tiyo e sirikal mag gwenge. Koro kidhi e part 1, part 1 wuoyo e national government functions. Koro part 1 mar national government functions bende kidhi function number 22 ma en protecting, it talks about protecting the environment and ecosystems and management of resources, tiyudo ka function number 22 A mare, A mare en fishing. Fishery, En fishing. Ineno fishing. Koro ka wadhiga winjre kod national government ni tiju en mane e weche mag lupo, ni to tijwa en mane, to giwacho ni wan tijwa en fisheries, to gin tijgi en fishing. Fishing. But fisheries en kumitime all tije gi gi duto maluwre gi golo rech Rech gi ei tego nam. i nam gi gimoro amora mitimo Gi mwandu kode. mag nam. Gi mwandu mag nam duto. Koro ing'en kanyo kanyo kata attorney general wasega kwayo ni mondo opognwa en definition mar fishing gi fisheries kanyo mwapogre. Be use approach devolution committee mar Senate mondo okonyu anena ka watiyo gi article 96 mag tij Senate? Wasetemo kendo Nikech governor mari ne en senator. Yes. Ok en ka en e senator kende, en nyaka working constitution mong'eyo gima fisheries gi fishing nong'eyo e yo matut. Erokamano. To adwaro ni mondo awach ni nikech ywaruok mosebetie no sani before Senate nitie Fisheries and Aquaculture Development Bill. Bill. Yes. Yes. Before the Senate. Yes. Koro kanyo we believe ni Senate, nikech tij Senate bende en protecting devolution, Devolution, and devolved function, gibo konyowa kanyo. Erokamano. Koro kanyo osechandowa illegal fishing. The next problem ae mar adek en ni mopogre kod weche kuma cham nitie kar fisheries ka ing'en ka crops wan gi KALRO. Ka fisheries ka wan gi Kenya Marine and Fisheries Research Institute. To Marine Research Institute ni En e national shida ma government. an go kod en e national government to shida ma an go kodgi ni jo crops kande sa asaya ka gigolo no ni nitie obuolo ma mature within 2 hours, ni nitie niang' ne gigolo from maturing from 24 months, sani nitie niang' ma mature within 12 months. Nitie oduma chon ne mature ga within 5 months, even 6 months. Sani Sani 3. Nitie oduma ma even 20 something, 3 months, I mean, 80 something days, ma is less than 3 months. To rech kato kipidho ngege to nyaka irit dweche 8, dweche 9, dweche 10 Koro kinyalo Eka inyalo harvest e ka en size ma iluongo no table, Table size, size, table ah. size. Koro jo Kemfri gima penjo ka ne gin onge rieko ma gisega yude ma ngegegi kata catfish ong'ala kata mumigo kata omenago nitie kaka inyalo pidhgi e pond Ma gidong piyo. Ma gidong piyo ma bang' dweche 2 Isetero e chiro. To youth group oseringo go e chiro kata Dwanda Kotieno ni mondo Erokamano. Waziri, agombo ni watiek gi weche mag fisheries kanyo mondo wadhi e value chain machielo motimo kaka sirkal. Yes. Erokamano. Koro kwadhi weche mag pur, to mano ema okelowa kama maduong' ahinya nikech wachako gimiluongo ni long rains campaign. Long rains campaign nyiso ni koth biro. To koth ka biro, gima adwa kuongo wacho no bedo nwa rito ne koth owuog e polo ne ka watim agriculture en gima ok wanyal dhigo nyime. To emomiyo wan kaka sirikal kendo under bottoms up economic transformation agenda gi insist nitie kaka idwaro ni county ka county i Kenya ka obed kod unit miluongo ni County Irrigation Development Unit. Okay. Ma already wan kaka Siaya waseloso cabinet paper nikech irrigation ni department mar water. To irrigation itiyogo e agriculture. Koro wandiko a joint cabinet paper ma wabo present kod department mar water mo for mondo wa establish go county irrigation development unit, Unit. Mondo jothurwa kik bed ni rito ni nyaka koth chwe eka gidhi e puodho. To wan gi nam. E, to wan kod nam, Koso to wan kod aoche ma permanent. Koso bin Nile Treaty mane pinje osign gi Egypt nyalo rocho weche mag tiyo gi mwandu mar nam lolo weche mag kuo pi e puodho e yor pur. E, to ka wan gi pi machiegni to kiterowa e court to terwa atera e court kwasechako tiyo kode. Erokamano. Erokamano ahinya. Koro county irrigation development unit ni un gi cabinet paper museloso gi CEC member mar water, water environment, and irrigation. Irrigation. Kamano. Aha. E, koro wadwaro ni mondo kik wagen kuom koth. Mondo kik wagen kuom koth. Nikech koonge to pur nyaka dhi nyime. Pur to nyaka dhi nyime. E, kendo value chains ma wa focus e ahinya e wach mar cham en mchele, en pamba, en horticulture moting'o alode mag nyaluo kod nyanya gotungu, ae en poultry, ae en beekeeping, pidho kich. Koro iyudo ni rice mwamiyo jing'o kabisa kaka value chain marwa e weche mag kelo chiemo at family level ni. Ng'enyne odak kama nitie thidhna. Odongo maber kama nitie thidhia. To kuonde ma nitie thidhia ginyiso ni pi moro nyaka mol kuro. E, to nitie project mar World Bank miluongo ni Lower Nzoia Irrigation Project man oloso canals maringo kowuok River Nzoia to ka kalo Ugunja to kalo West Alego to ridre Usonga to ridre Budalangi. E, ma en World Bank project ma chiegni rumo. Koro wageno ni projects machal kamago bomiyo waket lopewa mang'eny e production mar value chains wa madwaro pi mang'eny kaka mchele. E, kendo e wach mar mchele no wasetiyo kod pesa mahawo milion 80 mondo wa construct go modern rice milling facility. Man Siriwo ni? Orego rego miluongo ni Siriwo Usonga Rice Mill. Mane jatend piny Ker William Ruto oyawo tarik 30 dwe mar 8. Siriwo no kotiyo maber to weche mag irrigation gi olo pi i puothe bende watego maber. Nyiso ni wabo bedo kod mchele puothe mang'eny wabo keto e bwo mchele to jopinywa bo bedo gi chiemo Chiemo. mang'eny. E, to kendo department ma mar education nyocha tich abich mokalo tarik 7 dwe mar 2 ochako gima iluongo ni school feeding program. I school feeding program ma nyocha department mar education ochako no, wadwaro ni chiemo ma girego kata ma gi formulate no obed ne en chiemo monyiew Siaya. Ma koro mchele marwa nyocha waseyudo order kocha, kowuok e migawo mar school feeding program no e migawo mar somo ni mondo mchele wa mawuok Usonga Siriwo mirego Usonga Siriwo no Ema tigo. obed ni chiro ne mokwongo en Siaya County. Tabu manitiere nyocha winjo ka juma mokalo chien ka program no nobedo launched. En chenro maber ahinya maneno nyithiwa obedo kod gago makare. To capacity mar Siriwo no be odhi meet demand? Nikech en about 50% kende. Deficit modong' no udhi golo kanyo. Udhi nyiewo oko, udhi nyiewo oko mar Siriwo koso nang'o? E, ng'ama owacho ni capacity mar Siriwo ok nyal meet demand mar school feeding program aparo ni pok owuoyo kodwa maber boyudo facts kaka nitie. Siriwo facility kata orego rego wa ma Siriwo Usonga no rego mchele tan 2.5 per hour. 2.5 tons per hour. Per hour. E, tadwaro ni mondo awach kendo ka ni ka sama wawuoyeni nitie mchele miluongo ni paddy, mchele mapok oruong iluongo ni paddy. Wan kod paddy ma chopo metric tons 462.5 mowuok i feeder number 3, feeder 3 gon mago gwenge ma Usonga kono. Mowuok i feeder 4 wan gi 65 acres, mowuok i Siaya manyien wan gi 90 acres, feeder 3 wan gi 30 acres, ma wan kod 185 acres mag paddy mawuok kanyo at conversion rate mar 2.5 tons per acre. Mano ema kelonwa tan 462. Adwaro mondo amed piyo piyo ne ka nyocha school feeding program ochakre, bwa mobilize, waneno kaka wanyalo mobilize resources mondo wa gine wanyiew paddy no. Samwa wuoye kodi sani ni wan kod mchele ma nyalo support manyocha eko chak school feeding program, manyalo support a school feeding program for the whole year and excess. Iwinjo? E koro school feeding program to mchele mwagolo siriwo ng'eng ma gima ginyalo tiyogo will be less than 10% mar production mara. Yes. Erokamano ahinya. Wach ma ngima mokalo. Mopogore kod mano, iwacho wach mar value chain machielo kendo. Pamba. Sunflower asebedo ka winji kabisa, sunflower kene gwenge mag Rarieda gi gwenge mamoko e Siaya kichiwo kodhi kaachiel kod cotton. Progress report kimiwa anena kaka waziri. Erokamano ahinya. E wach mar sunflower kod sunflower lware value chain ma generally iluongo kod bottom up economic transformation agenda ne edible edible oils oils value chain moting'o soya, oting'o sunflower, oting'o canola, oting'o oil. Palm, oil palm, oting'o groundnuts. Koro e edible oils ni shida ma wan go temomiyo jo sirikal mar nyalore kod mar Kenya Kwanza ma bottom up economic transformation agenda ne oketo ni wa reduce gik ma wanyalo loso e Kenya ka to nwa import kowuok loka. Gima demand or requirement mar Kenya e wach mar edible oils no en 1 million metric tons, to gima wa produce kaka Kenya en 180,000 metric tons kende, manyiso ni gima Kenya produce edible oils is less than 20% mar requirement marwa. To thuolo nitie samoro ma idhi holo gimoro ka jirandi to in iwuon inyalo lose, in gi capacity mar lose. Edible oils kod sunflower value chain ni is one of en achiel kuom gik machalo kamago, nikech wa import edible oil palm kod edible oils go kowuok Malaysia, kowuok Indonesia, kowuok Asia, Asian countries go, to gin gik ma wanyalo pidho bwa process bwa tigo e Kendo Kenya ka. Kaka Kenya. Kendo kaka Kenya. Wanyisi practical example nikech wan jo jopur go pith wawacho ga ni agriculture is practical, ok en theory. Agriculture is practical. Koro wanyisi practical mare. Last year nene Agriculture and Food Authority opogonwa kodhi nikech kodhi ne ok yudre kata kuom jokalro. Mano AFA. AFA. Koro AFA kata kodhi mane gimiyowago no ne gigolo Zambia nikech ne ok nyal yudre machiegni. Koro wan kaka Siaya e kodhi mane gigolo Zambia no ne wayudo tan 16 mar kodhi mar sunflower no. Miwapogo jopur mane neno ni ginyalo tiyo kode. An achiel kuom jom no benefit ba pidho sunflower no i eka na ariyo moro mar puodho mna lease. Jatelo lead by example. Yeah, I lead by example. Kendo adwa ga keli kanyo authority man go man an agolo kure mar wacho gik mawachogi. Abo nyisi authority ma an go i wechego. An japur be. Koro e eka na ariyo mnakete sunflower no ne Atero kuma wan gi cottage factories, cottage industries i Siaya. Machiel kuom gi en ATDC, Agricultural and Technical Development Corporation. Corporation ma en mar national government ma support weche agriculture gi, matimo ga fabrication mar kata loso dhog kwer mar tinga, timo ang'ono, gin gitimo fabrication go. Koro gin kod machine ma biyo sunflower to biyo njugu to biyo gigi to golo Mo. Mo. Et, e, e, eka nariyo ni nabiyo mo 20 kubni mag 20 liters gi 5. Iwinja? Mano 100 liters. 100 liters. Koro 100 liters nagi nawacho ni koro an wach mar dhiyo e Nyiewo mo. supermarket Ning'ado nanyiewo oko? mo. Ang'ado oko. Ojirande na wach mar nyiewo mo ging'ado oko. To omin hau hau kod full hau hau gi tarado sa asaya madwaro nikech koro mwandu machiegni. Koro mano en indication pesa ma watiyogo at household level kwanyiewo go modhi mag tedo en pesa mang'eny ma ka wa invest e value chain mar sunflower ni to wabo save pesa ni to wabo kelo tije no ogandawa. Nitie farmer organization or cooperative miluongo ni en Aboke Ugenya kocha. Iluongo ni Wazee Hukumbuka Farmers Cooperative Society. Adwa nyisi ni am a member mar en Ugenya kucha to an wuod Alego ka Ugagi Hawinga to an member mar Wazee Wazee Hukumbuka. Hukumbuka Farmers Cooperative Society ma tijgi en aggregation mar sunflower mosepidh to gibiyo sunflower no to nyocha gi participate nyaka Sudan, South Sudan, Juba kod jojua kali mawuok Siaya bugiyudo orders madongo kabisa mag uso sunflower Juba. Koro nyiso ni sunflower nikod potential maduong' ahinya kendo nyalo loko ngimawa. Nyocha wik mokalo no awuoyo gi jo AFA mawacho nigo pith mwapitho sani ni nyocha gimedowa tan 10 mar sunflower kodhi. Mar kodhi no nikech pod jokaldo onge kod seed Teko. bank, seed bank moromo. Ae naneno ka 10 gi tin bu kendo akwayo gin gimeda kata kaunti moro molewo kod tiyo kod margi gimeda kata na kilo 1 nikech jowa gi to koro dwaro sunflower otimo maber sia kabisa. Bu nyocha giyie meda tan moro 1 ma bed ni nyalo miya pick up tanyalo dok adoka kode Siaya kata kawuono. To nitie thuolo mar yudo pesa mar loso tije kod mar neno ni Kenya ok otiyo gi pesa mang'eny kakelo sunflower mowuok kata modhi mag chiedo mowuok loka. Erokamano ahinya. Kituome wach mar bando ka waziri, ing'e ni ariga ni en gima ng'eny e rembwa kaka joluo ahinya sama ji ikore ne komo mar chako higa kama, thothgi giparo mana bando. Ang'e ni higni machien kocha ne upogo kodhi mopuodhi, certified seeds, kaachiel kod mbolea ma nengone ogonyore mar konyo jopur mondo gibed kod keyo maber. Erokamano ahinya. Adwaro ni mondo awach ni achiel kuom injili ma wayalo ka wa promote value chain mar mchele en ni joluowa kod jirandewa mwaluongo ga ni shemeji go. Ne for a long time ndak kinde mathoth ne waketo ga ni ka min ot otedo ni sup mar ring'o kod mchele kata gweno kod mchele Anindo kech. To iwacho ni pok ichiemo, irito na ni mondo chiemi sa 6 otieno mondo eka ichak chiemo ka kuon obiro. To watemo bende nyiso jothurwa ni starch mwayudo e mchele kod starch mwayudo ei oduma kata e kuon en gima chal kendo wanyalo chamo, diversify sources mag starch no. E higa mokalo kaka iwachono, sirikal mar Nyalore ma Siaya nopogo tan 67 992,000, almost 68 metric tons mag kodhi mar oduma ma mano ne bedo packets 38,996 packets mag certified seed mane wanyiewo e nengo mar siling milion 28. Mopogre gi mano, ne wanyiewo mbolea mar pith waluongo no planting fertilizer kod mbolea mar top dressing miketo kod mosechako dongo. E mago ne watiyo kod million pesa maromo million 20 to ne wanyiewo tan 55.5 mar planting kod top dressing. E kinde no mano season mokalo, long rains mokalo no, ne nitie gimiluongo ni last mile national subsidy fertilizer program mar Kenya Kwanza. Mar Kenya Kwanza. Manegi, mar beta. Mar beta. Bottom up economic transformation agenda. Koro fertilizer gino ne wayudo machopo 166 million worth mar fertilizer no nikech ne gin varieties mopogre. To fertilizer no nipoge e system miluongo ni e-voucher system. Adwa ni jothurwa owinj wachno maler kabisa. Adwa ni mondo awache mos giwinje. Nitie fertilizer e depots magwa to kod mag Kenya mangima mag National Cereals and Produce Board. Stores go Siaya giyudre Bondo, giyudre Yala, giyudre Ambira. I stores go jogo mane ondikre kane watimo farmer registration, profiling and mapping e program wa mar NAV CDP, National Agricultural Value Chains Development Project, ma ji ne ndikre, ne wadhi i dala ka dala to wandiko japur ka japur to wapenje gima opidho kod eka ma opidhegi. Koro data mane wakawo kuom jopurno ema konyo, ema wa share kod joma manage database kod statistics e distribution mar last mile subsidy program mar national. Penjo moro nitie ma agombo ni mondo awach tang'e no ok obi wuok maber. Ni agriculture en devolved function. Ang' momiyo national government pod tiyo pesa to nyiewonwa kodhi to kelo NCPB depot wa ma kopenjo wan kodhi man mwadwaro Siaya? Nikech ibo yudo ni kodhi mokeli NCPB ma Bondo ema chal moter Masabit, moter Isiolo, moter Tharaka Nithi, moter Mombasa. To un To lope opogre. Un gi different un e zones maluongo ni ecological zones ecological zones. Wan mopogore. ecological zones mopogre to soils wa bende, lopewa Opogore. bende en kod riyo kod kech mopogre opogre. Nitie moko ma gin acidic, nitie moko ma ok gin acidic, nitie moko ma lack just basic nutrient. Koro onego bed ni ka ipogo kodhi mar last mile fertilizer subsidy ma jo National State government. Department of Agriculture through national government oronwagi, onego bed ni gi consult wa, to ok onego gi consult wa, kata onego bed ni pesa worth mar nyiewo fertilizer no Gimiyou kaka sirikal. Imiyo every county ma is a devolved function, because this is a devolved function. Nyiewo, if agriculture is devolved, you cannot, ok inyal wachona no fertilizer Pesa no pesa nyaka lu functions. No pesa nindo Nairobi to wacho inyiewo na gima ok ipenja kata ni ikelo na nade. To wawere ni mistake no to osetimre ma pod gi gine gi claw back on kata gi yako tije mane osewenwa kaka sirikande mag gweng'. Koro jothurwa onego ng'e ni mopogre kod fertilizer manyalore administration nyiewo to ni budget wa, nitie mani budget mar sirikal mamalo emoting'o nyaka mbolea madhi NCPB depot man Bondo, man Yala kod Man man Ambira. Man Ambira. Koro jopur mane ondikre ioroga message, kata an nyocha oseorna message nikech nandikra ni an kod bags 4 mag planting fertilizer kod bags 4 mag top dressing. Dressing. Nanyalo dhi omo e depo mag NCPB go moro amora. Koro jothurwa koyudo messages go to ti kod message go oom fertilizer mbolea no makata maonge nyalo, makata kaka ondikna nonego aom bags 8 ni, ka nadwaro kata puothe nadwaro bags 4 kende, to ara aom ne nyawadwa moro kata jiranda moro Man gi madwaro dwaro. fertilizer no mondo oduokna pesa, mondo kik wawe no fertilizer mobiro kowuok nwa i national government ni nodok ni tero Nyeri, ni tero Murang'a, ni tero Kiambu nikech jo Siaya otamre tiyo. Ni josiaya orito ni gin ma iuso siling 600 mar nyalore cha ema ka ok oyudo to koro ok oyudo fertilizer. Koro wabed joma open ma thuolo koyudore to o, gi, input kobiro To wakawo. To wakawo. Kik wabed joma oluoro tiyo gi gik sirikal. Nikech mano osuru margi. Mano osuru margi. Gigolo, mana kaka jonyeri golo osuru, e kaka E kaka josia bende wabende golo wagolo osuru. osuru. To mano e gima wawacho ni kaka tiholo pesa. Jopur holo pesa ma joma pidho kahawa gi joma pidho niang' gi joma pidho chai. Chai. Nyocha ineno ka jatelo odhi Kakamega. Yes. Bomiyo ji bonus, Bonus. to nitie kuonde moko ka kaka kuonde mipidhe chai go Kahawa. go kahawa. Giholo gope to tamo gichulo. To sirikal wacho ni, dak wawe jopur wachandre kama, we wagine, we wasupport gi, ma umigi kata 2 billion, imigi kata 3 billion to clear gope mane gikawo go gikawo mondo godo. gidog e puothe. Yes. To wan jothurwa kowach ni dhi kawie kata na 10,000 mondo ipidh go mchele e thidhia manie Rangaino. Jogo bo peya, jogo bo peya ok anyal. Jothurwa nyaka bed gi chir mar kawo pesa mobiro ne jopiny. Waziri, kiwuoyo gi jopur, nikech niwacho kanyo ni agriculture en practical. Kamano. Jopur mi interact go ng'isi ang'o mamiyo giluor kawo kata mana hola through AFC gi migepe mamoko machiwo hola makonyo jopur. Agricultural financing is a key component under your department, Waziri. Erokamano adier. Victor penjo no mit. To mit nikech jothurwa nikod cultural, iluongo nang'o? Nitie kido moro ma wan Nitie go. kido ma wan go. Gino nya wacho kanyo jorieko moko lima kowuok Nairobi ma support weche mag SACCOs kod cooperatives. Nitie kido ma wan go kaka joluo mwaluoro kawo hola. Waluoro kawo hola mabiro, to waluoro riwre karachiel mondo wabedi cooperative. Emomiyo joluo obed ma Homa Bay, ma Migori, ma Siaya, ma Kisumu, sa asaya owacho ni an adak ma kata ionge, ok odwa riwre kod nyawadgi mondo gitim gimoro karachiel. To agriculture dak itim ka in ng'at achiel to in gi puodho nus eka, quarter eka, half eka, ni pidhe pamba ni bo yudo pesa. Gigi nyaka riw karachiel butim biyud inputs go kuriwre kaka cooperative kata kaka SACCO, bumiu inputs together, butim aggregation together, butim processing together, eka pesa biro ni kaluwre kod size mar puothi. To dak ibed ni ipidho sunflower i quarter acre ni kata i half acre ni, tiparo ni inyalo tere Bidco ni mondo iyud pesa mabo konyi. Transport kende bo chamo pesa mitiyogo no te. To kuriwre karachiel muwa luongre ni Kauga gi Hawinga Sunflower Farmers Cooperative Society. To bedo mayot nikech jiranda ni opidho quarter acre, ng'ato opidho 1 acre, ng'ato opidho 3 acre, to gigi ikelo karachiel, to waluongo janyiewo. Nitie gima iluongo ni economies of scale. Economies of scale. Koro off taker ka biro kata obed ja Bidco, kata obed ni owuok Mombasa kata owuok Ipolo, to wawachone ni wan mani e mani e yuto ma wan go, to bei ni emidwa nyiewe ma kitamri tidog thuru. Wami example e wach mama wacho. Na, sorry, na ni Sorry. background mar coffee sector. Dakika matin kende waziri mondo alos ni tur kuong ni naneno ka okelo wiye ka matin. En saa 3 wadong' gi dakika mano ma 6 kende. Citizen Duka, the home of discount. This Valentine's month, show your love with a special gift from Citizen Duka and Quickmart. Our Valentine's Day hamper is filled with thoughtful treats. 80 grams chocolate at 199 shillings, 200 grams drinking chocolate at 199 shillings, 1 twin pack sanitary towel at 99 shillings, and 1 pack of pocket tissue at 15 shillings. Simply dial star 487 star 5 hash. Choose your Valentine package, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, the home of discount. Bas, igolo chupa mar Coke e fridge. Kasto iwinjo ng'ich moro mamit mar yamo kagoyi kendo lweti biro winjo e ng'ich moro e kor glas kokwe mos. Iyawo peke. Bang'e iting'o chupano malo kitero e pien dhogi mondo rom gi ng'ich mamit mokwongono. Buoyo gi pi sodano lor ei dhogi ka mit mokalo luwe kendo iwinjo maber ahinya. Onge mit maloyo mit mantiere ei chupa mar glas mar kok. Yud soda mar kok mang'ich mamit mokalo mantiere e chupa mar glas e nengo moyweyo kawuono. Coca-Cola, real magic. Yud mit mopoto, ndhandhu mayom malolore seche ma imadhe kuom kijio kijiko. Delamere Real Fruit Yogurt, ji enjoy na moment mari. Chak ohala, ger ot, nyiew plot kata chul school fee gi Cooperative Personal Loan michulo kuom dweche 120. Lim bad bengi mar Cooperative mantie machiegni kodi. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank opwodhi kendo itayo gi bengi maduong' mar Central Bank of Kenya. Mana kamano nyakuram gajwang' dakika odong' ang'wen kende chopo kanyo saa adek mar okinyi. Ma en mbaka ma bende wagoyo mondo oyaw it ogandawa wane kama rem nitiere, wane kaka wanyalo konyore ahinya ka wajiwo weche mag pith gi pur gi weche mag lupo. Mwandu nie bwo lowo ka nyakuram gajwang', mwandu mane Nyasaye omiyowa Goldi mar nam lolwe ka watiyo kode e yo machalo nade gi rieko gi lony manitie gi dongruok mar piny iwinjo kanyo ka waziri owacho ni sani concept iluongo ni fish cage farming e gima gidhiro moloyo ka gisebedo ka gibago buche mopogore opogore kendo nyo wacho kanyo ni gin kod chenro moro bende mar eh, chiwo cages ne girube mag dhano 15 15 mondo ji okonyre wamed yawo oh, yuto ne jowa pesa mfukoni mano e gima waziri wacho to wacho ka ni en pur e gima nie chunye kabisa aneno ka josiaya maoro messages ka ngisa e kaw mos mar Dolphin Bwoga ka nitiere oko mar Kenya Eh, erokamano. wacho kanyo nowinjo thurmet mare maber ka lero weche mag pith gi pur gi weche lupo Bwana Ni- Jaskunda. erokamano ahinya ni dhi nyime kod lero wach moro Mar riwruok. mar riwruok ni yes Yeah. Wawache piyo piyo. Eh, awuoyo e wach mar riwruok to awuoyo e wach mar kido. Yes. Eh, ogandawa ma onagi nikod kido mar eh, nok wahero riwruok. Ma ka wachako bura moro kata mag chama matindo gi to kochak achaka choko pesa ni bu treasurer kata jakom onyiew leso manyien to ni peswa osecham ma joluo gin joma riwruok tek nigi kabisa kendo wan gi uh, uh, gi uh, wach moro dholuo moro ni adak makati onge manyiso ni ok wadwa riwre kod jowadwa mondo watim gimoro karachiel adwaro mondo wapuonjre ni riwruok en mwandu kendo en teko Nyasaye ma e polo malo ma ok bwogga kod gimoro amora nyaka nene ne obwog e kitabu mar chakruok auchiel matindo apar gachiel kane jopiny oriwre karachiel gi dwaro achiel gi dhok achiel ne gidwa gero gima iluongo ni Tower of Babel ma Nyasaye ka noneno ka riwruok mar dhano omiyo koro gigero gorofa machiegni chopo e polo ema ne Nyasaye okelogo gima iluongo ni tribalism ni koro owacho ni moko bo wacho dho Kisii moko bo wacho dho Luo moko bo wacho dho Kuyu moko dho wacho dho Giriama bu koro ok giwinjre koro kowach ne ng'ato ni kel brick no mondo wa, waket malo ka to ok owinj openjo ni iwacho nang'o Mosmwal. eh ochiwo na nyundo Koro riwruok en gima nigi teko. Riwruok nigi teko to moloyo kuom jopur. Nikech ng'eny jopur magwa gitime i small scale. To kitimo pur i small scale nyiso ni mondo iyud certified seeds kata inputs midwa tiyogi kata fertilizer kata chemicals gi. Kinyiewo kaka ng'at achiel nigi idhi agrovet to bedo gima nengone tek. To kuriwre karachiel kaka oganda bu ni cooperative to unyiewo udhi kuom supplier Kenya Seed Company to uwacho ni wadwaro kodhi mar mchele tan 200 nikech ung'eyo namba mar membership ma un go to ung'eyo demand gi requirement ma gin go to bedo ni nengo miuso nie japur ka japur bedo mayot kusepuro buyudo inputs gi bupidho gikugi sama utimo harvesting ka un jo mchele kata un jo oduma kata un jo ang'o to unyalo dhi kawo machine achiel matimo harvesting odiechieng' achiel to itimo ne processing karachiel Okay. to nengo cost mar production bedo mayot erokamano erokamano waziri abro wacho abro kwayo mana ni make mana gi kanyo nikech mano weche magi weche mangima makelo konyruok gi geno ne ogandawa eh, kendo kelo puonj manimba. Saa adek mar okinyi wanayud weche manyien mibiro somno kanyo kod Vincent Otieno nyakwar Mgajwang'. Med mana oro ote mari ka abiro somogi. To gima duong' madang' aher mar ng'isi bende nyakwar Ramogi en ni tinende inyalo budho mayom gi soda mar Pepsi ka dipo ni riyo moro hewi kaka koro chieng' rieny ma kaka ne yude moro mang'ich ma kore tuch luya cha mogol e firij mang'ich ikwe godo dendi ibiro yudo konyruok makende mopogore kod Pepsi Cola bende wan kanyo kod kweth mag Mirinda soda mibiro yudo e rapim mopogore opogore kod ndhadhu mopogore opogore wan kanyo kod Mirinda Fruity orange lemon green apple kanyakla kod pineapple mamoko abiro ng'isi nyakwara Mugajwang' mana kokalo e Ramogi FM kar chuny jaluo omiyo ka in jalo madwa nego riyo en mana Pepsi Cola yude e duka machiegni kodi kata mana e supermarket kete mana ka weche manyien ka gin mago ma otich e kor gwenge Matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Paro ma opogore opogore pod medo nyiedhore koluwore gi okang' mane jatend piny William Ruto ne okawo mar ne wito oko moko kuom chike mager mag nono matut jogo madwaro kawo opande e gwenge mag North Eastern. E kaunti ma Mombasa, duol mar jodolo mag jo-Islam kata Supken ne osiro jatend piny William Ruto kuom ne kawo okang' ma kamano kaka jafwambo marwa e kaunti ma Mombasa George Aoko lero. Kwa miongo kadhaa ndugu zetu katika kaskazini mashariki na jamii za Kiislamu kwa jumla wamekumbwa na changamoto kubwa katika kupata vitambulisho vya kitaifa, hali ambayo imewafanya wengi wao kuwa wahanga wa madhila ya kijamii, kiuchumi na hata kisiasa. Mano Hamis Mwaguzo ma en jakanyo e riwruok mar jodolo mar jo-Islam midendo ni SUPKEM kasiro jatend piny Kenya William Ruto kuom wito kuchande chik mar timo nonro matut ne jogo madwaro kitambulisho e gwenge mag North Eastern. Hatua ya Rais Ruto kuondoa ubaguzi huu ni ya busara na inaendana na misingi ya kikatiba ya Kenya inayosisitiza usawa kwa Wakenya wote. Kwa hivyo tunapinga kwa nguvu kama viongozi wa dini wa Baraza la Kiislamu hapa Mombasa kauli zisizo za haki zinazotolewa na baadhi ya viongozi wanaopinga uamuzi wa Mheshimiwa Rais. Kane loso gi jofwamb weche Mombasa, Mwaguzo ne oseyo moko kuom josiasa mane owuok oko mar kwedo okang' ma kamano. Ni jambo la kusikitisha kuona watu wakitumia hofu na propaganda ili kuendeleza ajenda za kibinafsi kwa gharama ya haki za Wakenya wenzao. Tunawaonya viongozi wote wanaopinga hatua hii kwamba Wakenya wameamka na hawawezi tena kuvumilia siasa za mgawanyiko na uchochezi. Rajab Ismail koni chenro ma kamano osebedo ka dhi nyime chakre higa mokalo e kaunti ma Mombasa. Hii amri ya rais ya kwamba vetting iwe abolished haikuanza mwaka huu wa 2025, ilianza tangu mwaka 2024, na hapa Mombasa hakuna vetting inafanyika tangu amri ya kwanza ya rais iliyotolewa mwaka 2024 kutolewa kufanyika. Na wale viongozi ambao saizi wanaikejeli hiyo amri ya rais, kwani walikuwa kwa wapi mwaka 2024 kuizungumzia hiyo hoja wakati huo? Ka Sheikh Mahmud Abdullahi to koro dwa ni wachno oketie tim e Kenya mangima. Kwa hiyo tuomba kwamba hii kauli au hii amri isiwe ni North Eastern peke yake, iwe ni Kenya nzima, kwa wale ambao kwamba wanaofanya vetting kulingamana na stakabadhi kama hizi, ambao ni haki ya kila Mkenya kuweza kupata stakabadhi kama hii. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George Aoko. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Jago moro ma jahigni 24 mawuok e gweng' mar God Nyithindo, location mayudore e sub county ma Muhoroni e kaunti ma Kisumu nyokawo ngimane oko e yor deruok e wi gino ma owacho ni ka oluwore kod bura ma en godo e doho, bura motenore gi weche mag bembo ohole mokalo. Kennedy Otieno jaoko nyo omako dho jogweng' bang' ka nyo okawo tol kendo dere godo owuon e ode kar saa 11 mar odhiambo. Koluwore gi lipot mar obila en ni Otieno Kata kamano nyoweyo oboke ma bende yango gimomiyo okawo ngimane oko ka owacho ni en gachiedh nade koluwore kod bura mantiere e doho, bura matude kod weche mag bembo. Ei oboke achiel onogo bende ne okwayo ng'uono, okwayo jaode ng'uono ka owacho ne jaode mondo mi kik bed gi paro moro amora kata bed kik bed gi chuny mabuok gi ewi gino momiyo okawo ngimane nimar jaode owuon ong'eyo chandruok mokale koluwore gi weche mar bedo ni en gi bura e od yalo buche. Jaoko bende gi e thuolono koluwore gi oboke mane ondiko, ne ondiko nembni mag simo mag familia kata anyuola gi moko maromo 7 ka bende owacho ni jogo mondo mi koro inyalo gonegi simo mondo ochiw nonro matut koluwore gi okang' mane okawo gimomiyo okawo ngimane oko. Ringrene ne okaw moter kar kano ringre mar jomotho ma St Vincent Hospital Mortuary ka irito timne bero. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Spika mar od bura malo Moses Wetangula odiochieng' ma kawuono biro golo ng'eto kapo ni riwruok mar Azimio kata Kenya Kwanza e kweth mathoth e od bura mamalo. Ka Wetangula oramo ni ng'eto bende ne od yalo buche mamalo ne ogolo juma mokalo, mano yango jokanyo mag Azimio kaka kweth mathoth e od bura ne ok ong'iyo gik moko mathoth madwarore mondo mi ng'i eka yang kweth moro kaka jogo mang'eny e od bura mamalo. Wach ma bende olero ni koro nyaka ng'i malong'o ka koro odiochieng' ma kawuono en owuon obiro golo ng'eto mare ka oluwore gi wachno. Ng'eto mar doho ne ong'udho okang' mane spika Wetangula ne okawo kinde mokalo chien mano tarik 10 mar dwe ma tarik 10 mar dwe mar 11 higa mar 2022 kama bende ne oyango kata kama bende ne okawo moko kuom jo od bura ma od bura mawuok e duond buche moko kendo ne oterogi mondo mi gibedi jokanyo ma Kenya Kwanza kaka yo mar neno ni oyudo oganda mathoth mondo mi koro ne giyang gi kaka kweth mathoth e od bura. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Ogai mar jotend migepe Musalia Mudavadi gie sani ni e boma ma Addis Ababa e piny mar Ethiopia kama bende otelo ne tielo mogik mar goyo debe ne jachung' e laro kom mar AUC Raila Odinga. Ka Mudavadi ka nie gwengego eko kata ka nie piny mar Ethiopia obiro yuore romo mar 46 mar tend duol mar Africa kata African Union 46 session of Executive Council makoro biro timore odiochieng' ma kawuono. Magi timore ka bende jolony e weche mag siasa to wacho ni pono ni Raila nyalo biro kawo thuolo mar yombo yierono to koro loch mare biro miyo piny Kenya bedo piny Kenya bedo motegno e riwruok kata e kontinent mar Afrika. Magi timore ka bende MCAs ma kwan gi ohingo 500 mawuok e riwruog siasa mar Azimio osewuok kendo dhi e piny mar Ethiopia ne yiero mar jakom mar riwruogno mar riwruog pinje Afrika AUC. Jatend kweth mathoth e od bura mar kaunti ma Nairobi Peter Imwatok ne owacho ni koro gidhi odiochieng' ma kawuono mondo mi koro gichung' gi jatendgi Raila Odinga ma bende en achiel kuom jogo ma bende ochung' e laro komno. Zaidi ya MCAs 500 across the country tutaelekea pale. Those are individual capacity kuhakikisha kwamba tumezindikisha mzee na kisha tumetoka na ushindi, si kuzindikisha tu, because tunadhani kwamba tutakuja na ushindi. Na tutakapofika Kenya tutakuwa na sherehe, na kule Addis Ababa tutaweka sherehe ya Kikenya na ki East Africa. Wengine wetu tunaanza na barabara. Kuanzia on Thursday watu wako barabarani. Hata wengine wametoka leo to make sure wamefika Ethiopia mapema, wamepata makao pale kukulala na pale ya kuoga na kuamkia kupiga sherehe tukiongoja kuapishwa kwa mzee. Jotend loch nanga mawuok e sub-county ma Ugenya e kaunti ma Siaya koro wacho ni thoth gwandruok mathoro bedo e kind anyuola e gwenge makono biro koluwore kod ywaruok e weche mag lope. Mae ne oyang gi jalup county commissioner ma Ukwala Division Ann Ojwang kaka ileronwa gi ripota marwa e kaunti ma Siaya George Amolo. Assistant County Commissioner kata DO ma Ukwala Nyadendi Ann Ojwando wacho ni gisefwenyo ni thoth gwandruoge mag anyuola ithoro kel mana gi weche mag lowo koluwo ni thoth ji pod onge oboke mag lowo e Ugenya kuno. Shida mang'eny ma wan godo e Ugenya sub-county kata e Ukwala Division wuok kaluwore gi weche mag lowo. Nitiere ukora matimore, iyudo ka jaduong' nondiko nyinge e lowo to bang'e otho. Koro nyathi monyuolo maduong' kata mowuok e diere kanyo biro to swear affidavit years later. Koro loko locha e nyinge, o end up ni omayo the rest of the family members low. Magi ema kelo cases mag iyudo ka widows, mond liete koro dong' to ywak ni omagi low. Other family members bende dong' kawacho ni omagi low. Kuom mano koro kono jodongo mondo kinde duto tem neno ni gipogo lopegi chon ma giloso barupegi e yo makare kapod gingima mondo geng' ywaruoge ma kamago. Koro gima awacho ne jo Ugenya kata jo Luo wa wate, wawuogi e block ma wantiere gi, watim succession mondo ng'ato ka ng'ato, familia ka familia obed gi title deed. Jodongo bende, ka ing'e ni isenyuol ma nyithindo osebedo madongo, nitiere ga kaka joluo chopo kuma gipogelo ne nyithindo, ing'e ni inyuolo nyithindo kata adek. Sama pod ingima no, dhiuru ka lands mondo u apply for land board, udhi mondo utim transfer. Ng'ato ka ng'ato obed gi title deed sama pod ingima ni. Ka bende okonogi ni ok onego giluor loso barupe mag lopegi nimar tinde ondamo kata okenge ma iluwo ka itimo Gima adwa wachonu ni sani ok ochuno nyaka itim succession kikalo kuom wakili. Nitie kaka inyalo file cases online. Ka in gi penjo inyalo kalo e court mondo itim inquiries, ipenje ni ere kaka anyalo file succession cause online. Koro kasto kuse file, imiyi tarik ma ubire kaka familia to confirm grant, utimo all the necessary steps, kasto udhi ka lands timiyou title deed bang' dhi e land board. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Imedo winjo weche matuch e kor gwenge gi Vincent Otieno. Jagoro mar riwruok makelo kanyakla dinde ma opogore opogore e kaunti ya Migori Charles Otigo nyiso piny owacho mondo mi koro otim mapiyo kaka nyalore dwaro yore mag chungo weche mag richo kata abductions kanyakla kod nek ma oyaye ma sani koro osebedo ka timore pacho ka kawacho ni tim ma kamano koro kelo tungni e piny Kenya. Ne bende owacho ni ng'ato ok onego bed ni kwelo tong' kata imako kode meru mag nek kuma entie to mano timo gimoro ma bende nyalo hinyo ji ataro kod wach mar weche mag pacho ka. Dwaro nitie mondo mi make kendo chwale e doho kopogore gi weche mag lal kode ma ringre ne yudo bang'e ka osenege. The whole of the nation, abduction is an issue. This is something that we must add our voice as the clergy and even to the topest stakeholders, the president and the arm of government, that this is a concern of the community, that our young people are being abducted. And the solution seems to be very slow. We are concerned as a church, as clergy, fraternity of faith, that this should not be. And we are making this appeal today. Jadolono ne owacho ni jatend piny William Ruto nyaka wuog oko mar keto arita makare ne oganda jo Kenya ka bende olero ni nyaka gi sani jonyuol chunygi omoko e wi wach mar ndhicho kaachiel kod nek ma osebedo ka timore ne rowere, gino bende owacho ni sirikal nyaka koro tieki chuth. Our community should be a cohesive one. We live in peace and we see the progress of our children. You see, the concern of parents is their children. If the future of the children is oblate, then you know how disturbed the parent will be. We appeal to the government. We appeal to the arm of security in every locality to work on this so that we can build a confidence that our children are safe. Not only our children, but all the citizens of Kenya. They have a right to live in a cohesive and in a peaceful manner. Gi kanyono nyakwa Ramogi Ajwang'e mochopo e giko mar mi weche manyien adimba kane gin mago ma otuch e kor gwenge tudri gi nyakalondo ni ka ang' oromo saa 7 thuolo biro yudo mar yudo weche manyien adimba. Mago ne matuch e kor gwenge gi Vincent Otieno. Citizen Duka, the home of discount. Stock up on essentials this month with unbeatable deals from Citizen Duka and Quickmart. Get 4 kg rice at 880 shillings, 4 kg sugar at 578 shillings, 4 kg maize flour at 258 shillings, 4 kg wheat flour at 258 shillings, and 3 liters of cooking oil at 841 shillings. Prices that will not break the bank. Simply dial star 487 star 5 hash. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, the home of discount. Hello, hello! Ujumbe ni na Virtual Games na Shabiki.com una win millions in seconds. Kucheza ni rahisi eh? Ingia Shabiki.com, deposit pesa, sasa click on casino, alafu transfer from sports account to casino account. Sahi una transfer na kucheza na the full amount. Click on casino na uenjoy over 5000 virtual games ukicheza wallet. Kumbuka tunacheza bila pressure eh? Unajengwa na 5% refund kwa kila loss stake ya virtual games za wiki every Wednesday straight kwa account yako. Cheza virtual games kama Aviator, Jet on shabiki.com. Shabiki ina give. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 428. Obong'o Nyakalaga miya chuny mokwe mar yie gik ma ok anyal loko, chir mar loko gik ma anyalo, kod Mondo iyud Obong'o Nyakalaga kaka Skiza tune mari, di star 811 star 414 hash. kendo bed mamor kode chuth nyaka chieng' e ngimana mabiro. Amin. E Cooperative Bank gi payslip kende ibiro yudo hola michiwo e yor simu maromo siling 500,000 kod personal loan maromo siling 9 million mar konyi chopo lek mari. Limwa e bad bengi mar Cooperative mantie machiegni kodi. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank opuodhi kendo itayo gi bengi maduong' mar Central Bank of Kenya. Mana kamano nyakwara Mogajwang' daher mar ng'isi podi ni sama idwa nego riyo yud soda mar Pepsi Cola. Yiero en mari, jomoko ohero ma mor mor, jomoko ohero ma giluongo ni room temperature, jomoko ohero ma ng'ich machwero luya. Ok luya ni chieng' ng'eny, ooyo, ochwero luya ni nikech kama nyo okete en fridge. Koro ber inyalo budhogo sama koro isego milima gi kuon made in Siaya. Kata kiyudo gweno ang'e ni Siaya nitie ga kod kinde moro ma gi yawo chich gara moro mar uso gwen kende. Sama jo Baringo County nigi chich diek, jo Siaya nigi chich gwen. Sama gi gine mnada mag gwen nyakwara Mogajwang' iyude moro kanyo, iyude drumstick moro kanyo, ikoye kod ochele masiriwo ti iluoye soda mang'ich mar Pepsi. Ah, donge long'o. Ibudho welo mayom kendo maber mana kod Pepsi nyakwara Mogajwang' kine godo riyo bang' yudo gago mari. Kinde ka kinde kiparo gago, par bende soda mar Pepsi Cola. Yiero en mari kaka asewachono, en saa 3:16 mar okinyi ma kawuono. Waziri, ne wadhi nyime kod lero weche moko. Thuolo pod en mari. Erokamano ahinya VJ. Jo Ukwala mawinjo ka iwacho ni laro lowo cha kik gikaw mara moro niga kuno. Abo dok dware. Ibo dok dwaro. Ade ka ng'ato osekawe kose pod entie. Erokamano. Awa wuoyo e weche mag riwruok mar jopur. To atemo wacho ni kane podi ok abiro e sirikal mar gwenge ma Siaya ni, natiyo e sekta mar kahawa. Matiyo KPCU, Kenya Planters Cooperative Union, mane en the only marketing agency mar kahawa te mipidhi Kenya mangima as their marketing manager. Ma cooperatives mag kahawa te ma i Kenya ka ndalono nang'eyo te. Ae bang' mano adhi tich e same coffee sector value chain Rwanda higni 5. Adwa wacho gima naneno e riwruok e sekta mar kahawa no. Kidhi e taonde ma ipidhe kahawa, e counties mipidhe kahawa, ibiro yudo ka ng'eny gorofe moger kuro kata maendeleo mang'eny motim kuro otim kod jopur ma oriwre karachiel mogero ute. Ute ma banks madongo dongo kawo, ute ma tenants mopogre opogre madongo dongo kawo, gin ute ma oger kod cooperative societies or cooperative union mag jopur. Jopur koriwre karachiel to bedo mayot mondo gius gik ma gipidho. Bedo mayot mondo gi process gik ma gipidho, bedo mayot mondo gitim value addition mar gik ma gipidho. E sekta mar kahawa no ndalo mane antie, ne nitie cooperatives 5 mane donge mogik e Afrika mangima. Machiel kuomgi ne en KPCU, Kenya Planters Cooperative Union, man Haile Selassie ka. Cooperative maduong' mar ariyo ne iluongo ni Mzuzu Coffee Cooperative Society mane ni piny mar Malawi. Ae kuma ne nitie cooperatives madongo adek ne en piny mar Ethiopia, kuma baba dhi chame muma giko jumani. To kanyo ne nitie cooperatives adek ma moro iluongo ni Yirgacheffe, Coffee Farmers Cooperative Union, ne nitie Oromia Coffee Cooperative Union kod Sidamo Cooperative Union. To nikech jogi oriwre, ne gin gi capacity mar supply outlets madongo kaka Starbucks. Starbucks e outlet maduong'ie mogik e piny mangima e uso kahawa. Koro nikech cooperatives nobiro karachiel, ne yot mondo giyud order ma ginyalo supply go institution kata company maduong' kaka Starbucks. E wach mar cooperatives no katieko, e wach mar cooperatives no, nitie countries ma, magolo kahawa mang'eny kabisa e piny mangima. Machiel kuomgi en Colombia, moro en Vietnam, moro en Nicaragua, moro en Ethiopia. To nikech riwruok mar jopur mag kahawa man Colombia, ne giloso cooperative achiel miluongo ni Federación Nacional de Cafeteros de Colombia. Ma Federación Nacional ni ema kahawa duto mawuok Colombia kalo i cooperative no to bedo branded. Brand mar kahawa mowuok Colombia iluongo Juan Valdez, miyudo kogorie ng'ama orwako agudu mabor kamani to idho tok faras, nikech mago e gik mane gitiyogo to ting'o gunia. Faras noting'o gunde ariyo. Koro kineno gunia kidhi ne, New York Coffee Exchange kuma iuse kahawa e piny mangima, tiyudo ka jonyiep mowuok Japan, mowuok kure, mowuok Canada penjo ni an adwaro Juan Valdez mowuok Federación Nacional de Cafeteros de Colombia, nikech national membership mar jogi nitie traceability. Guniano ong'e nyaka ni kahawa ni owuok kuom japur mane, to owuok e puodho machal nadi, to rite machal nadi, to ti gi chemicals mage. Koro mano nyiso ni jopur koriwre karachiel to gin gi thuolo mar opening up new market for their produce. Joluo nogo ngero koka wacho ni riwruok e teko. Riwruok e teko. Koro jowa nyaka wariwre uru mondo wane kaka wanyalo jiwo weche mag pith gi pur moloyo e gwengewa mag kaluo, nikech mane kaka waziri sa ringo matek ahinya to jopiny pok wamiyo thuolo mule wach mar animal husbandry ka. Adwa nadhi e subsidy kaka sa ringo ni. Aparo nitie gima important ma, ma an sa mawa wang'wa kapok Kapok watieko, wawacho. Wan e long range campaign. Adwaro ni mondo apim ne jopur ma Siaya no wadwa chiwo kodhi kaka wajochiwoga e bwo sirikal manyalore ni mar kodhi mar oduma. Nyocha wawuoyo kod AFA, Agriculture and Food Authority, mane giyien ndalo ma long range season no gibo miyowa kodhi mar soya bende. Ae kodhi mar sunflower be nyocha kwayogi ka ginyalo medowa matin, but nyocha gisemiyowa tan 10 mar kodhi mar soya. Kodhi mar oduma mi ema adwa nawuoye. Wadwaro ni kodhi mar oduma wa target go jogo ma ok nyal mogik, waluongo ni the most vulnerable members of the society, ma en mond liete, to en jodongo ma ok nyal, to en daye ma ok nyal, ma gin gi puothe ma gigombo puro mondo gipidhie cham kata oduma, to gionge siling 1000 kata 1600 monyalo nyiewogo kodhigo. Ng'eny joma ok nyal gi puro puothe ma en quarter acre, nus acre, kata gine matin, acreage matin. Koro wa target e subsidy mar kodhi mar oduma no ni wadhi miyo jopur 11,500 kodhi mar oduma ma certified. Kodhi mar oduma ni nyocha wase procure, tender osebedo awarded, ma next week or week maluwo week mwachako manyien no, kodhi no bobedo nosebiro. To kodhi no kobiro, ok odwa ni watim kaka wajatimega ma ji pango line to ng'ato wacho na an ok ayudo. Wadwaro ni identification, ng'eyo joma ok nyal madhi yudo kodhigo. Wasetieko list no kanyawuok Siaya. Ma by Monday, jo wuok tich mabiro, nyinge mag joma dhi yudo kodhi mar oduma ma certified ni idhi baw i ward ka ward, i wards wa 30 go. Ma ng'ato ka ng'ato ong'eyo ni an beneficiary mar subsidy program mar kodhi mar oduma. To gibedo identified kod committee moting'o representative mar ward administrator, ward agricultural officer, oting'o farmer representative, oting'o ward manager mo represent the member of county assembly, to oting'o ng'ama represent persons with disability. Ma ward ka ward no committees go. Ji 11,500 dhi bedo beneficiaries. Nyocha e higa 2023 ne wachiwo kodhi mar oduma nono. Higa mokalo 2024 nyocha wauso kodhi packet ka packet siling 200. Nodwoko nengo chien. Ne, Subsidies. Mokwongo ne nono, ma koro wauso ae higani based on gimiluongo ni Finance Act manyiso ni chike ma, Matayo pesa. matayo kaka wajuogo, iluongo juogo. Kaka Kata kaka uheso. Kaka waheso, yes. Kaka waheso. Finance Act masani wacho ni packet mar oduma wadhi uso ni jopur ma wawacho ni ok nyal gi siling 400 packet ka packet. Wawuok e siling 200 wadhi siling 400 nikech mano e gima Finance Act wacho. Jatendwa en senior counsel, nyaka waluw mana chik. Ka Finance Act owacho kamano to mano e gima watimo. Erokamano ahinya. Wachiwo fertilizer bende wadhi chiwo mobedo packed e gunia mar kilo 10 10. Gunia mar kilo 10 nyocha wauso higa mokalo siling 600 kendo wadhi medo use e siling 600 ma ok waloko. Wadhi chiwo tingni, tingni wan go mosebedo service ma ready gin 14 to nitie 3 moko ma pod ni garage mabedo serviced. Ma at the end, by the end of this week, wa expect ni wadhi bedo gi tingni 17. Sama wawuoye ni wan gi tingni, at least tingni 2 i sub county ka sub county, ma Siaya County. Ma focus wa e wach mar tingano en neno ni watimo gimiluongo ni clustering puothe. Ok wadwa ni tinga dhi West Alego kuma wuokie to puro na quarter acre kendo ringo kilometers 10 dhi kamoro North Alego kendo ringo ng'ado town oriewo South East Alego. Koro officers wa mag ward agricultural officers timo gimiluongo ni clustering. Ma koro jopur mawuok e ward ka ward wakwayo gin mondo gidhi ward agricultural offices go mondo gi register ni an an John Onyango, an an Mercy Atieno, an an Kokoth Sylvester, an gi eka 2 to en ka ugagi Hawinga to adwa ni mondo udhi unene to obedo invoice ni ka en eka 2 to nyocha wacharge ga siling 2,500. Sani Finance Act ma wuoyeno owacho ni mondo wacharge tinga eka ka eka siling 3,000. Wawuok e 2,500 wadhi e 3,000. To conventional private tractors mowuok e pinje mopogore opogore, moko wuok nyaka Nandi, Nandi gini. moko wuok Kericho, moko wuok nyaka Eldoret, gichajo siling 4,500, moko chajo siling 6,000 ka en lowo mosebudho ma ok opur, manyiso ni subsidy wani pod is by far better and cheaper. To gima wacho katieko, subsidy program mitimo e piny moro amora ok en ga ni mondo ochop ni jopur duto, to be ok nyal chopo ni jopur duto mane pinyno. Kenya, Malawi kod Zambia e counties ma nigi record maberie mogik e subsidy program, agricultural subsidies. To agricultural subsidies no, the first intention en mondo joma ok nyal, the vulnerable farmers within those communities oyud kaka nyalo konye. Jogo ma ok nyal oyud support matin manyalo miyo gibed kod food security at household level. Purpose number 2, objective number 2 mar subsidy en for adoption of new technologies, mondo kwakelo tingnigi e ward kata e sub county mondo ji ong'e ni ber loko lowo maber kod tinga gi machine iluongo ni mechanization moloyo puro kod kwer manyachon cha. Nyaka Kata walok puro go pattern. panga. Nyaka walos pattern to wati gi technologies mobiro mobiro manyien. Ineno? Koro to gine mar adek, objective mar adek mar our THS, Tractor Hire Services Subsidy Program, en mondo wa stabilize prices, waket nengo mondo private tractor operators ga kik overcharge jowa ka ging'eyo ni jowa onge option. Koro wabiro sirikal ni mondo wanyis jogo no wabende wan gi tingni. tingni wa ka ok unyal charge wa kaka udwaro. And that means no ka wan gi tingni wagi to you can negotiate kodgi ni ka mag county charge wa 3000 in to idwa ni wachuli 7000 nang'o? So we are stabilizing prices for our farmers. Ok en ni tingni wa 17 mag county government gi ninyalo puro puodho ka puodho man Siaya county. Mano gima adwaro ni jothurwa owinjie e yo matut. Erokamano. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Waziri, kapok watieko mondo bende wawinje ni jopiny to wacho nang'o. Erokamano, erokamano. En saa 3:28 mar okinyi ma kawuono nyakwara Mgajwang'. Ni mulo wach mar fish cage farming. Nyocha nitie jopur jopith moko yo Luanda Kotieno ma ndalo moko noyudo lal. Giywak ni ne girito kony kuom sirikal to pok giyudo. Dwoko mari en mane kuom wachni? Then wach mar restocking mar Lake Kanyaboli bende imule. Machielo ma nyaka imul kendo en wach mar chanjo ma sirikal mamalo dhirone. Un position maru kaka sirikal en mane? Weche adek go bang'e to winj ane ni jopiny wacho nang'o. Erokamano ahinya. We akwong gi mar Luanda Kotieno. Luanda Kotieno ne wayudo lal maduong' ahinya kane gima waluongo Lake Kanyaboli kocha waluonge ga Nabuoro. En floating island moting'o mass mar papyrus kod weeds moko ma float e wi pi. Koro ne ogowo Luanda Kotieno kama jopith mag rech moko okete cages magi. Bobanjo cages go brech moko ringo cages go be oketho. Ne watemo nikech yo mane wanyalo yude go nikech county government kata sirikal moro amora ok onyal ga bedo godo standby budget mar all emergencies. Koro ne watemo kwayo from our emergency fund mar county ka ne nitie support mwanyalo yudo to ne nitie other emergencies mosetimre ma that account ne ok nyal support compensation mar damage mane otimre Luanda Kotieno. Ne wadhi mbele bwandiko barua ne State Department of Blue Economy. No wan magi lal ma jopith mag rechwa oluwo ne ur kaka unyalo konyogi. To duoko pok obironwa. Ing'e kaka duoko mag sirikal samoro yware. Pod gibende giranga gulni gigon kanye ma ginyalo yude gima gikonyowago. To adwaro ni mondo a reassure jo fish cage owners ma Luanda Kotieno ni pod wan kodgi dhood chunywa kwang'eyo lal mane giyudo kendo wabo medo duong'o dho udi duto mwanyalo duong'o mondo wanen wanyalo konyogi e yo mane kayudre kaluwore kod lal mane giyudo nikech that unfortunate incident. Lake Kanyaboli. Lake Kanyaboli ni wach mar gweng'a. Lake Kanyaboli. Kanyo ema awuokie. Lake Kanyaboli osekethre marach kendo joma winja mawuok but Lake Kanyaboli ong'eyo ni awacho adier. Joma winja manapo Lake Kanyaboli to ang'eyo ni ok mor ahinya nikech nyocha achiwo order mane Directorate mar Fisheries ogolo ni jogo matiyo kod nets kod matiyo kod yore maricho mag napo Lake Kanyaboli wadwa tudre kod jo Kenya Fisheries Service kod jo Kenya Coast Guard kod jo Kenya Wildlife Services mondo oluw kodgi chik kaka chik owacho. Tija ma mar adek e job description mara mopogre kod konyo jatenda e weche moko mag neno kaka department dhi en ni neno no chike mokal e sirikal mamalo kod e sirikal mapiny oluw kaka ondikgi. Sirikal man malo under Fisheries and Aquaculture Development Act section 42 wacho ni illegal gears ok nyal bedo ni itiyogo e nam. Wasomni section 42 mar Fisheries Act. No person shall use permit to be used permit to be used koro kanye an ka we gigi otimre to an ni section mar permit to be used no or attempt to use or carry any or carry on board a vessel on board a vessel fishing gear not authorized. Kiluwa machiko Kiluwa kopuodho. machiko kopuodho. Number 2, a trawl or net which is less in standard with a diagonal length of 45 millimeters. Net ma size ne tin mamako nyithind rech ok oyien mondo obed e nam. Number E e chikno en tiyo kod monofilament. Monofilament en net moro mitiyogo ma transparent ma rech ok ne to mako gimoro amora. To ok en kata biodegradable. Koro en odak e pi kanyo ma kata ka en e bwo pi kanyo to okip nego rech mo get in touch kode. Number L e wachno, such other gear that is prohibited or fishing methods ma ok oyien. Lake Kanyaboli kanyo nitie joma dhi gi ludhe, nyocha an kanyo kata na weekend mokalo. Gidonjo e nam kod ludhe madongo dongo to gigoyo pi odiechieng' mangima ka gibuogo rech kata kuonde ma rech nyuolie ni mondo odhi omok e net ma gipidho nyaka nyithind rech matindo. En tijwa kaka sirikal mondo wanen yowuotwa kod nyiwa oyudo tich. To en tijwa kaka sirikal bende neno ni resources ma are Shared. public ma are Mar public, shared ji ariyo moko kata adek moko ok mismanage gi kata ok misuse gi at the detriment ma kethon future generations kata mar kethon jomoko manyalo dwa ti kodgi e kinde mabiro. Lake Kanyaboli en our agenda en no wadwa timone restocking, wadwaro pesa mondo wakete budget wa restocke go fingerlings manyalo chopo kata milion 100 to walore kuom kinde manyalo bedo dweche 3, dweche 4, dweche 5, dweche 6. Kinde mwalore no joma nyocha livelihoods giwuok kuro wanyalo yudo nigi alternative sources of livelihoods kaka pidho gwen, timo pidho alode, timo something else mondo rech onyuolre kanyo. Rech kosenyuolre kanyo, wa license joma donjo e nam through official BMUs ae rech mona wuok e BMU no to kidonjo dakika 5 to in gi rech moromo pidho nyithindi i skul. Erokamano. Ok kaka timre sani ma igoyo pi the whole night to rech miwuok go kuro ok inyal nyiewo go kata blue band achiel mar moko. Erokamano ahinya. Wach mar mass Vaccination. vaccination mar jamni mitimo gi national government in coordination with the county governments. Waseromo as mawaziri jotend migawo mar weche mag pur, pith kod lupo under Council of Governors mondo wawuo e wach mar vaccination ni. To gima ne wayudo e wach mar livestock vaccination ni ne siasa ne odonje. Kenya ka ni shida ma wan go ni siasa kod porojo jadonjo ga e weche moko e yo ma ok owinjore. Emomiyo kata kane COVID obiro ka higa mar 2020, nitie joma ne wacho ni kochuoyi kod COVID, kod vaccine mar COVID no, ni to koro ok ibi nyuol. To ang'e joma ng'eny mane ochuo kod COVID to osemako ich kata ding'wen e higni 2 mokalo. Koro wach mar vaccination ni in mae e pachwa kaka wan joma Jolony. Jomolony matin. Kipakri ni lony, jaluo kohero ga ng'ama pakre nolony. Jaluo lony te. Koro wan kaka joma luwo wachni, ne wayudo ni en tij sirikal ni mondo onen vaccination ok ochakre sani. Kata na ka ne watindo ne en ga tiyo weche mag dip to ne en ga tiyo weche mag vaccination. Koro dak bed ni vaccination midwa tim sani ni mondo and the objective mar man en mondo livestock products kod livestock wa obed ni nyalo access markets mar outside Kenya. Jamni duto mwapidhi e Kenya ka ok cham i Kenya ka. Ndalo mona adhi Iran, Iran to nayudo ka ja Kenya ema supply diek kod rombe mi ichamo e otende ma Iran. Manyiso ni mondo diel kata rombo ni odhi Iran, nyiso ni ose meet certification standards mag kaka jo Iran dwaro notimne. To one of these certifications en gan has it been vaccinated against a number of diseases, anthrax, Rift Valley Foot and fever, mouth. foot and mouth, ang'ono. Koro vaccination ni en gima itimo ni mondo protect jamniwa. To ok en gima ochakre kawuono. Koro awinjo ka giluongo nying jomwandu moko ma Amerika ne emo sponsor gino, akia nang'ono emo no, gini bomiyo dhok tho nokel vaccination ni nang'o. Gwenyo yamo. Na, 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 Duko chanj jamni, jamni gwenyo yamo. Noko chanj jamni to kia timre nade. Mago an aparo gu pacha aparo ni gin porojo ma ok bi konyowa. Wan kaka department mar agriculture, vaccines go kobiro and we've been budgeting. Wasega bedo kwa budget ni wa vaccine net jamniwa ma nyaka guogi against rabies. Koro vaccination en gima watimoga ma wayudo support from a partner or from the national government ni mondo watim mass vaccination ne jamniwa. En gima wakawo gi lwedo ariyo. Erokamano ahinya. Sa 3:38 mar okinyi nawacho ni kacha ni sama koro iyweyo iwinjo twak ma kama manye soda ilis soda mano mayom mano mar Pepsi. Nawacho ni kacha ni bende e kweth mag sote mag Pepsi bende wan kanyo kod sote mopogore opogore ma bende nyalo budho godo gi jogi e kinde ka kinde. Wan kanyo kod Mountain Dew bende minyalo tiyogo nyakwar Mogajwang' kaka nasewacho motelo kacha. Mountain Dew ni ne in jalo ma bende ohero tije moko ma oko, samoro idhi e jua kali ni moro kanyo, samoro ijago adhula, idhi e orako moro kanyo, tidwaro gima dang' medi teko mamoko. Mountain Dew ka e duoko mari. Kuom mano kinde ka kinde kiparo kaka dang' ikonyri, Mountain Dew e duoko mari. Maramogi. Wuod Juma. Oyawore. Oyawore nyamosna waziri. Okawo mos. Akawo. Ma Ochieng' Riako Jakopise. Machiegni wuod Asembo. Adwa mana ni mondo awach matin e wi kuonde ma waziri omulo sana sana nam. Nam gimomiyo rech onge ma waziri pok awinjo kowacho kanyo maler. Nitie kiluwa moro ka otamo gi tieko e nam ka miluongo ni abunglu kod amuok. Kiluwa gi emotieko rech e nam. To kiluwa gi emoketho pi mar nam. To gintie kendo waziri ong'eyo ni gintie kendo giwinjo ka ji gore pile pile, jolupo gore pile pile ni gigi kethonwa tonde ma samoro ji rakre e nam, joma tho tho, jomoko negore e nam. Tabu ni ere kaka inyalo tieke nikech nam ni e lwete kendo ka gijok ni gitieko kiluwa marach mar nam miluongo ni abunglu ni kod amuokni to ginyalo tieke gi dakika achiel. Sirikal bade lach ok nitam gi tieko, to ma e gima otieko rech e nam ka, to ma e gima koro hinyo jolupo e nam ka. Erokamano wuod Rieda. Alo, Ramogi. Hello, Victor. Oyawore. Oyawore mos ma waziri. Okawo mos. Erokamano ma Ismail Othman Odingo. Mo machiegni wuod Dimbo. Erokamano. Mokwongo an gi weche ariyo, abiro keto gin adek, abiro keto machiek machiek. Yes. Kar tingni. Tingni ka. Nyaka be kar tingni kanyo kata ka waziri owacho. To nyaka bed ni chenro pok olos maber manyalo miyo tingni mag kaunti kony ji. Wan tingni mag kaunti ndalo moko ne warito mwaneno mino molo Kajunja. Ma koro kapo ni chenro ne nitie lakini kata ka tingni tin to kara kapod gitin to owach kata ni kara gionge. Maloyo wacho ni achiel e sub county mondo gweng' mano achiel. Mar ariyo, ndalo moko ne jomoko wuotho ka kawo kwand jamniwa kane iwacho ni chiwo ne dhi timre koa e gwenge malo kono. Pok waneno wachno, nitie aparo nitie chandi moro ma onego tim to gi weche moko kotenore gi weche mag livestock. Okay. Obiro obiro lerna kanyo ni to nyiche indiko gi nyaka pichni dhano gik machalo kama. Osiro kanyo pok pok ging'eyo to giwachnwa sani. Okay. Wach rech. Wach mogik en koro wach rech ma waziri koro an awinjo ka otemo lero kendo ma gidwa kete e loso kata cages ma gidwa kete nam. Cages ma gidwa kete ng'awo. Adwa wacho ni adwa wacho ni nam ok ginyal keto mano nikech mano konyruok maduong' ahinya e Siaya. Nikech negi maber to ae bende fisheries nigi mibadhi mang'eny matimo koro miyo kinde maricho gi betie to wan joma nie nam ema ohinyore koro miyo ni samoro mibadhi ma gitimono miyo joma nie nam koro samoro ging'iyo kanyo ok giluwo maber koro mano to adwa wacho ni kaka ong'eyo kanyo bende kuma oaye no ong'eyo Victoria kabisa koketo wenge mang'eny. Erokamano Ismail Olang'. Erokamano ahinya wuod Dimbo. Alo. Alo. Oyawore. Otieno Rafael machiegni. Ing'e ni nyaka ne watim election kata waziri donji it is kaka ineno wuoyo entiere gi resources gi gimotimo gima ose apply gi on the ground. Ing'e ni pod wacho ni omiwa plan ma gin go 3 years down the line, which means chances is kwachopo next year wachako dhi election machielo ok gibi concentrate e tich. Problem wantiere go wan gi expert man gi a lot of theories, en gi resources gik mowachonwagi dine entiere ground o sensitize farmers, omobilize jopur mondo gigo chak timre. Ineno for instance ineno kaka pollution of the lake. Last week awinjo kogoyo goyo go koko ni joma timo fish e ginene e nam giwuok oko nikech gi pollute nam so much pi wuo pi ma ji modho and the rest to gitimo ang'o kaka expert nikech adier Chiemo mineno mimiyo rech, donge nitie residue mag chiemo go madong' e nam. Method mar ma gitiyogo mondo gigol chilo go e nam. Nyiso waneno ka jopur rech through caging odhi ka asara last year but one. Rech notho seriously. Ang'o mano cause ma? Gin kaka expert. Eh? Okay. To nikech kok gitimo mano to kaluwore gi gik ok apar go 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 aga koko. In the near future to wachak chako neno asara machal kamano. Okay. Erokamano. Eh. Erokamano, Nyaote Rafael, kuom penjo ma kamano. En saa 3:44 mar okinyi. Amor kod chenro VOJ. Farmers sensitization should be given a priority. Agricultural extension services kata officers should work closely with the farmers. Kik obed demand driven. Alindi Hezi Wood Sara jasiaya mapuro Athi River. Mano japur kani Athi River ka. Oyawore to ojasiaya. Oyawore mosna wenda penjo wach mar pidho rech e cages. Donge en kumo rech nikech rech ok yud kit chiemo duto te madwarore, kendo rech mowuok e cages onge ndhadhu kaka rech mowuok e nam maok olornegi e cages. Baba Tur penjo kamano. Walimu James wuod Imbo Usenge. Wan kod groups moro Usenge ka kendo wan kod cages. Penjnago ni to be wanyalo yudo cages kuom 19 manyo wacho cha. En ang'o ma onego watim? An Fred Omondi wuod Anduro. Penjna jatelo ni to tingni mag mekgi mag jo county puroga kanye, nikech tingni ma waneno ka puro e kor gweng' gin tingni mag jolang'o. Openjo kamano e ote mare kaendi. Wuod Alego Ndere ng'isa ni mosna waziri, wan wakwayo mana ni okonywa mana kod mbolea. Okay. Kama ikawe mbolea ikawo gi kuonde mage? Okony anena ka nyingi to kindikona ka di indikona nyingi de ber ahinya. Morning Maka Juma, mosna waziri Musiepa kendo Thura. The problem we have in West Alego ward is how to access the subsidized fertilizer because there is no NCPB outlet within Alego Songa sub-county. The nearest mawango en Bondo, Kanyakla kod Ugunja, which comes with expensive transport costs. We request if the county government can assist in distribution of the same within our reach. Odhiambo George from Alego Gangu penjo kamano kata wacho kamano e ote mare ka. Erokamano ahinya. Wuod Asembo Nyagoko Aaron, tingni mipurogo nonyiewo 17 to tinde odong' achiel mitiyogo miting'o go takataka moko nodhi kure. Penjo mar ariyo, kik iwach ni pur ber to kata mana pi ma ji modho en shida sana. Mano department machielo. Maka juma oyawore, oyawore ahinya. Mosna waziri Matthews from Siaya County. Penjna waziri ni to ni fertilizer onego tigo kaluwore koda rem kata nutrient deficiency mane lo. Fertilizer ma sirikal mamalo chiwo en universal ma ok odewo chal mar lopewa. Onyalo ng'adnwa rieko mane e tiyo gi fertilizers go? Mano e penjo mare. Waziri, sa ong'adowa ka kendo ringo matek ahinya. Karach ahinya, wan gi dakika 5 kende mar tieko chenro ni endi. 5 kende. Wabiro bang' kinde manok kende. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the Aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Nitiere ndhadhu makende soda mar kok mar chupa mang'ich. Kok mar chupa mang'ich yudore kuonde duto, bed ni in e boma kata in pacho kaluo, kendo packaging mare osetimne chuth. Mondo ing'e mathoth kuom vibe gi kok mar chupa, tudri koda Kasuku Rafael e chenro mar Donze Donze wuok tich nyaka tich abich nyaka Jumamos, kama bende ibiro yudo thuolo mar loyo mich modhuro kod kok mar chupa. Kijiko achiel kende mar Delamere Real Fruit Yogurt miyo ibedo gi mor kod ilo. Mit mare miyo ibedo gi moment malombo. Daudi nitie simba mwalo. Nyithindo go kapok ochiew to gini sa biro kalo. Onyule osegolo dhok to ni pod ginindo. Ah, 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 ah. Ah, Jobiso ket wer. Meduru chiew kogwen sama piny ng'ich emipuro e puodho. Meduru chiew kogwen sama piny ng'ich emipuro e puodho wadhi. Meduru chiew kogwen sama piny Waziri, agombo ni watieki mapiyo piyo. Sa aneno ka ringo matek ahinya, weche ng'eny. Adwa tero jopiny nyaka e bunge kama bende wageno ni spika mar National Assembly biro golo ng'eto ewi ywaruok manyo obedo nyoro e sa chiepo mar bunge mar 13 bang' bedo kod recess mar dweche 2 e ni kweth mane ema thoth to kweth mane manok bang' do ne ong'ado ni ng'eto mane spika notimo ka bunge ne chakore ne ok otim kaluwore koda duond chik. Waziri, thuolo mari. Chak gi penjo mar ywak mar abunglu kod amuok ni mago ema tieko ema kelo midhiero ne jonam. Riako penjo kamano. Ni gi en gima unyalo tieko kaka sirikal ma bade lach. Erokamano ahinya uh, Wuod Asembo kuom wach mar abunglu kod amuokno. En wach ma wabende wang'eyo no osebedo ka chando jogo matiyo e, e Lake Victoria kod Kanyaboli gi nambe moko ma wan go koni gi nikech wan kod jonapo moko matin ma ok odwa luwo chik. Mm -hmm. E, tadwaro ni mondo anyis eh, jogo madonjo e nam Lake uh, uh, Victoria kod jogo madonjo e nam Lake Kanyaboli mm -hmm. ni wa seng'ado wach mar tieko tiyo kod gears ma ok opogre go kendo i jumbe ariyo ma wabiro gi mm. Victor adwa ni iwinj ma maber jumbe ariyo mabiro i jumbe ariyo mabiro gi mm -hmm. ibo winjo ka gigoni sim joma go sim sani nodwa natiek gigi mm. ibo winjo ka gigoni sim ni waziri omako nyathina mm. ni waziri terowa e, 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 e court mm. ni waziri otamwa donjo e nam mm. nikech luwo chik ber konyo future generations to konyo joma luwo chik mm -hmm. to joma ok luw chik ma benefit from uh, uh, timo gik ma ok owinjore mm -hmm. bende nitie mm -hmm. kendo ng'eny mm -hmm. e, to jumbe ariyo mabiro gi adwa naduog kani kendo Victor okay. adwa naduog ka wawachie wach abunglu mm -hmm. wawachie wach amuok to naduog ni kod nying mm -hmm. jomomak te okay. kod namba mag nets momak mm -hmm. e dwe mar ochiko uh, uh, higa mokalo mm -hmm. nene awang'o net 148 mane wawang'o e dho gate mar Kenya Wildlife Services. Okay. Koro ng'ato kawacho ni wan sirikal to onge gima watimo mm. tadwaro mondo adifa kod mano. Okay. Nikech nets mane wawang'o kod joma ne wamako records gintie okay. kendo court ema nomiyowa thuolo mar wang'o gigo uh -huh. ka wasemako gino. Okay. Wuod Imbo e wach mar tingni. Mm -hmm. Tingni tin ok rom. Mm -hmm. To kane iwinjo gima awacho no gimomiyo watimo uh, uh, subsidy. Yes. E, achiel kuomgi en mondo obed catalyst. Mm -hmm. E, obed abeda chumbi maratuon. Kineno mm -hmm. tinga mowuok Kericho ok mm -hmm. nyis ni Siaya County tingni ne mm -hmm. ok, ok onge tich ma gitiyo. Mm -hmm. Gibet nitie tich ma gitiyo atiya bedo catalyst mondo jo Kericho gi jo Nandi gi joma wuok kuonde mopogre go ong'e ni Siaya ka kara nitie demand mm -hmm. mar pur kod tinga okay. to kata investors wa mag yawuotwa gi nyiwa mawuok Siaya mm. nyalo invest i private enterprise mar nyiewo tingni okay. nikech ok en tij sirikal engage in business okay. ours is to create a conducive environment mm -hmm. for investors mondo bende otim ohala mm -hmm. livestock census uh, ng'ato openjo mm -hmm. nyocha watimo livestock census mane en project mowuok State Department of Livestock mondo okonywa e weche mag planning to bende emo guide wach mar vaccination mwatimoni okay. mondo uh, uh, State Department ong'e ni jamni adi mani county ka county gin diek adi gin rombe adi gin anguro adi gin dhok adi ema ginyalo tiyogo ka gi procure vaccinations monego bed ni imiyo jamnigo mm -hmm. koro kane gibiro dala ne gikwano gigo eh, en e, tich mane gitiyono nitie gimodhi konyogo i planning other future interventions okay. e, konyruok moko mabiro bang'e mm. corruption among officers i mentioned gini chon mm. no nam wan kod officers mang'eny mopogre opogre mm. wan kod jo coast guard wan kod Kenya Fisheries wan kod officers mowuok e county government to wasewinjo ywak ni officers moko biro dikinyi moko biro dhiambo to kuma, ka gibiro to giwacho ni wan jo fisheries mm. koro ing'e ni jonam gi to kia ni en ja fisheries mowuok kanye ok penje ni in ja fisheries mar national mar county mar coast guard koso mar Kenya Fisheries Service mm. Mm. emomiyo wadwaro ni senate okonywa e wachni okay. ni ng'ano man gi thuolo mar timo monitoring mm -hmm. surveillance and control mm -hmm. mar BMUs kod jonam madonjo e nam okay. mondo ka gidhi mako ting'eyo ni ng'ane ma ng'ane emobiro ka to wuok e ofis ma kama okay. mondo luwogi bedo mayot mm. KJS rech mag KJS cage fish farming ne reye ok test maber nyaka wabed joma nyalo move kod technology mm. adwaro ni mondo anyis jawinjono ja ni technology lokre mm -hmm. e, dak wabed ni e kinde mwadakie ni pod wanyalo bedo ni warito rech maringo E nam. Odhes ma Nyasaye em nowito kuro no, no, wamako nikech osemake e yo marach bu koro orumo kata Okay. koro nyaka watim gima iluongo ni intensive aquaculture Okay. ma cages go nyaka waket to mano en development Okay. Usenge ka onyalo yudo cages go Usenge en one of the sites ma idhi chiwie cages auchiel ma ka en member mar group to anyalo assure en gibo yudo to Usenge the same Usenge no nyocha nitie group moro Usenge youth fish group moro kanyo nyocha oyudo grant mar pesa machopo siling 500,000 ma gidhi yudo check no Okay. as soon as possible. Okay. Where the tractors watin ok rom to mag private bende nitie. NCPB ng'ama wuok West Alego nyocha waoro report no NCPB national office mondo yienwa na cereal stores moko mwasegero as county government mondo obed approved to act as last mile distribution points mag jogo. Okay. Koro achiel kuomgi en store moro man Uranga kanyono aparo ni wuod West Alego nong'eyo store man Uranga no wabo neno ka fertilizer mobiro mag subsidy go jo West Alego nyalo kawo kowuok Uranga i store man kanyono. Okay. Nutrient deficiency under NAV CDP National Agricultural Value Chain Development Project achiel kuom tich mwadhi chako immediately dweni kata dwe mabiro en bedo kod soil health map Okay. ma japur ka japur bong'eyo ni puothe ni kod lowo machal nadi to dwaro fertilizer machal Chalo nade. nadi to intervention mane modwaro. Okay. Bang' mago reports ma kwasebedogo to kata kwatimo procurement mar fertilizer to wang'eyo ni monego wachiw Rarieda en ma nikech lop Rarieda e gweng'ni dwaro nigi deficiency ni mwachiwo West Alego onego bed ni wachiwo man Erokamano. Wach mari mogik waziri, ang'e ni abiro chako agweli kendo nikech weche thoth. Piny Kenya, liumbruwa mar yuto en pur, kuom mano nyaka wasir kendo wateg weche mag pur. Wach mari mogik. Wach mara mogik adwaro mondo anyis jopur kod josiaya duto te no sirikal mar nyalore mar gavana wa James Orengo oketo chunye duto e wach mar neno ni ng'at mawuok Siaya ok onindo kech to neno ni waboresha weche mag pur pith kod lupo e yo ma owinjre mondo create employment ne nyithindwa mondo wabed ni wanyalo process nyaka mwandu ma wagolo e lowo. To adwaro ni mondo akwa jothurwa ni puothewa pod nitie mang'eny manindo sieno ma ok opur. Wayie jogo man gi lowo mondo o adopt document manyocha waloso miluongo ni land lease document. Ma ka in puodho to kidwa tiyogo long rain season ni to inyalo go duondi mondo ng'ama dwa lease no mondo opidhie sunflower kata opidhie gimoro usain kode mondo chuli mondo otim gima odwa timono. Mano e gima atimoga. Okay. An aonge lowo but atimoga leasing. Mogik madwa wacho. Baba nyaka kaw kom ma AU ka kendo ji ariyo ka udhi yombo mabor kendo wakete e lwet Nyasaye ni mondo otelne oduognwa kod komno. Erokamano. Baba osetiyo Afrika kendo ageno ni jotend Afrika bo neno tich ma baba osetimo bomiye komno kaka owinjore. Erokamano. Siaya wadhi host Siaya International Investment Conference e dwe mabiro dwe mar adek. Okay. Akwayo ji man go osiepegi gi wadegi mondo oland wachno wadwaro ni investment conference no ochiw thuolo mag investors mondo obi Siaya Okay. okel iro Siaya mitime agro processing Okay. ok iro mar wang'o maka. Maka. Mogik dweni jogor Mahia nyalo gocho kod joyanga mawuok Tanzania. Akwayo jo Siaya Stadium koro wan go ma ipimona kod stadium ma Emirates kata mar jo team na mar Chelsea. Akwayo jo Siaya ni mondo obi stadium mondo wapak jogor mondo stadium na wano bende obed kod support maber. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Dakika odong' achiel kende wayudo weche manyien mibiro somnwa kanyo kod Vincent Otieno e Ramogi FM okinyi ma kawuono nyakwara Munga Jwang' aneno kanyo ka sa oringo matek ahinya. Mano mokelo e giko mar kogwen wago mbaka nawacho ni kacha ni chieng' Friday abiro tiyo achiel kachiel nyaka Addis Ababa kama bende wabiro bedo ka waloso gi jowetewa mamoko gi jolony mamoko ma oguro misegi Addis Ababa mar poro wach kanyakla e yiero mar AUC. Ang'e ni odiochieng' ma kiny bende wabiro konyo nyaminwa Susan Ojejo mar kowo wuon gi e dala mar Sindo. Chieng' tarik 15 bende wabiro kowo dada Nyongoche. Mad Nyasach kwe Obong'o Nyakalaga obed kodu. Oriti nyinga en Otieno Makajuma. Saa 4 odong' dakika achiel kende mar okinyi masani. To kapo ni ndalo ke Ten ywak winy should golie onge Onge koda simu manichewi koda wer Ten kok gwen onego chungi Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Radio Ramogi, Radio Ramogi, kar chuny Radio Ramogi. Radio kar chuny Ramogi. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny Weche manyien e yo machuok gi Vincent Otieno. Oyawre nya oyawre nyakwar Mogajwang' kendo machiegni. Od yalo buche mamalo gikone to puodho jata tije mar kambi, stim, eh, kambi simiti ma East African Portland kata East African Portland Cement mano Bruno Oguda Obudha mondo mi koro odonji e apisi kendo koro ta chenro mag kambino. E wi mano, Bruno ne odonjo e apis okinyi masani bang' doho ne puodhe. Kabende okang' ma kamano biro bang' ka ji mamoko ang'wen mane omako bura e doho makwedo gwelo mare e lemono tok jatend piny William Ruto ne gwele. Bang' doho ne ng'ado ne ng'ado ne bang' doho ne ge, bang' doho ne geng'o ne donjo e apisi. Migosi Mohamed ema osebedo ka koro tayo kambino yor kojolo kod odiochieng' ma kawuono to koro Bruno okawe ayanga kendo koro en jata tije mar kambino kata managing director. Komachielo en ni paro mopogore opogore pod medo nyiedhore koluwore gi okang' mane jatend piny William Ruto ne okawo mar ne wito oko moko kuom chike mager mane oketo mag nono matut jogo madwaro kawo opande e gwenge mag North Eastern. E kaunti ma Mombasa, duol mar jo, ma, duol mar jodolo mag jo-Islam ma ong'ere ni SUPKEM ne osiro jatend piny kuom ne kawo okang' ma kamano. Kopogore gi mano, nyaka Ramogi moko kuom weche manyien ma bende waluwo odiochieng' ma kawuono kwachako gi kaunti ma gi kaunti ma Migori. Jafwambo marwa e kaunti no en George Juma kabende oluwonwa wach mar bedo odiochieng' ma kawuono e director ma ochung' ne weche mag somo biro yawo kilese ma manyien manoger ma kilese go bende biro konyo e siro e tayo chiem, e siro somb jopuonjre mag junior secondar e skund e sekondar ma e skund primar ma St Joseph Ombo mayudore e kaunti ma Migori. Ka opogore gi mano, nyakwar Ramogi e kaunti ma Siaya en ni anyuola mar Kowaka odiochieng' ma kawuono obago alam kata gibiro bago alam kama gibiro lemo ne Raila Amolo Odinga ma en jachung' e laro kom mar riwruok makelo kanyakla pinje Afrika. Kalemo ma kamano gibiro timo e dala wuon Raila mayudore e gweng' ma Nyamira, mano Kang'o mayudore sub county ma Bondo. Magi kaachiel kod mamoko nyakwar Ramogi kik mak tudori gi nyakalondo ni kang' oromo saa abiriyo mar biro yudo weche manyien. Adimba nyinga Vincent Otieno. Di wacho ni kiny ionge gi juma Friday bende ionge. To awache kanye to pod aso. Ah, donge kisetieko kama to koro akwayonwa maber ahinya e wuodhu kudhi Sindo Mwalo Suba mar ko, konyo Susan Ojijo. Susan Ojijo en achiel kuomwa ka otiyo e department mar digital. Eh, kuneno weche mimoyo e mbui yes. E, kata ka wan gi welo ka to nitie samoro gimoro ma wendo owacho yes. kuom ranyisi jawendo samoro osomo wes moro masiro weche mag pur gi pith mm. to ibolo no e mtandao kanyo mm -hmm. to winjo ni mae tie wach ma kawuono yes. kuom mano nyocha wito wuon-gi ikowe kawuono Nyasach kwe obed kodgi abro wabro dhi mm -hmm. kendo wabro chung' e lo jofwambo duto gi kambi te mar mm -hmm. Royal Media mm -hmm. Wabro wuok kaka isewacho no. Okay. E, mana nyiri machuok koa sani. Uh -huh. Wabro wuok mondo adhi e gwenge mag Sindo. Un gi Kasuku Rafael gi Njeri wan, gi Betty. E, wan gi Kasuku Rafael uh -huh. uh, gi Njeri uh -huh. gi Betty eh, mano Betty Akinyi ma bende uh -huh. ja digital uh -huh. mar Ramogi TV. Okay. Gi Ken ma bende biro bedo jal ma biro tayowa e weche mag riembo nyamburko. Ken Wuod Nyakach. Ken Wuod Oyua. Yeah. E, gi Vincent Wuod Oyua. Okay. Eh, koro wawe Mago jo, jo digital dhi wan jo analog wan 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 bi anyway yes. Twang' suit Atwang' ik suit. firimbi mm -hmm. Isewuoyo gi fundi nikech tarik 17 owuok tich. Ok ang'e ni gimiwachono nyalo bedo adier. Okay. Nikech natwang'o suit. Injili wacho kama we bedo gi kiawa gi to e gimoro amora ma Nyasaye oseketo e lwete. Okay. Iwinjo ka jokowak East Africa gi Ibonyo Senior biro dhawo kodi iluongo ni Kowak East Africa Limited. Anyuola mar jokowak. Yes. Gin jalam kawuono kendo Nyabira. jo Jamolo luonwa wachno maber ahinya ka en e kaunti ma Siaya. Pok iwacho gimomiyo atwang' suit. Ok ing'eyo gik moko ok land. To kar ichako wacho ni atwang' suit to ok inyisa gimomiyo atwang'. Ah, wuora. Okay. Iwaheri We anyisi. Adhi twang'o suit. Ka warwako loch mar Jakom. jakom president mar continent mano Raila Amolo Odinga. Yes. Gini wasekawo. Mago ne weche manyien e yo machuok e Radio Ramogi. Kaluwore gi tho mar mane en achiel kuom jolendo mag Ramogi FM, Josephine Adhiambo manong'ere gi nying mar Dada Nyongoche kata Mino Mbugu, in kaka jaherawa, wakwayi gi chuny mobolore ni kony familia mar Dada Nyongoche e chenro ma gin go mar choko omenda mago mabiro konyo e chulo bil mar osiptal ma en milion 1.5 kaachiel kod ting' mamoko mag liel. Inyalo oro solro mari kokalo e M-Pesa Paybill ma en 4065739 kar account number indiko nyingi. Ik mar Dada Nyongoche notimre tarik 15 dweni mar 2 higani. Iriembo kang'o? Kodala mosa itani riembo kang'o? Kodala mo. Iriembo kang'o? Kodala mosa itani riembo kang'o? Kodala mo. Iriembo kang'o? Kodala mosa itani riembo kang'o? Kodala mo. Abiro iri Jehova romna. Romna. Abiro iri Jehova romna. Romna kingwono. Abiro iri Jehova rwaka. Rwaka. Abiro iri Jehova rwaka. Rwaka kingwono. Abiro iri Jehova taya. Taya. Abiro iri Jehova taya. Taya kingwono. Abiro iri Jehova hera. Hera. Abiro iri Jehova hera. Hera kingwono. Chunya ni yae to natim nade. Chunya ni yae to natim nade. Chopo kar lamo chunya dwaro. Chopo kar gombo chunya dwaro. Chopo kar mer chunya dwaro. Chopo kar mer chunya dwaro. Yae chunya ni yae to natim nade. Yae chunya ni yae to natim nade. Osiepe koro weya. An kenda giweya. Osiepe koro weya. An kenda giweya. Wuoth ochopo. Osiepe koro weya. An kenda giweya. Osiepe koro weya. An kenda giweya. Wuoth ochopo. Jawarwa to luongi. Seche osechopo jawarwa to luongi. Jawarwa to heri. Jawarwa to luongi yawa. Seche osechopo jawarwa to luongi. Jawarwa to heri. Chunya ni ae to natim nade. Chunya. Chunya ni ae to natim nade. Chunya. Ya e chunya ni ae to natim nade. Chunya. Chunya. Yesu bi mondi konya. Yesu ngimana. Yesu lwandana. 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 Kumba baba jatelo. Yesu ngimana. Yesu lwandana. Yesu bi mondi konya. Yesu ngimana. Yesu lwandana. Iwaro koda jochode. Yesu ngimana. Yesu lwandana. Yesu bi mondi konya. Yesu ngimana. Yesu lwandana. Mikonyara teke duto. Yesu ngimana. Yesu lwandana. Yesu bi mondi konya. Yesu ngimana. Yesu lwandana. Mano ber mar Jerusalem. Haleluya. Agone jonga piny baba. Yesu ngimana. Yesu lwandana. Yesu bi mondi konya. Yesu ngimana. Yesu lwandana. Aywak nigi chunya. Erokamano ahinya iluongo kacha ni St Edward Catholic ka giwero kacha ni iriembo gang'o yudore redio Ramogi redio namba 1 redio mami puonj makare madongo oganda redio mami weche manyien gi thumbe gi mor kar chunyi ke kar duoko ni kuom higni 21 mosekalo. Walendo ni e chuny boma kane piny ngima 107.1 FM Kisumu, 107.6 Nakuru, 95.4 Siaya, 98.4 ka Mombasa wayudore Ondamo 99.2. Saa en 4 okalo dakika 12 chenro en wang'o nyango mabiro tayi en Andrew Thanya Jimo Nyuonga nya Joseph Otieno Oduk. Wabro bedo kacha kod nyieka bende bang'e matin, to kapok wachopo kanyo to daher mana mondo mi waduok ne Nyasaye erokamano kuom mich mar ngima mana kaka ochaknwa kod St Edward Catholic ka giwero ni iriembo kod ang'o. Radio Ramogi. Radio Ramogi, Radio Ramogi, Karchu. Radio Ramogi. Radio Karchu. Ramogi. Maramogi Radio. Radio Ramogi. Karchun Jaluo. Ne wasewinjore ni te kuom te waduoko erokamano. Donge ne wacho ni te kuom te waduoko erokamano. Ber rachni waduoko erokamano nikech in nyalo bedo ni orachni to ber ne Jehova Nyasaye. Nyalo bedo ni oberni to samoro ok ober ne Jehova Nyasaye. Koro te kuom te wan waduoko aduoka ni erokamano, erokamano, erokamano. Tunapaswa kushukuru. Attitude of gratitude. Attitude of gratitude. Dakika 13 tok saa 4 girigiri ologira kwa kata tina irito iluoro kendo ihero tich adek. Tumeamka vizuri, tumeamka na afya njema, tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima. Tumeamka vizuri, tumeamka na afya njema, tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima. Tumeamka wagonjwa, tumeamka na changamoto, tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima. Tumeamka wagonjwa, tumeamka na changamoto, tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu Tumekula tumeshiba, tumekunywa pia tumeshiba. Tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima. Tumekula tumeshiba, tumekunywa pia tumeshiba. Tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima. Mungu wetu atupenda, Mungu wetu ni mwenye huruma. Tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima. Mungu wetu atupenda, Mungu wetu ni mwenye huruma. Tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima. Utukufu na ukuu Una yeye Mungu daima, anayetupenda daima. Yeye Mungu daima, anayetulinda Eh, kaka watime redio Ramogi e kaka wachako gi erokamano attitude of gratitude anayetupenda daima. Yeye Mungu daima, anayetulinda siku zote. Yeye Mungu daima. Ma Ramogi Radio. Ma Ramogi Radio. Iwinjo Ramogi Radio. Maisha yetu yote yako mikononi mwake, tumshukuru Mungu tu. Anatulinda sote, anatujalia nguvu, tumshukuru Mungu. Ma Ramogi Radio. Iwinjo Ramogi Maisha yetu yote yako mikononi mwake, tumshukuru Mungu tu. Anatulinda sote, anatujalia nguvu, tumshukuru Mungu tu. Utukufu apewe Mungu, apewe milele, apewe Mungu milele, apewe Mungu, apewe milele, apewe Mungu milele, apewe Mungu, apewe milele, apewe Mungu milele, apewe Mungu, apewe milele. Oh yes. Ah, oh yes. Utukufu apewe Mungu milele kaka watimoga radio Ramogi radio namba 1. Tich mateke makelo keyo girigiri olugira kwaya kata otin irito iloro kendo ihero kato kata seche miyudo miparo ni tin no tishukuru iduoko erokamano koka wuon mwandu wuon gik wuon gik mantiere godogo bende kata kochako gwedhi gi moko to en bende omor godo wacho ni nitiere kod chuny mar duoko erokamano. Ing'e ni seche mikawo kata mana ngima kaka wangima kawuono ok ni nikech nang'o omiyowa mich mar ngima odiechieng' ma kawuono. Katekni to kanyaga kubwa ko kanyaga kubwa ko eh. Chak ohala, ger ot, nyiew plot kata chul school fee gi Cooperative Personal Loan michulo kuom dweche 120. Lim bad bengi mar Cooperative mantie machiegni kodi. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank opuodhi kendo itayo gi bengi maduong' mar Central Bank of Kenya. Yud mor gi ndhandhu kuom kijiko kijiko mar Delamere Real Fruit Yogurt. Ji enjoy na moment mari. Thoth jo Kenya medo loko ngimagi kokalo e Rembesha Maisha. Hello? Hello. Oyawre? Oyawre ahinya. Oluoch? Eh. Aneno kaendi ka simba kaendi kelona mana nying achiel. Nyinga en Oluoch Odhiambo Njenga. Oluoch Odhiambo Njenga. Kawuok e gwenge mage? An Siaya. Siaya kanye? Ugunja. Oluoch amiyi pesa e simbi kanyo. Bende inene? Atimo erokamano maduong'. Nyasaye omed gwedhi. In bende ogwedhna iyi Oluoch. In be inyalo bedo jaloch ma ilok ngimani kawuono. Nyiew mana voucher mar siling 100 e M-Pesa paybill number 525241. Kar account ndik Ramogi. Opodha kod BCM license number 199. Jogo mantie bugni 18 ok oyienegi donjo e tugoni. Ru. Ng'ati monyuol. E wang' onyango. Eh? Aneno ka idonjo ah, kendo ok abi wuoyo ka ng'a wuoyo ni oo ni oo nyonyuongo oo nyiego ok idwar na ber ah, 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 ok anyal dwaro mano ok anyal dwaro mano ah? Erokamano ang'eyo. Eh, donge in iwacho ga ni samoro kiwacho kizungu. Oh. Kapok adhi mabor ahinya, kawuono en tich adek, ah, tich adek ka tich adek wan gi quarter million. Adwa ni mondo misi anyisi chon ni tich adek ka tich adek wantiere kod quarter million 250,000 Kenya shillings. Nyaka ne wachake nitiere ji mang'eny mosebedo ka yude kendo ji mang'eny oseyudo lokruok kendo ji mang'eny oseyudo konyruok kotenore kod pesani. Omiyo kamoro amora ma intiere aparo ni mana ni en tich adek wantiere kod quarter million 250,000 Kenya shillings. Amane kore ka to ok adwa na wuoyo ahinya. Tidhi neno mana gi wang'i. Mane kore ka nyakora Mugejwang'. Kaponi dhakalaro kodi, takawaweyoni. Kijani siko magirito chwo waduserang'o. Nyakisiko machuori to nyiri waduserang'o. Nyathini ber naga nyiri kik walilosie koda. Walilosie koda kajalemo. Nyathini ang' sano kach akonyuome. Atoti ng'ano wuonika to bombasni. Dongi mas bigo kach atujirikana. Dhogi ber moraga kipuonjie koda. Dhogi ber moraga kipuonjie koda. Hey, hai. Kisumo wuok bigo kach achomo Siaya show. Kisumo wuok bigo kach achomo Siaya show. Mondo achope gotieno to changa nyisa twechope. Ma otang'ado bigo kach nanine kenda. Magendo gana twech nyabe kariwuondo bigo kach. Nyiri masaringa lore iyombo kweli okach. Okacha to tineno wuonda mana nindo kenda. Company lava tamora jojakwero Sena dongo kata mukore to tindo wara. Sena dongo kata mukore to tindo wara. Kata dongo kata ng'ielore to tindo lemo. Kata dongo kata ng'ielore to tindo lemo. Choda we obigo ka mayarona. Tich adek ka tich adek wan gi quarter million. Ibo nyisowa ni tiang'o titie kanye. Inyalo yudo kokalo SMS. Namba mar SMS en 22954 22954. Inyalo yudo kokalo X @Ramogi FM hashtag Timwang'o Nyango. Inyalo yudo Facebook page bende, Facebook page wa en Ramogi FM hashtag Timwang'o Nyango. An inyalo yuda kokalo Facebook page en nyar underscore Joseph. Nyieka bende inyalo yudo kokalo Facebook page Min Jackie. Eh? Min Jackie ama TikTok. Eh. Eh. Yes. Yes. Righto. Yes. One, yes. two. Yes. Righto. Yes. Ayie kodi. Very good. Iwinja. Very good. Ikwanya. Nyaka ikwanye. Kako kikwanyo. Tiyudori oko. E tok chiele. Bidonda. Ah, Bidonda. Ai. Wacho ni ng'ato lande nang'o? Dakika 5 tachako goni simu. 5 minutes. Raura moro neno landa noketho nyinga Kong'o kwayo luoro ba oketho nyinga Otieno bigi manya gita ni ukininega Otieno bigi manya gita ni ukininega Okinyisa ni chal kodi nade kono? Aneno kaber mar atari dhano donjo kae budho kaluwore kod sapa ineno kapo ni iwuoyo kocha. Yes. Aneno kaka wan gi Awiti Tausi mawacho maber kabisa. Nawinjo makare mos na nya Joseph. Nyisa maber kabisa ni Rudi ka kopany ka wan kod Dismas Okecho wawinjo mar atari kendo gimoro amora mochalo gimwacho kanyo. Eh. Chwadre. Gin kanye? En Rodi Company. Rodi Company. Rodi Company. Yes, Rodi Company. Rodi Company. Kokalo Facebook page aneno ka otedo jadi somogi. Simbe ywak gwenyore. Nitie ang'o titie kanye? Simbe ywak gwenyore, ang'o monego ka? Kalemo bigi manya gita, ang'o monego ka? Kalemo bigi manya gita, ang'o monego ka? Jo Nairobi City neno ywaga, jo Mombasa neno ywaga. Jo Nairobi City neno ywaga, jo Mombasa neno ywaga. Mama samaki, Wakameru duto neno ywaga, Kisumu neno ywaga. Jo Nakuru duto neno ywaga, jo Kisumu neno ywaga. Homa Bay ywak penjore, ang'o monego ka? Nyiri mabeyo manyo miela, nobiro nyaka e oda. Mege madongo manyo budha, nobiro nyaka e oda. Jopesa duto temo hera, nobiro nyaka e oda. Lady wuchieng' osesonga. Jokanisa duto manyo lamba, nobiro nyaka e oda. Iso majuoga manyo bidha, nobiro nyaka e oda. Johera duto manyo lamba, nobiro nyaka e oda. Johera duto manyo lamba, nobiro nyaka e oda. Ni maiti mar bigo kach, wakoe karang'o? Ni maiti mar bigo kach, ukoe karang'o? Jogi duto neno yuda, ne ok oloso. Jogi duto neno yuda, ne ok oloso. Masatan koso bigo kach, mawaneno ang'o? Masatan koso bigo kach, mawaneno ang'o? Erokamano jopiny, Omoyo wuod Ganyango. Kabisa. Ober koso ok ober nyiego? Along'o. Wacha chiwo pesa donge. Wacha chiwo pesa donge. Ni kazi ni pesa. Iwinjo gita no? Iwinjo. Shika miti. Eh? Hello? Hello? Jo. Ya, ya, ye. ye. Hello? Soma ne kori kono ni wacho nang'o? Ya, erokamano ahinya. Hey, atoto kawuono to ichiege. Min pilot mar Ndhiwa wacho maber kabisa. Nawinjo maratari an min pilot mar Ndhiwa. Asedonjo amoso amosi gi mor. Rwakna Frank Macho ine, Philimon Okejo, wuod Asembo Ramba, Engineer Samuel Arema, Oru Martin Owino MP Ndhiwa, Nyar Godmesa, Nyakatolo, Bone Alwale, Nabi Otieno, Madha Nyarasumbi. Ji gi ji duto mawinjo Ajak. Osodo Jasindo, Westland Yom, Mosna Nyajimo, GNC. Wacho weche manono. Donge ne Gen Z. Assign out ni ne Gen Z. Owacho weche manono. Tang'ane uteno. Hey, ati Mosna Nyajimo GNC. Kabisa. Ah, okay, Jack Osodo. Mosna Nyajimo Gen Z. Hello. Nyajimo. Machiegni. Usanjuru. Idhi nade? Eh, wuoyo kanyo. Ya ye. Amor, mako pio maleunda. Machiegni Mark. Eh, gimomora. Eh. Kaka udonjo kanyo kuchape. Eh. Ah, umora gi nyingo maratari. Koro jok moko ne budho kaka min paro to awinjo kanyo. Eh. Uso wigo chieng' bob. Orimba misaji gi rech mar ugunyo ma gin suko kanyo. Ai muri suko asembe kanyo sako mondo godo ke udugo mka udagi mina bicho ma go oko pero kamano an kodi. Asante sana, asante sana. Ne wawinjore kata ni tich adek ka tich adek wachiwo 250,000 Kenya shillings. Gimoro amora mane kore ka obed 70, 50, obed 60, onyalo bedo 110 kata 120. Mang'eny mogik en 250, eh? Mang'eny mogik en 250, wang'e ne joma hapgi oseleng'ore. Joma hapgi oseleng'ore chap chap. Mano ng'a? Iluongo no Seno Mina Wiko, mano album manyien. Kowero? Kowero go bende Auma Nyarakala. Nyarakala. Sauti Records. Hmm? Idwa bedo ma, idwa bedo malelo mok ber. Ah, idwa bedo malelo mok Luwore gi dala ber. mana donjo. Nidonjo dala machal nade? Dala mana yudo ka ji ama donjo mana mama donjo. Ah, ok yot. Wino miswinga. Otiso tina. Mosna gudi gudiere. Achiel guda beni. Ah. Bi guda sembu. Yani sirikei. It's 3K on the beat. Yayumina diki. Usena nyono ngolo. Romo gudi nyakasi. Usena nyono ngolo. Useno para uma. Uma nyakade. Uma. Useno para uma. Uma nyakade. Eh, iparo uma gi fujo ma. Auma! Auma! Hey! Hey! Achala achala. Haya. Iparo uma ma. Somina, ebe chal gi ba. Somina, Somina. Ay, iparo na somina. Jamera. Ah, Wabo duoge somina kwaka. Penjo nyinge, kono yane auma. Inyare kanye An nyaka dim Kepo kesi Nyare kanye us An nyaka dim An kepo godmas Ikadem ka Kadem yo akala Ikadem ka Kadem yo akala Pero wakakala Lutinga kala Al Elijah chekane simbi Elijah 0721 to rumo kod 807 Elijah waoro ni 20000 Kenya shillings. Ena uma moting'o akala to rwako akala. Rwako akala. Chesa. Chesa. Don't joke. Eh. Aumokona Kadem kuthe nitie Mokonete Kadem kuthe nitie Okirwa kakala Kudho na chuoyi Omiyo ahero nyako Mana morwa kakala Ahero nyako sen Mana mora rakala Pero rwak akala Kendo ting' akala Ting' akala Ayo ting' akala Odhi uso akala Ei chiro akala In kanye yude wiko Aumi nindo kanye we mondo penje Suna chongo mheshimiwa Kari chiemo kanye we mondo penje us Tere dak kanye we mondo penje Sonyango nyabope Awilingo kanye we mondo penje Jopiny gigeno pok okethore Tere ngina dhi jitiye miya badi Mosechipiogo mano ruoth Ah, nitiere cases moko matimore ga wabogo e mbaka bang'e nitiere kes moro nyotimore ah, wabiro wuoye bang'e matin ah, to kapok wachopo kanyo nyiswa ni tiang'o titie kanye nikech pesa ni to ber oloyo gir akwaya Right. en adiera kose en miriambo nyiego ni mari ber otimore nade Oloyo gir akwaya. In owuon owuon kaka nyieka Yes. seche mawacho ni mari ber oloyo gir akwaya en ang'o ma diwach kotenre kod mari kwawere kod mar akwaya Koro we mar akwaya. Eh, wawe Pile mar pile akwaya. wawacho ga maber kabisa ni gini Yes. ng'ato ka in go. Yes. Ichalo gima ilose Yes. timiyo oko. Yes. Kata kopo ni dhiang' moriembni. Yes. Inyiedho ting'iyo nikech sa Eh, asaya. eh. Liel nyalo timore. Eh. En midhi yang'. Eh. Oriemb nyathi e skul. En En emidhi midhi yang'. use. Gimoro amora tek e En dala. emidhi En midhi use. use. Lowo ipogo. En emidhi use. Koro omiyo gir akwaya. Yes. Mari ber. Eh. Maloyo gir akwaya. Ehe. Sama in gi giri owuon. Eh. Iyudo ka inyalo plan kode. Yes. Gik minyalo timo. Eh. Sama kaka for example. Eh, for An gi example. dher anyiewo. Eh. Dher ang'eyo maber kabisa ni nyiso dwe ka miso dwe. Eh. Achamo msara deri. Eh. Mano gima ing'e ni ok chanda. Itero chak aderi Eh, iyudo pile, pesa pile kaderi iyudo kaderi. Very Nyiso ni good. mano giri. Mano giri. To kata obedo maber pur. Eh. En mari ma sama idwaro. Eh. Emidhi opogore gi jal momesene duokna kwero. Eh. Eh duokna kwero dalana ka. Eh. Nikech nabokony kwedo for one week pok iduoka duokna kwero. Mari oloyo ber gir moloyo gir akwaya akwaya. aya koro wawere kod dhok wawere kod gik moko kata kwer Right. kapo nono nitiere kod pesani nikech mm. thothne wang'o nyango wacho ga ni kazi ni pesa tich matek ema kelo chiemo to seche ma intiere kod pesa Yes. e wallet tinde ikete e simu ka intiere kod e simu kata e bank iwinjo ka intiere kod ang'o nyiego Iwinjo ka nani chunyi yom. Eh, chunyi Chunyi yom. Yom pucho. Jaduong' Ochweda, thank you so much. Mano jaduong' mar gweng'. Kabisa. Mano Ochweda, iluongo ni Ochweda jaduong' gweng'. Ochweda. Apano owinjo wa ka en e Jaduong' dala gweng'. jaduong' gweng'. Mano owinjo wa ka en e dala mar Kano. Ahero. Kano gi kar kanyo. Kano chalo chodhe the piny. Oa buto korgi chief. Korgi Jeje, chief? Korgi chief jeje. Ah, okay. Idhi Ah, piny kocha. okay. Eh, Ah. Ombei. Ing'eyo Ombei? Ang'eyo Ombei maler. Eh, Ombei Nitiere kanyo. anti na moro en nyar Ombei. Oh. Eh, iluonge ga ni Nyombei. Oh, Eh, iluongo ni Nyombei? En Nyombei. Oh, anti ni no. Eh, dongo owuok Ombei to tedo Nyakach ji monyuongo. Oh. Jaod Thomas Onyango Duok. Manyiso ni ukawo nyar Kano Mombei. Yes, wantiere Oh. kod nyaka, wantiere kod nyar Ombei, wantiere kod nyakore, wantiere kod actually Nyombei emo nyakore mogamo nyar Ombei. Eh, koro nitiere kaka wantie. Nyaramba to uonge go. Ah. Ah. Hmm? Ok ni ah ah, iwacho awacha ni ionge. Ah, ah. Wan mwadhi Kabondo. Nitiere cousins gariyo motedo Kabondo, adek, ang'wen motedo Kabondo. Wan bende Eh. wan gi nyanyakaw Eh. eh Eh. dalawa Eh, kabisa. Nyakach. Nyakach Eh, kabisa. Kabondo Ramba. Min Okiri. Min Okiri. Okiri Eh, nyakwar. Oterou nade? Ah? Oterou nade? Lew kaka Min Okiri terou nade? Miya tiket ami pesa nyakwara Muya Jwan. Don't joke. Don't joke. Don't joke. Awuoji e 2020 gi 10 10. No. 10 10 10 10 2020 2020 Wachako 10 10 kasa wadhi 2020. 2020 kaka sama dhi kaka gik ni ra Yeah. wachako kalo gi Tin wan gi 250. 250. Manyaka wachiw. Manyaka watimre nade? Nyaka wachiw. To king'eyo seche ma wago simb 250 ni samoro tiket dhi timo draw sani. Jomonyiepo sani. Omiyo ka 100 iket M-Pesa paybill number en 52 5241. Kar account indiko nang'o? Ramogi. Ramogi. We keto gik mang'eny kia go chunye. Eh, eh, Ah, ah, Ramogi. Ramogi oromo. Eh, weri gi kar chunye. Weri kar chunye kia Ah, go- osiep chunya. Ah, ah. Kik indik mano sani. Iwacho ni Nyaramba? Nyaramba to uonge go. Nyaramba to uonge go. Wan Oh, wadhi Ramba. Kanyado uonge go. Ah, eh? Onge kabisa? Hakuna? Lakini nyakacha. Eh. Ah, yego. Wan mwadhi Ramba. Ramba ji madhi mana Ok ni kech auchiel. an kodi ka. Ni kia napuon nang'o, Eh. kech samo gimiya to be onge. Kama gongero machon Kata koda kama gongero machon Kamuko winjo wach dhinyi Kamuko winjo wach dhinyi Uma Rose mpuji kohero winji Auma kode goyeni riti Jaberi ng'ine goyeni riti Oseuda beni Erutho yetu kwedhi gi kothi Uda beni Ruth oyie to gwedhi gi kothi Auma Kimosna godi kono kaka diere Oyie to gwedhi gi kothi Osiepena mang'eyo be mosie Stella wuo Julita be mosie Ogogo wuo nyathine be mosie Nyombo konyo Ogogi temo be mosie Awino wuod Alego be mosie Obilo temo mi mos Ndiko mi goredi chode kayiem Ndei Kar kumosa den wuo nyasori mano wuod nyaboma Yani chuor mon ariyo yani den yor gweng'wa Ah, ikiame wenwa Kar kumos no piyo bebo mari En opiyo la Le Lilo lu Opiyo mama Elo pache tek Chi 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 Ah, ah, ah. Mosrumbaku Chi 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 Suri kar kimos na pida timba Ah Ruka mageta Ah Piny muro yare ndika oro ni mos Ramogi Radio, Radio Ramogi. Mos urariemo jakoma karibi kanyo Jaluo. Eh. Piny lich to biro nego. Uma piny lich to biro nego. Uma piny lich to biro nego. Kaywak ni chon. Ere wuoth bor we yombo sen. Ane wuoth bor we yombo sen. Eh. Iluongo na Auma nyamin Sumina. Uma nyamin Sumina. Ok yot. Haya. Haya. Hello. Yes. Idhi nade? Antie maber nya Joseph Otieno duok mana in. Wan bende wadhi maber. Ichiew nade? Wachiew maber. Mane wuoyo gi Michael Ounde. Machiegni Michael. Michael nyagore gi tich mos e dala mar Dungu ka. Aha. Michael bedo mapong' mos. Ok ajiwo joma tiyo matek. Dhi nyime kabisa. Achaz Otoyo Ogur. Ehe. Otieno Okech. Eh. Dadi ariyo. Sophie mar Mabei. Rajafulu mar Masakla. Kaachiel kod min pilot mar Ndhiwa. Erokamano ahinya, asante sana. Aneno ka Elvis hape oleng'ore. Elvis walwaro ni 20,000 Kenya shillings. Elvis nambani chako kod 0722 to rumo kod 595. Elvis chek simbi walwaro ni pesa maber mokalo e simbi. Kata pesa machielo aneno kodhi ne Janet. Janet nambane en 0705 to rumo kod 014. Janet in bende walwaro ni 10,000 Kenya shillings. Cheka ne simbi Janet, congratulations. En tich adek majaber ma bende wami quarter million 250,000 Kenya shillings nitiere ka a ka ang' sa abiriyo pok oromo. Ting'e ni inyalo nyiewo tiket sani to ka ng'ati modro mar quarter million to okwanyo ma sani omiyo kik iriti ni ang' obro wacho ni sani ema chiwo quarter million ooyo ichaka chaka sani ka 100 ikete mpesa paybill number 525241 kar account indiko nani Ramogi. Hello. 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 Jalimo. Ero. Umejo. Umejo. Mara uloso gi Morris Wuod Asembo. Right. ah. Tije mahore kae kwa ikre ne loso puothe. Season mabiro ni, tiri mabiro ni. Yes. Aneno ka dhano beto puothe, ilero puothe, joma osechako pur be achiel achiel osechako. Joma yawo ola be yawo. Koro ji abich mok ber ber e kae. Koro wafwane joma tiyo matek. Right wana. Achako gi mako piyo mar Lunda awinjo kanyo. Nyamera Beatrice Akinyi kam Nairobi kanyo ndang'e ouso stall kanyo. Right. Nyamera Rose Adhiambo kane dala mar Uyoma be ang'e ni weche mag puothe gi ema en bende sani onyinyrego kweli kweli kanyo. Mogik min odwa iluongo ni Jane Auma be wanyinyre kama ok ber berie. Asante sana, asante sana. Kapok wadhi mabor ahinya Beatrice, acheka ne simbi Beatrice waoro ni 10000 Kenya shillings, namba ni chako kod 0721 to rumo kod 595. Beatrice cheka ne simbi imbe happy oleng'ore kanyo. Koro ikono joma tiyo matek chal nade? Aneno kaka nitie jok ma be tiyo matek modonjo Yes. ka sama pod ne wawuoyo ma wacho maber kabisa Ni kaka girigiri. giwinjowa girigiri Olo olo gira kwaya. Sama nitie kano bas aneno ka Eric Onyango Gono kata japolo mar Olomon film jachien kaluoch. Yaga. Som gino maber dani. Erokamano iluongo ni Eric Onyango Onyango Gono japolo mar Olonono film Yes. jakachien Yes. kaluoch Yes. umejo Donge kaka koro isome maber. awinjo e yo makare Yes. mosna jaoda Sharon Akinyi Yes. nyaka Buoch mamana Ana Gono Boye Orero Okindi Okindo Jakuyugi Chief JJ to go, to gona mos ne owadwa midi, ma Mideka wuod Kanyaluo kuom tho mar Charles Omondi molo e dala mar Alego. Pole sana, pole sana baba. Erokamano Pole. ahinya, asante sana, asante sana. Ka ng'ato oneno na nyadendi Lilian Ngala, Lilian Ngala mar Lilian Ngala Foundation, to ufuanane, umosnago mokalo. Kata nitiere nyako moro ma bende iluongo kacha ni Morino Kal. Morino Kal bende tiyo matek mokalo. Kapo nono nunene, to unyise ni nyonyuongo mose mago gin nyiri matiyo ang'oa, tiyo matek. Mrs Obala ka ni mbita, tiyo matek matamre gi nono. Kopogore kod Mrs Obala, kadhi e gwenge mag cho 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 Piny. hizi nyaka bonyo supa kanida ema shop ringa Mano dala mar Siaya Oyugis, baba, koso Ringa, ringa Usia, Ringa. Ringa. Rambanya kanyo. Ng'awa? Rambanya. Rambanya. Iluongo ni nyakwar Oyoko. Nyakwar Oyoko. Rambanya. Amilo Love. Amilo Love Love. nitiere Siaya. Oh, Siaya. Amilo But, Love ni Siaya. But MD. Iluongo ni Rambanya. Kanyo ing'e ni oting'o Siaya kisadhiyo luong aluonga ji te wakal. MD nitie kanyo. Yes. Bende ng'at maduong' ahinya. Omejo! Ero kichako ikalo kanyo donjna kuom gavana na ka. Iwinja. Iluongo na Jim Kenga. Luongo na Jim Kenga. Kasi mako na sipika. To ichako Amako ni ng'a? sipika. Kode makna baka kaka dhi kode. Timako na kaka kisamako na. Kasi biro na piki piki pong. Pong, Ke. Iwinjo ka isamako iyuag kibiro. Kia kanyo donja donja Kisumu. Kidonjo Kisumu makna gavana bende kanyo. Kasi ma Professor. professor. Imako na deputy. Mabe Ing'e ni seche ma in kanyo nitiere nyako moko adwa ni wiyi wil ga godo. Nitiere iluongo ni Mheshimiwa Rosa Buyu. Amaknago Kisumu. Maknago be chak ikela godo. Ne, ne. Chak ikela godo. Ne. Thoth jo Kenya medo loko ngimagi kokalo e Rembesha Maisha. Amos. Chung' malo. Ichung'. Chung' gi tiendi mirieri tir. Ichung' koso ine otanda? Ane otanda. Ine otanda. Dong mano to pesa no duogo aduoga. Adwa ni ichung' tir. Asechung'. Ariambo. Idhi nade Amos? Adhi maber. Okay, to in e county mane Amos? An Siaya. In e county ma Siaya? Koro Amos, Yes. nitie sama wacho ni ji otugi to ok awach pesa madwa chiwo. Akawo siling 300,000 tapogo ne dhano 30 dichiel. In achiel kuom joga moyudo siling 10,000 10,000 kuom ji 30. Congratulations Amos. Pesa aseoroni e simbi kanyo Amos. In be inyalo bedo jaloch ma ilok ngimani kawuono. Nyiew voucher mar siling 100 e M-Pesa paybill number 525241 kar account ndik Ramogi. Opodha kod BCMB license number 199. Jogo matimo higni 18 ok oyienegi donjo e tugoni. E wang'o nya. Aya, ka gochoni to kaw simba, wadwa temo mondo mwago simbe buora. Simbe ang'owa? Buora. Wadwa go simbe buora. To mari ber ologi rakwaya. Rakwaya. Mari ber. Biseneno ga nyiego kata kapo nono ni intiere keny, eh? Kata kapo nono ni intiere keny. To ng'ama baba lwete ni nono saidi Mm. to ng'ama mama Mm. lwete otegno kata lwete mormor Mm. ipa ni kenyni ang'o manyalo timore kata nyalo chalo nade Anytime Ehe. inyalo bedo gi pogruok Mm, nikech ang'o mano nikech kaluwore kod kaka dichuo Mhm. samoro lwete ni nono Mm. to dhako Mm. lwete mor mor Mm. gik makelo magi Mm. en achaya Yes. kata luwore kaka dhako samoro rundo dichuo Mm. gik makelo magi Onyalo runde nikech onyalo ang'o? runde nikech samoro oneno ni samoro weakness Mm. ne ba dichuo monego bed ni bedo gi pesa to en ok onego bed ni Mm. obedo gi pesa Mm. maloye Mm. at the same time onyalo neno klase Eh. monego bed ni obedogo Mm. e klas monego bed ni obedo kaka dhako Mm. at the same time Mm. inyalo yudo ka dichuo bende bedo Mm. gi wich kuot Mm. miyo obedo ka en weak Mm. kata e ot koro ok obed kod power Mm. To sama ng'ato obedo kod power Mm. power bedo gimoro amora Onyalo seche go gin gi authority Gin gi authority onyalo wuoyo mang'eny. kotegno kojachir Kojachir. kaka ng'ama dichuo Kaka ka en gi ng'ama pesa dichuo. To Yes. koonge go Eh. nitie moko mobomo nikech ka Eh, ang' nikech- otemo eh, ka ang' Ok otemo chal. ok Jajimba no wara Eh. jajimba no nyaro duk nano Eh, rom to rom andi lakini nyaro duk nano eh wada walaw ne sende kago duo Nitie moko mok law. pok iwacho nyiego nolaw nitiere nyiego nitiere moko ma kata onge go to ok law ok olaw Yeah. Eh, onge go to en jeuri namba di ka in go kionge go onego bed ni bet jeuri koso ok onego bed ni bedo jeuri ka dichuo to onego bed abeda jeuri Eh. Ka- ah, bed abeda jeuri ka kionge go Eh, bed tiende jeuri jeuri. eh bed abeda jeuri nikech ang'o Ha? nikech ang'o in power Eh. ya pesa ok power e ot Eh. gima power En en in in. ok pesa Eh, eh, nyaka ibed gi authority. Eh, Eh, eh. dang' bi irudri gi pesa ni ago koru ka gima pesa mokawi ka pesa odhi dag gi pesa Dhi dag gi pesa To kawane dalau. mwa dalau to kopo ni ibiro ka nikech dichuo Yes. ma dichuo ne momiyo a dalau Eh. pesa ne nitie onge dalau Ne ne nitie, nitie eh. nyaka kano gedo dong onge dalau Eh, ne nitie eh. lo ne onge Eh, ne nitie eh. chuo ne onge Eh, ne nitie eh. ne gin oweteni Eh. gi wuoneni Eh. gimomiyo ni akacha Eh. nikech yudo wuoru jowegi moro Eh. niyie mondo ma samoro be ng'eng ka iyi Eh. mondo idago Eh, eh, kanyo ka to iwacho pesa marach, donjo mano awacho to iwacho maber marach, ni ng'eng ka an. Eh, Ehe. eh, mato adier eh, ng'ama ok ng'eng ka in iwuon dikawo Eh. nitie ng'at ma pesa ka ng'eng ni no ok Eh. onyal donjo eh, ma to Eh, ma to ma kanya hapana, dago ma ma hapana. ma ng'eng ma Eh, ma ng'eng ng'eng saidi. Eh. To samoro bende, samoro bende to samoro be iyudo ka ruda ma rudore ma kama nyadhigo ka nyadhigo onge eh ka nyadhigo ma in ema inya nyale nduki ni ema nyalo nyali gimitimo wacho ni ng'ama dichuo to ber gi pesa ng'ama dichuo nyaka bed gi pesa ka ber kabisa to bed gi pesa kata ka pesa onge Eh. bed gi dhok eh. eh, gi rombe madongo donge mago pesa Huh? Ah, kapok olokgi ok inyal bedo pesa Eh, donge ing'e samoro itiyo jajimbano tiyo e ofis e Royal Media Yes. to en gi pesa Yes. to an an gi dhok Eh. dala Eh. koro ing'e ni pok alokogi kech Eh. kisalokogi to gidhi Eh. bedo pesa to gima gidhi konyigo onge Eh. in gini gi mwandu Eh. modak pesa ni Mangima. odak mangima In gi mwandu Eh, machiemo, machiemo. to modho pi. koro nyaka ibed jeuri Eh. Eh, ng'ama nigi dhok ok nyal dhi luoko sande bwana don't osiepa. joke. Yeah, en gi dhok to odhi luoko sande Eh, how eh, nitie moko Yeah. Be pok onyisi be pok onyisi Eh. Nyawiyoma kayundi Eh. Ubungati yakanyipi Sumina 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 atieno jaber Wago simbe donge Simbe wagoyo Wadwa chiwo pesa Wadwa chiwo pesa sama pod wachiwo pesa no papa no wach mineno kelo no Eh. ok otin Ah, ok otin. Eh, ok Wangeka otin. ngeka. Wangeka ngeka. Waduoge bang' dakika Waduoge. aboro. Bang' Ing'e dakika adi? Ing'e maber kawuono be kata we dakika aboro Eh. to kabari Eh. Ing'e maber Donge dakika kawuono aboro. e dakika aboro Eh. e dakika aboro Asego kanyo kwano, Isego eh, kwano eh. Eh, ikwanyo Eh. Eh, kanyo to ikwanyo kama imoraga toto Eh. ikwanyo osiepna Eh, emomiyo Osiepna. nwayudore joma chal Eh. Eh, Eh. dala kitede dala moro miyudo ka ng'ama duong' kaka in ing'e ni nyiego maluwo mara nyiego maduong' Eh, koro in eh, mar an- an- an ariyo. nyiego namba e. Namba Nyiego ariyo. namba one wang'eyo. Namba one Eh, wang'eyo eh. koro ing'e ni kaka nadonjo Eh. tayudo ka wich madalani Eh. en a wich madhi sach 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 Suleka leka leka waknindo tanda Asugomba gomba gomba wakininda taro Eh, ino wani somi. Eh, mana asumi Eh, eh. mana asumi Eh. ewinjo nyiego Yes, mama. nyaka iyud kamoro mabe kata kidonjo to wiyi moro midonjogo miago e piny rambano iduoko chien mar rude maduok chien nikech eh, nitie moro miyudo ka ng'ato rudo nicha nwawuoyo kuom macha cha nwawacho nang'o cha kuom oh, Bakruok koso nwawacho nang'o cha? Bakrie koso to gima nwawacho ni ka Bawruok koso Bawri- rudruok koso ne nang'o nitiere gimoro nitie ma kama nwa- Eh, ni rudri aruda. Eh, idonjo tirudori no en rudruok. To ne nodhi e sample. Eh, something kaka bawri kata nitie kaka no entie atoto mondo idonj e dala ng'ato ipimi gi wich midonjogo ng'ineno mana ra ere dakuon ere kama alot nitie ere kama ikete gik mosechiel ere kama ikete yugi ing'eni mano nyiso mondo wi dalano kata wi dala let me tell you one thing Tell me. Mam Yes. sama ichako penjo kata ka chi wuode ochako penjo gik ailago in be nitie wech mogolo kuomi Eh. iwinja nitie wech mogolo kuomi nyiso maber kabisa no sano ka nitie rem gik moketho hola hola iwinjo kaka yugi gini gi itho puka puka oyuma Onge kama ikete Onge kama okete yugi tiwang'e yugi. iwang'e yugi koro ing'eni nyadendi ok nyal donjo direct niya mami upuko yugi marach yawa Ah, ah, dani ere kama ipuke yugi gi ing'eni kata ibi nyaka witi ni kar yugi onego bed ni itimo ang'o Ipuko kamoro achiel Ah, nyocha ne wapuro kanyo Acha. to onego bed ni wakunyo kama chielo. Wiyi osekachako chiemo. Wiyi osechako chiemo. Isechako kwanyo bere yamo mar dau kanyicho ng'eny weche mag tho puka puka yugi ong'e ni yugi iketo kamoro adi Achiel, titimo ang'o tiwang'o. tiwang'o chako wacho ni mam kere kama ikete sande ma sande nyalo ing'e ni ng'eto ng'eto oneno to oneno Ni sende okere sende kama okere okere, okere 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 oko kama mam ya to sende gi ok nyal bedo kamoro achiel ere kama inyalo ket oh Mano to ok ruda. Mano to ichiew wich dala Mano en ruda. Mano To en ruda gi gi seria. seria e ndani yake iwinja Inyalo wach ni ng'ato nyalo bedo malelo to lelo gi seria. Ng'ato be nyalo bedo mamuol to kunya kunya yes, mokethi amuolo to ketho ga mang'eny Ah? amuolo ketho gik mang'eny Apa ni kar sumina ni watieke gi nyogaya. otiek nyogaya Eh. Waka. Waka sarach Wadwa chiwogo pesa 250,000 Kenya shillings. Ere ticket ni dakika adek kende nyakwara Mugejwang'a. Ah, nyakwara Mugejwang'a. Nyakwara Mugejwang'a aluongi didi. Aluongi didi. Ama. Osenena Nyarusinga Manyasimba Mangamia wan mawuomwa Manana thogi thum wunyasiaya Awero mahere ngimana Eh! Manana thogi thum wunyang'iya Awero mahere ngimana te Iwero nyar maro nyogaya Nyathi ogayo in piny mane Iluongo simba nyiri nyogaya Nyathi ogayo osiepna manyako Miya ticket gi dakika adek go. En dakika adek kende. 3 minutes eh? Nyathi ogayo lal kure Eh! Omanya gi dhako to paro ode mang'ang Ai nyogaya, nyogaya, nyogaya Helen nyogaya, nyogaya, nyogaya Tim jokolele Mano nyasembo, nyasembo, nyasembo Mano tim baba zero mang'ang Mano nyasembo, nyasembo, nyase Kakamega Ugoli sasa achiel, Simba to gin ariyo. Koro akili nyaka iket Juba. Eh. Tiro batho joma nyocha paro. Simba sasa koro moting'o mang'ang'a. Mang'ang'a tho gi thum wunyasiaya. Awero mahere ngimana te. Mang'ang'a tho gi thum wunyang'iya. Awero mahere ngimana te. Simba, Simba, Simba. Iluongo nyar maro nyogaya. Nyathi ogayo osiepna manyako. Weuru temo Yesu gi ndawa. Iluongo simba nyiri nyogaya. Nyathi ogayo lal kure jaber. Temuru wainde pok omadho mang'ang'a. Ai nyogaya, nyogaya, nyogaya. Radio Ramogi. Ma Ramogi iwinjo Ramogi Radio. Helen nyogaya, nyogaya, nyogaya. Mose nyaka nyakwar. Mano Silim Nyarawendo. Mano nyasembo, nyasembo, nyasembo. nyasembo, nyase. Oh! Oscar Magiji uda ahero nyalo. Eh! Inanenda Wanjala. Na sport bondo kanyo. Ineno kaka Nyasembo odonjo. Eh, aneno ka Nyasembo nya odonjo wada. Aneno gima koro maka maka piny wada. Maka maka piny te. Nitie gik moko kata samoro wuoye. Bilidho matin. Nyasembo. Yudore mana e Radio Ramogi Radio number 1 make maka kanyo. Walendo ni e chuny boma kane piny ngima 107.1 FM, Kisumu 107.6, Nakuru 95.4, Siaya 98.4, Mombasa wedore Ondamo 99.2. Kelo wa e saa abich e wang'e mar Onyango. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Weche manyien e yo machuok e lak sechegi. Machiegni, spika mar od bura mamalo kawuono biro golo ng'eto kapo ni riwruok mar Azimio kata Kenya Kwanza e kweth mathoth e od bura mamalo. Wetangula oramo ni ng'eto mane doho mamalo ogolo juma mokalo mane oyango jokanyo mag Azimio kaka kweth mathoth e od bura mamalo ne ok ong'iyo gik mathoth madwarore mondo oyang kweth moro kaka jogo mang'eny e od bura manyaka ng'i wachno malong'o nikech onyalo kelo pogruok maduong' mokalo e od burano. You to listen to this carefully. Order, members. Order. I did say, and I want to repeat, and Millie Odhiambo who raised the point has read this judgment clearly. The judgment quashed the direction of the speaker on the majority minority. The judgment never declared who is the majority. It is not the court to declare the majority. It is the speaker of this house. And you better know that. It is the speaker of the house to declare the majority. Ng'eto mar dono ne ogundho mar spika Wetangula mane ogolo dwe mar apar higa mar 2022 kama jood bura 14 mawuok e duond buche ma opogore mag siasa ne oketi e riwruok Kenya Kwanza mondo omigi thuolo mar bedo kweth mathoth e od bura mamalo. Mr. Speaker, first I want to say today that I am privileged to speak from the seat of the majority leader. Mr. Speaker. A court ruling has only got two decisions, Mr. Speaker. There is no third way about it. One is to obey it, and secondly, if you have any avenue of appeal, you exercise that right of appeal, Mr. Speaker. Because, Mr. Speaker, even when I sat on the seat, it is very warm, Mr. Speaker, unlike mine, which was very cold, Mr. Speaker. I didn't know the seats of parliament have different warmth, Mr. Speaker. But, Mr. Speaker, I don't foresee myself leaving this seat anytime soon. I don't see myself leaving this one anytime. Ka watieko weche manyien e yo machuok en ogai mar jotend migepe Musalia Mudavadi nitiere e boma ma Addis Ababa e piny Ethiopia kama otelo ne chenro mar tielo mogik mar godebe ne jachung' e laro kom mar AUC Raila Odinga. Mudavadi kantiere Addis Ababa kono obiro yuore e romo mar 46 mar tend duol mar AU kata African Union's 46th session of the Executive Council mabiro timore odiochieng' ma kawuono. Baba Mwenyezi Mungu kwa mbele ya Raila akichukua kiti ya Afrika apate kuongoza sisi kwa njia yote. Baba, kila kitu itakuwa shwari, hata mafuta hata nini, unyanyasaji, sisi tutapona, Afrika yote itapona. Kusema kweli tunaombea Raila Mungu ili aende apate hiyo keti. Tunaombea yeye kwa sababu tunajua yeye ni mtu chapakazi. Tunajua kwamba Afrika itabadilika. Hii mambo ya ujanja ujanja ambayo Afrika watu hata wanakatalia mambo ya vita, yeye anaweza hata akanyorosha. Ninamuombea anyoroshe mambo ya security kama hii ya Kongo. Mimi naomba tu yeye akipata anyoroshe na apate hiyo kiti. Mago moko kuom paro mag jopiny ma bende dwaro mondo jatend Azimio Raila Odinga oyud komno mar AUC. Mamoko mathoth ewi mano wabiro miyi kaka wamedo yudo e misawa marwa mar kawo weche manyien e yorno machuok kata yorno mar adimba. Nyinga Roda Odhiambo. Mago ne weche manyien e yo machuok e Radio Ramogi. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Kaluwore gi tho mar mane en achiel kuom jolendo mag Ramogi FM, Josephine Adhiambo manong'ere gi nying mar Dada Nyongoche kata Mino Mbugu, in kaka jaherawa, wakwayi gi chuny mobolore ni kony familia mar Dada Nyongoche e chenro ma gin go mar choko omenda mago mabiro konyo e chulo bil mar osiptal ma en milion achiel kod nus kaachiel kod ting' mamoko mag liel. Inyalo oro solro mari kokalo e M-Pesa Paybill ma en 4065739 kar account number indiko nyingi. Ik mar Dada Nyongoche notimre tarik 15 dweni mar ariyo higani. Thoth jo-Kenya medo loko ngimagi kokalo e Rembesha Maisha. Amos. Chung' malo. Achung'. Ichung'. Chung' gi tiendi mirieri tir. Ichung' koso ine otanda? An e otanda. Ine otanda. Dok mano to pesa no duogo aduoga. Adwa ni ichung' tir. Asechung'. Ariambo. Idhi nade Amos? Adhi maber. Ok, to in e kaunti mane Amos? An Siaya. In e kaunti ma Siaya? Koro Amos, Yes. nitie sama wacho ni ji otugi to ok awach pesa madwa chiwo. Akawo siling 300,000 tapogo ne dhano 30 dichiel. In achiel kuom joga moyudo siling 10,000 kuom ji 30. Congratulations Amos. Pesa aseoroni e simbi kanyo Amos. In be inyalo bedo jaloch ma ilok ngimani kawuono. Nyiew mana voucher mar siling 100 e M-Pesa Paybill number 525241 kar account ndik Ramogi. Opodha kod BCM license number 199. Jogo mantie bwo higni 18 ok oyienegi donjo e tugoni. Chak ohala, ger ot, nyiew plot kata chul school fee gi Cooperative Personal Loan michulo kuom dweche 120. Lim bad bengi mar Cooperative mantie machiegni kodi. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank opwodhi kendo itayo gi bengi maduong' mar Central Bank of Kenya. Thoth jo-Kenya medo loko ngimagi kokalo e Rembesha Maisha. Hello? Hello. Oyawre? Oyawre ahinya. Oluoch. Eh. Aneno kaendi ka simba kaendi kelona mana nying achiel. Nyinga en Oluoch Odhiambo Njenga. Oluoch Odhiambo Njenga. Kawuok e gwenge mage? An Siaya. Siaya kanye? Ugunja. Oluoch amiyi pesa e simbi kanyo. Bende inene? Atimo erokamano maduong'. Nyasaye omed gwedhi. In bende ogwedhni ahinya Oluoch. In be inyalo bedo jaloch ma ilok ngimani kawuono. Nyiew mana voucher mar siling 100 e M-Pesa Paybill number 525241 kar account ndik Ramogi. Opodha kod BCM license number 199. Jogo mantie bwo higni 18 ok oyienegi donjo e tugoni. Bas, igolo chupa mar kok e frij. Kasto iwinjo ng'ich moro mamit mar yamo ka goyi kendo lweti biro winjo e ng'ich moro e kor glas kokwe mos. Iyawo peke. Bang'e iting'o chupano malo kitero e pien dhogi mondo orom gi ng'ich mamit mokwongono. Buoyo gi pi sodano lor ei dhogi ka mit mokalo luwe kendo iwinjo maber ahinya. Onge mit maloyo mit mantiere ei chupa mar glas mar kok. Yud soda mar kok mang'ich mamit mokalo mantiere e chupa mar glas e nengo moyweyo kawuono. Coca-Cola, real magic. Radio Ramogi. Radio Ramogi, Radio Ramogi, Karchu. Radio Ramogi. Radio Karchu. Ramogi. Ngolo mane madonjo kanyo? Aneno ka mano kapod wan watieko Sumina. Eh, kasto watieko Nyogaya, Nyogaya, kaeto kowa na moro watieko- donjo. wadonjo machielo. Eh, to Direct. machielo no dwa donjo kaka dwa donjo no ka wadonjo godo e twak kapo nono ni in ng'ama dichuo twak yot kendo twak ler Ah, kik wabagni e gini ka ang' wachako bagni e gini ema ang' ni o dani kare werigo kate Kate. Tinde to akia ni jowadwa ni. Eh. Akia ni tinde tiche mang'eny, akia ni ang'o ma akia ni chieng'e mang'eny, to akia ni koth ki koth to pod onge. Koro wadwa ni mondo giwinjwa chon. Eh. Seche ma pod giwinjwa kamano wiyi ok Eh. nyal wil Eh. kod dalawa mar Migori. Yes. Ma be anyisi maber kabisa. Wan gi jok ma bende umecho ma Eh. bende umecho mumejo. Eh. Kichago umejo maduong' ma bende yuora maduong' kabisa. Eh. Iluongo ne doctor. Ha? My governor. Eh. Ochilo Mbogo. Eh. Una yako. Eh. Mano my semechi. Eh. Ma iluongo ni umecho. In gi semeche matek. Eh, matek. Kichak ia kanyo, loro piny ka. Ichak iyudo na bende kanyo engineer Ochola, Uda Wendo. Mano be jal mane be umejo. Ichak ia kanyo, director ma be iluongo ne jal ma bende bende wuoyo ahinya yande nachalo gima nyisi ni onego bed nane itera wuoth to very soon ibiro tera iwinja toto To kateri wuodhno Eh, to arwako to laga. iluongo ni director jalang'o Eh. ma bende wuoyo ahinya ma bende nie dala mar ang'o mar Migori wiyi ok nyal wil kod Ombok Taya ma bende osiepo Obrien Obrien yani nanyisi maber kabisa ni bende wuoyende en mano wawach maker kabisa ni Obrien otimo nade omanyowa e yo kiling'ling' e yo machielo in the meantime abodwa ni mondo watiek nyogaya kasto mondo ang' wajak wadhi wakel thum wadhi donjo ang'o e twak kaka sa dhi yom koso ok yom Ah, ler, ler, Ler koso Dani. ok ler, Ler, Dani? ler, Huh? ler. ler koso ok ler Ler, Dani. Are we okay? Very. Are we okay? Yeah. Lamentagot, Sipnaoronimos. Nyadudara koni mama wach moro, chandoga chunya, chunya, chunya. Mose Vincent Oyugi. Nyadudara koni mama wach moro, chandoga chunya, chunya, chunya. Yawele no we simba simba wuotho kende nyathi ogayo lang kure jaber mosi sigi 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 langi eleno we simba simba nindo kende nyathi ogayo osiepna manyako sigi bosna nyabondo eleno we simba simba tedo kende nyathi ogayo lang kure jaber mano yuro kinyu unyalego Eleno we simba simba chiemo kende nyathi ogayo osiepna manyako Ai nyogaya, nyogaya, nyogaya Eleno nyogaya Nanyisi ni en tich adek, mano simb ng'a? Mano simb ng'a? King'e ni simbi ywaga kamano to kaw. Eh. Shika simu. Hey, to. Ng'amany ng'at machielo. Pesa to aseoroni. Nyogaya, nyogaya Pesa to aseoroni. Aoroni pesa maber sana. Oriti nyase Kata kudahero Ah Udikahero onge yweyo Aru nyaseme Ah Nataka miakata nyara Miakata nyara unyaseme Ninya nyaka muna kimie tiang lame Ah Ha ha Eh Yawelena wendi Nyogaya wendi nyiri ohero Steve Owino jabon Udu bon Yawelena wendi Nyogaya wendi nyiri ohero Keli Uganda Wasoma Ago simu machielo. Ami 30,000 now. Nyogaya wendi okelo koko Adwoko simbe adek 30 30 30 30. Kagocho ni ji kaw sim. Helena wendi Nyogaya wendi okelo koko Helena chika Nyogayo chika ochiko simbaromo Tamara Roses, USA. Nyogayo chika Helena chika ochiko simbaromo Ungene leno lima Nyogayo lima turwa siaya 30 30 30. Okay. Kona nyani oromo tedo. Ni kazi ni pesa tu tietia mateka. Wakelo twaka. Agilio nene. Dhano kona nyani oromo da. Kato tina. Usna usna Kisumu. Irito. Iluoro. Anya sembo nene. Kendi hero. Dhano kona nyani orito simba. Mama weche minyiso dhi kare jaber. Elena wendi. Nyogaya wendi nyiri ohero. Elena ochika. Nyogaya ochika ochiko simba dhao. Elena okona. Nyogaya okona chieng' ogik podho. Chiemo chiemo ogud kindu Mombasa nam chumbi. Par Elena okuongona. Nyogaya okuongo kuongo mako simba. Elena para, Nyogaya para simbo kwayo. Nyagosi to kale, Elena wendi nyiri ohero. Nyago gina koko, Anyogaya wendi okelo koke bom. Mark Nyamita, MP Uriri. Elena para, Nyogaya para simbo kwayo chuth. Elena leka, Nyogaya leka simbo kwayo. Chak moso Paul Awuor. Elena leka, Nyogaya leka simbo kwayo chuth. Iwinjo Ramogi Radio. Ma Ramogi Radio. Iwinjo Ramogi Radio. Elena bai, Nyogaya bai wero rumo. Moso chieng' teko dago lemuga welo. Elena bai, mama bai wero. Adong' gi ji ariyo 30,000. 30,000 ji ariyo aka. Elena para. Miya tiket achiel gi dakika adek. ah. Para simbo kwayo. Mano nyalo gi weche miwacho dhi kare. Elena ahero. Hey! Iwinjo Ramogi Radio. Mano unyaseme. Iwinjo Ramogi Radio. Ekero onge yweyo. Ma Ramogi Radio. Ma Ramogi Radio. Rafael Wanjala, MP Budalani. Alabek ahero. Lebek Academy. Adong' gi ng'ato achiel 30,000 Kenya shillings. Adhi gocho negi bang'e. Ah, pesa to osedonjo. Ah, ng'ato achiel. Alabek ahero. Lebek Academy. Ne japuonj ni winji. Kiwindadi. Kiwalogo. Moso gila. Hey! Ogila wuod min kasuru ka chieng' bongo. Ogila chik mar ariyo. Midago gi dhako. Miyo dhako pesa moko budget dong'. Mano donjo e chama. Hey! Ok ni ka wang' mama openji ni ogila. Yien odhi kure. Ni yie jakalo nosekalo. Bad mana. Yes. Oh. Eh, omako piny. To omako mana mine. Kokalo Facebook page wan live Facebook eh. Iluongo ni Odes Simba Odes. Iwinjo nyinge no. Eh, Odes Iluonge ni Simba. Odes Simba Odes. Right. Ah, aneno kacha Ransford Monica David Odhiambo ka intiere UON. Asante sana. Agirigiri Junior Kamus wuod Nyarongo. Erokamano ahinya. Ote moro bende owuok na kanya kuom Sara Singa kantiere wang' neno. Erokamano ahinya. Leonard Guto iwachona kacha ni mosna jaoda mahero Josephine nyar Makueni, mano Leonard kantiere Kisumu. Ote machielo Victor Ochicha kantiere Nairobi owachona kacha ni nyonyuoga nyono charan mok ber bere. Wuod Akoth Senior wacho kacha ni nyajimo wawinji maber mokalo kendo wantiere ka mosna nyiego. Erokamano ahinya. Eric Matiba oyawre mano Eric Raila mar Kanyamwa Kodumba sani koro osea pur gi dhok koro omadho mana nyuka gi njugu. Nitie gima Mano omadho. ng'ama winjo maber manade? Mano dak Ai, achana mano ng'ama odak omadho achana. mana nyuka gi njugu. Etali Mili wacho kacha ni amor kati ka utiyo matek kanyo wan bende watiyo matek asante sana. Giri giri logira kwaya wadonje twak. Wadonje twak. Watieko 30,000 ne ji adek wadwa ni mondo wachiw 50,000 wapog ne ji 15 donge ji 5 10 10 10 ji 5 koro en 50,000. Okay, bede achiel kuom jogo madhi yudo 10,000 e kidieny ma wadonje ni odhi dhi kuom dakika 10 kende 10 minutes omiyo temane ikaw 100 iket M-Pesa paybill number 525241 account indiko ni Ramogi. Kapo nono ni in ng'ama dichuo to lweti ok mor mor madam lwete mor mor ok mor mor liet Ok liet liet lieta ha. liet lwete liet lieta ha. On a serious note. Liet lwete liet lieta ha. Onego bed ni inyenyekea koso onego bed ni ibedo mujeuri? Mano wuok kuom chuo? Yes. Yeah. Kik wakik Kopo. gini. Kik wakik gini. Wach mowinjore. Wawach maber kabisa dak moriwo ji adiwa. Ji ariyo. Un e ot ka to dada nyajimba no lwete mor. Iwinjo. Ok mor. Liet liet ha. Tiende ni koneno got to wacho ni goni adwa ni mondo omuk oket lam ka. To mukore. Imuko godo. Imuko godo. Tiketo lam. Kata kodo polo na na oyo. Ji odar ka. Akelo kama chielo mabe wadhi geruwe. To kanyo nyalore. Koro kopo ni lweti chal kamano. Tidak kod dichuo ma lwete on oonge go. At the same time oonge go no. Onego bed no ober Onego bed ni obedo jeuri. Koso onego bed ni onyenyekea. Dholuo mayot. Jeuri oriwo bir, oriwo misbehaving. Jeuri tiende niya pesa to mari ndiyo. Yes. Pesa to mari ndiyo. To ok ibi panga kaka idwa Kaka idwa panga panga no. no. Ok abi lawni sande kaka idwa na lawni sande no. Ni adwa ni idwa na ringa dhi chiro aom kienyeji. Idond kienyeji. Imok ji kichwakna kienye. Kendo kaduogo to ayud ka kienyeji osechiek. Osechiek. Ok ibi timo ang'o? Koso onego bed ni inyenyekea. Yes ma'am. Yes ma'am. Agoni chapat kawuono. Yes ma'am. Adwa arud dengu. Ang' nicham ang'o? Ang' nicham ang'o? Kawuono duty wacho nang'o? Kawuono chunyi gombo ang'o? Agol gi oko. Kawuono adwaro bajia. Agol cham oko. Ringi dhi omo waru. Ringi dhi omo waru. Onego bed ni chalo ng'ama kamano kose? Onego bed ni Koso onego bed ni inyenyekea. inyenyekea. Adiera mar wach. Nikech Sama- oseyudore nitiere mine mang'eny loko ohala. Mine gi nigi pesa oko ka. To onego bed ni ibedo jeuri. Koso pes dichuo ni. En ena gi ratil ma kata oonge to en gi Kata ratil. oonge To en gi ratil. To koso power. Koso power. power. Power ni. Pesa tieko power. Koso. Koso. Wada twag ni yot ma simbe adek kok odhi maber. Golo nyaka. Wagolo mwisho. nyaka golo. In the meantime, thum ma wakelo kanyo gi maber kabisa ne Iluongo kacha ni Amiso. Jal mobedo wero iluongo ni engineer David David Ochola Ochola. mano wuod Awendo pasi wuod Migori. Okay. Kidwaro kacha cha kidwaro gi jok ma kamoro kar ng'ato dwaro tich ng'at mochung' ne board maduong' ahinya mar Migochwa kama at least koponi kata ng'ato dwaro tich kata jok madwaro tich en ema nyaka at least ikal kuome mondo onyis ni nitie kata onge ogo sign pap iluongo ni engineer David Ochola. Ito ndio ang'o? Oketo sei. Oketo sei, rap, pwa. We achiw 10,000 ne ji abich gi dakika 10 kodhi ahinya. 10 10 10 ji abich, okay. Inyalo nuori by the way, oyieni. Inyalo nuori. Okay, inyalo nuori, inyalo yudo 10,000 kendo ichak inuori, oyieni. Chirni gi tekoni gi kindani ema ang' nogoli oko. Wuod Saria Ochola mosiepna. Chorlineta watwang' ni ngolo. Wuod Saria Ochola mosiepna. Oyieni nuori, okay. Chorlineta watwang' ni ngolo. Chairman mowinjo ka dhialo. Ng'ama long'o jogweng'e gi pago. Wuosie Dr. Matthew Owili. Nyocha donjo awendo krawinjo. E Deputy Governor Kisumu. Jogi moro gipango ni osiepna. Sauti sakwa winjo kawacho. David Ochola to chunye ni thuolo. Christopher Usana. Sauti sakwa tawinjo kawacho. Jomoyie gi Dr. Chola. David Ochola copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily. Wuo 10,000 10,000 ni ji abich mano mar ng'ato achiel osedhi. Adong' gi ji ang'wen. Ah, Miya tiket piyo piyo waka. Wuode Zaria ma wuode Kanyamgoi. Ong'ama long'o wamore gi timne. Wakili Okula Jack. Wuode Sakwa wendo madede. Ah, wuod Masara. Ong'ama long'o mwageno gi timne. Osiep chilo kaya kumbogo. Mano gavana. Mano osiepe bi yorni mana mos. Osiep Oscar olima kineno. Olima simba wuod Uriri. Olima simba ma wuod Uriri. Dr. Chora kineno mosiepni. Wuod Kachola bi yorni mana mos. Wilson Jora. Koro riti wuod Sakwa. Mano be wakili wuod Dede. Chorlenet waweyi gi kanyo. Wimosna Arch Steve Gombe wuod Nyakach. Dr. Kisumu County. Wuo kodwa nyaka romo gi ajwang' inyalo wuoyo kodwa kokalo WhatsApp. ah. WhatsApp en nono abiriyo ariyo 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 nono ochiko ochiko abiriyo abiriyo. Oneno kubed ni inyenyekea, idondo alot, ah. ichielo njugu, tipayo waru, idondo chapat, tirudo dengu. Koso. Iluoko lewni miweyo Tigo go pas. pas. Eh, engineer Chola. Okay. Osiep Dr. Lima. Migori. Simba. Ah, Simba wuod Uriri. Aparo kane luonga mondo alimi. Maxwell wuod Kota. Jakara chonyo ne tinene rwaka. E gik manachamo de akwano nu. Mosna witi choro mondo eh. Gigo pong'o mesa dak akwan te. Gik manachamo de akwano nu. Gigo pong'o mesa dak akwan te. To gima neno mora kode nyieni. Nyakwar nengo wuoyi ng'ama long'o de. Engineer Ochola. Okoro keka umo kegi josi. Iwach gimidwaro mondo iyako. Wacha wacha ne yago sani. Atema gero piano kana nyise. Ocholo golo pesa manomiya. Amiso dhi ng'iewo piano. Atema gero dhiang' mana purgo. Ocholo golo dhiang' manomiya. Eh, rwak Rakwala. Joma wacho tim adieri tinde tin. Jomoko ohero wera to ok chudi. Okwele joma wacho amiso tinde tin. Jack Kadere. Jomoko ohero choga to ok chudi. Wuod Ochola wuoyi gonya chutho. Omiyo jugo eri nyaka dhi ali. Wuod Ochola wuoyi gonya chutho. Omiyo jugo eri nyaka dhi ali. Oriti wuod Dede we agurni. Kama kodhi alanda danga kethi. Eh, mowere. Ni kodhi alanda to dang' akethi. Kama kodhi alanda danga kethi. Engineer Ochola. Chairman Migori Public Service Board. Ayiego. Engineer Ochola maluongo. Engineer Ochola maluongo. Jakwar nengo wuoyi masungo. Jakwar nengo wuoyi masungo. Adong' gi ji ariyo 10,000 10,000. Miya tiket ka wendo Ochola pok orumo. Engineer Ochola. Wuod Raymond Obolo. Awendo winjo gi Mano be wuod kanye kaka watime redio Ramogi redio namba 1. Yo mar atari. Onego bed ni nyenyekea koso onego bed ni bedo jeuri. En penjo mayot mokalo. Kapo nono ni in ng'ama dichuo. Kapo nono ni in ng'ama dichuo. Ah, to lweti ok mor mor, jaodi to lwete mor mor kata lwete liet. Awacho acha ni lwete liet ha. En emotimo gimoro amora ochulo school fees. En emotimo en emonyiewo nyaka puothe, onyiewo nyaka tingni mipuro godo. Onego bede ni bedo mjeuri. Koso onego bed ni tiyo gi othochi, itiyo gi power. Mari kaka ng'ama dichuo. Koso onego bed ni itimo ang'o? Inyenyekea. Ote kanyo wacho nang'o? Inyenyekea. Ote wacho nang'o? Neno ka jowadwa donjo kama ber wan Awiti dereva maduong' kabisa ka e dala mar Kanyada. Wach maber kabisa ni mano iluongo ni Omejo an Calvo wuod Adhiambo Jakarachuonyo 001 mosna Nyajimo kanyo mosna Nyajimo onyuongo gi Osimbo Colorado gi Osimbo Colorado. Wadonje twak, wawe Wadonje mos twak, mondi, maber, wawe wawe mos. mos mondi. Wach maber kabisa ni an pisi wuod Akala awinjo maber kabisa wach ma awinjo kowacho ni dhako kod dichuo dhako lwete mor mor dichuo to lwete ni piny power mar dichuo ne en gima omiwa koa e polo omiyo dichuo e wich be ni pesa nitie kata pesa onge it will remain wich mar ot. Okay, we wawinj ane kokalo simu. Hello? Namba mag simu gin 0 7 2 2 2 0 9 9 7 7 kata 0 7 3 3 9 9 9 0 0 3. Inyalo yudo bende kokalo line mar WhatsApp, imiwa voice note nyakwara Muge Jwang'a 0 7 2 2 2 0 9 9 7 7. Inyalo yudo bende kokalo X at Ramogi FM hashtag Timo Ang'o Nyango. Inyalo yudo bende kokalo Facebook page na en nyara underscore Joseph hashtag Timo Ang'o Nyango mar min Jackie en min Jackie. Kaeto bende gima ber na ni sani wantiere nyaka TikTok, Ramogi FM ibro yudo kokalo TikTok, inyalo nyisowa pachi kokalo TikTok. Aneno kacha kokalo TikTok, aneno kacha Nyateso. Erokamano ahinya Nyateso, Aluoch Jane bende waneno kokalo TikTok, erokamano ahinya Nyakodiro. Bende wacho kacha ni nyonyuongo wantiere kodu, asante sana. Kaeto te machielo bende wacho kacha ni ng'ama dichuo biro bedo dichuo, wabiro duogo somo ote no bang'e. Ote machielo wuok na kuom Madha. Madha, erokamano ahinya, good morning. Nyateso, erokamano ahinya. Adwa ni mondo mi inyiswa ni onego bed ni kaka ng'ama dichuo itimo nang'o? Onego bed ni inyenyekea koso onego bed ni bedo abeda in itiyo gi power, ni itiyo gi thochi? Aus Nyochola Sagam, golna pachi e wachni. Hello? Joseph. Machiegni? Oyawre uru. Machiegni. Nado pole nyong school kari Center of Excellence. Ing'eyo ka dhako ingi gi yuto to en mani ya nitiere mon moko ma samoro kowinji gi yuto to ing'e ni en ga duonde ni malo. Koro ing'e ni chalo koro ng'ama koro onyuomi yani. Koro ing'e ni kanyo monego bed ni gibedo joma beyo nikech iwacho ni wi ot en ng'ama dichuo. Koro ing'e ni kata kiyudo yuto ni malo. To onego bed ni i-respect mana chuori ni kata yuto ni tin, lakini koro apar kuma achiel kuom apar ma chuori ni golo kata yuto ni golo apar en ogolo achiel. Koro ung'iyo ang'iya mana kaka umanage odu kata obedo siri. Erokamano ahinya, asante sana. Erokamano, bende wapolo weyo. Erokamano ahinya. Adwa ni wawinj ane kokalo voice note mar WhatsApp, donge? Konya gi microphone ni no, konya gi microphone ni no. Wawinj ane ni to kokalo line mar WhatsApp 0 7 2 2 2 0 9 9 7 7 ote wacho nang'o? Onego bed ni nyenyekea koso? Ma en penjo mayot mokalo. Nikech ji nitiere, ji mang'eny nitiere kod chandruok, to ok wadwa ni ji obed kod chandruok. Donge Dani? Kane dala ma Nairobi ka, kawuono to an ana ot pipeline kae. To kaluwore gi wach mukelono, Nya Joseph, kidwa ng'eyo adier ni kare ok in dhano e ot kama untiere, kos pesa ka in dichuo, kos pesa, kos pesa. Ineno jok mane Nyasaye omiyowa ni mondo wakonyre go gi, waluongo ni mini utewagi. Ka nigi pesa, Nya Joseph, weche mag dendruok mar darling, mar swete, mar ang'o orumo gi kanyo kionge pesa. To sama in gi pesa, Nya Joseph inyalo dendi. Idendi nang'o? Inyalo dendi, inyalo dendi ma ka ng'ato owinjo nyaka wacho ni jogo herore. An gi witness mananeno koda wang'a e dala mar e pipeline kae osiepna moro ne bwano nigi pesa gadier. Ne giherore. Nya Joseph chieng' mane tich orumo aruma ni mane tich orumo. Adier noka amini. Nokamini gadier. Mm. Chieng' mane tich orumo. Bwana notemo matek mane omanyo ne dhako tich. Mm. Kama notiye ma dhako noyudo tich. Mm. To chieng' mane tich orumo ne bwana ni, Mhm. bwana nobedo e ot dwe achiel. Mhm. Tok dwe no, Mm. dhako kun ma oduogo seche ma en mohero. Mm. Kobiro, Mhm. nyathi winjo kwenyo, babu odhi kanye? An ng'ato ok bi loka goche mamanyo ne to kelone kama entiere. Mm. Kokodwa manyo, Mm. to ji panga. Mm. Adier bwana ni osandre kamanyo tich nya Joseph. Mm. Kano gik matek Mm. mama ni ka bwana nowuok Mm. ni manyo tich bwana ni bwana oduogo yudo ka mama ni nokawo gimoro amora owuok odhi. Mm. Nya Joseph Mm. oloyo dhako kos pesa lakini dichuo kik kos pesa ka in gi familia. Ok awacho marach lakini ka ng'a kosone to wena. Gima naneno koda wang'a kotimore ne osiepna no Mm. beta ka un gi pesa ute Mm. ama dichuo bed gi pesa to dhako kik bed gi pesa yawa. To ka un gi pesa ute to mano ber. Mm. Mhm. Lakini otek dichuo maonge pesa Mm. ichalo mana rauro moro ma okia kuma dhiye gi kuma doke. We. Aweyi mano nya Joseph. Eh. An Mboya nyakwar Ong'owo. Mboya. E dala mar Ombeka kacha ka Nairobi pipeline kae. Erokamano ahinya. Iwinjo kes neno. Owacho kata ni noneno gi wang'e. Dichuo ni momanyo ne mama ni nyaka tich. To kane koro mar dichuo okethore, noyie ni kare omena rech. Noyie ni omena ni sama, Samaki. omena ni samaki. Mbura ma kawuok Masogo Miwani, tich tiyore Masogo ler, an e CBD Butchery, mano Kamito, CBD Kamito. Ah, seche seche Adieri mar wach en niya, dichuo en wi, dichuo e wi ot, Mm. dichuo e wi ot. Koro dhako onego bed ni be dhako onego bed ni ong'iyo, dhako onego bed ni ng'iyo maber ni ng'ani ema nokela ka. Koro respect onego bed ni pod stand still. Kidwa ni watudre maber kokalo e voice note to kik iket radio malo mondo mi duondi owuog maler. Wadwa ni weche miwacho gi owuog maler kabisa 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 kabisa. Ote machielo wachonwa nang'o ka a line wa mar WhatsApp en 0722 209 977. Inyalo yudwa bende kokalo e yor simu, namba mag simu gin 0722 209 977 kata 0733 999 003. Simu tinde chendo koro wadok kaka WhatsApp kocha. Lera lera kabisa. Donginjo koler nyiks. Jakopingo wuod Semeko Wed. Mm. Dongruok kata mwandu moro amora ma family nigo, obed ng'ama miyo, obed ng'ama dichuo, en mar ji duto te. Kendo aparo ni onego bed ni ka nitiere ng'ato lwete ber molo wadgi, mano ok onego bed ni en gima lich ahinya nikech onge gimoro ni lwet mama ber, lwet dichuo rach kata ber. Mhm. Mwandu duto te gin mag familia. Mhm. Koro ji duto te obed miyo, obed ng'ama wuoro, Mm. ka Nyasaye osekonyo gi mathin, to urito uduto ute. Very good. Iwinjo wachno? Injinia osiepna nyaka paki. Iwuodha wuod dede ma e sani. Idhi dwoko kokalo voice note ioronwa le e line wa mar WhatsApp 0722 209 77 mane line wa mar WhatsApp ibo yudowa godo maber. Erokamano ahinya kokalo kacha line wa mar WhatsApp. Erokamano ahinya aneno kacha ng'awa iluongo ni Sam Jangoma. Sam Jangoma, erokamano ahinya us Nyaochola Sagama. Wacho kacha ni chuo moko ok dwar tich kasto gisiko mana ni ochagi. Ous Nyaochola Sagam. John Ochieng KDF iwacho kacha ni bibi atafute kazi peke yake. Mimi kama bwana yake siwezi mtafutia. Ai. Kolik Otieno, Kolik Otieno, erokamano ahinya, asante sana, erokamano ahinya Kolik. Mano jatong' achiel Nyalenda, Kilo Junction Kisumu. Mosna jo Nyalenda Kilo Junction kanyo. SMS wacho nang'o kono? Bono bono SMS donjo kama maber kabisa. Winjo ka jomoko kanyo wacho ni dhako onego omany tich e obole Tien. matek. Okete matek. Kete matek manade ya nochwanye. Nobedo hurt, hurted kane omanyo tich. Ma japolo mar olo olo nono film Eric Onyango Gono wacho maber komejo. Mano kaka Nyasaye komiyi dhako to ong'i maber. To rach ni samoro omiyigo to kinde en mochako iwi kod pesa. To omejo mama no ka Nyasaye ok odonjo e chunye to dichuogno nigi shida mang'ongo. Onego bed ni Nyasaye donjo chunye kod pesa. Nyiso ni pesa donjo to Nyasaye riwore. Yeah? Okay. Nyasaye pesa donjo to Nyasaye timo ang'owa riwore Mhm. to koriwore Mm. eka dipo kibedo kod luor kod chir gi chak mar dak e odno Ote machielo kokalo e line wa mar WhatsApp wacho niya, line wa mar WhatsApp. Nyajimo ma iwuoyo gi wuod nyakano Dhula from Okenge to penjona chalo kama to koro ng'ama lwete ng'ich dhini to gi ng'ama lwete mormor ni ang'o moketo gi moriwo gi together penjona en mano koro duoko an awacho ni onge unyenyekevu dichuo nyaka chung' kaka dichuo dhako nyaka bed kaka dhako kotugo agweye mogik e polo. Nyaka ang' idembri e gini. Nyaka ang' idembri e gini. Okenge in gi pachi. Ka iwinjo kaka okuongo kele. Onge kunyenyekea. Ruth oyawore ma nyasoja kani Nairobi. Eri ng'ama dhako obed maonge tich to ng'ama dichuo obed gi tich. Nikech iyudo cases mang'eny marriage kethre ga ka ng'ama dichuo owito tije to ng'ama dhako dhi tich. Ng'ama dichuo winjo matek ka onge tich nikech iyudo ka Iyudo ka? Matek ka onge tich nikech iyudo ka inyalo lo, inyalo loke kata jatich e odni. Inyalo kata ratich ok onyal yudo. Iyudo ka mon mang'eny loko ga pachgi ka tich okethore ne dichuo to sama dichuo nigi tich iyudo ka ot ji omore, ji nyalo chiemo maber, ji nyalo timo gimoro amora maber kendo inyalo luonge gi nyinge mabeyo. To we okos tich ma koro oonge tich, adier oonge tich kata dweche moko ariyo adek. Yawa ng'ama dichuo nyalo kata wuotho e ndara ka kwano lwete. Ng'ama dichuo nyalo kuyo e ot. Dhako nyalo bedo ng'ama wiye tek, nyalo kata mana duogo e ot sama wiye omiye. Nikech en ema otimo shopping e odni, samoro odak e town en ema ochulo ot, school fees mar nyithindo en ema otimo. To ng'ama dhako kata opidh dweche for the rest of her life, ng'ama dhako ni en obiro bedo abeda maber, ibiro miye amiya pesa mar gimoro amora kata mar saloon koonge tich. Koro joma chuo winjo matek ka onge tich. Mano nyar soja. Asante sana nyar soja. Kendo line mar WhatsApp ni dhi koda maber. Eh? Ok wadondre ahinya donge. Haya, wachak wawinj ane ote Clear. kendo wuok maler. Haya. Ma an George kan Karubangi Market stall 157. Kajimo dak ma dhako ni lwete mor mor moloyo dichuo. Dakno tek ma dhako nigi milion achiel dichuo nigi 50, odno 50 ema nitie. Mano emiwuoye emikokoso piny. Karubangi Market ka wan ka wapilo Nyangura Sego gi mama Twain Marian. Gi jaduong' Ajos mane wuora momiyo aidho gari man gi stairs. Akwayone kanyo. Mano. Owacho ni One ot ma dhako million. nigi 1 million to dichuo nigi 50. En e Odno, budget. odno ikwano ni 50 bobe manitie. It is true. Aboyo ji e simu. Kaachiel gi Nyieks, mae Nick Odida Ong'enge the Barbed Wire. Awinjo chenro Kinyama kan Frankfurt, Germany. Kendo achwado tich, kendo awinjo chenro, to achwado tich to luyo, luyo chwada deadly, kendo awinjo chenro. Koro gima timre, Nyajimo kod Nyieks ondik e Biblos maber, ondik maler ng'ama dichuo nyaka ting' msik family mare. Onge kama ondik ni dhako ema ting'o msik ot. Mano wi dichuo, dichuo e wi ot. Dichuo nyaka ti maber. To depo ni an de en gima kare ka ng'ama dhako ok ti. Kendo an anyalo gombo ni abed gi dhako, dhako ok ti, dhako obet e ot, an ema kelo atimo gimoro amora. Mano kaka Biblos wache. Nikech kibedo gi dhako ma tich orumo adier, ma tich orumo, to dhako tiyo, hiyo ndio mwisho. Mano e giko, Ong'engo weu. Iluongo ni Ong'enge barbed wire. Barbed Kantiere wire, kantiere kantiere Germany. Germany. Namba ne en plus 49. Hey. Ong'enge wacho ni kaber to dhako bed e ot. Ong'enge waya wuod achieng' nyongolo. Ong'enge barbed wire. Barbed wire. Kani Frankfurt Germany. Onego bed ni dhako ok ti. Hey. Hey. WhatsApp ber koda kabisa. Line Ber. mar WhatsApp en 0 7 2 2 2 0 9 9 7 7. Ibiro yudo wa kanyo. Kata line wa mag simu bende pok waweyo watiyo godo. Kata kamano mano Ong'enge barbed wire. Wacho ni kaber To Ka ber. dhako onego bed ni bedo Bedo e ot. To kapo ni tich orumo ni dhako no biro chayi. Omiyo otieko kowacho ni ya. Dhako bed e Dhako ot. bed e ot. Obed mos. Kamano janabi ondiek. Aya, Jakari Obangi nowacho ni ka dhako nigi 1 million, dichuo nigi 50. To 50 Odno no. nitiere pesa adi? 50 no ema nongo wawuoye. Oyawre uru. Ma Molly Gladys, an andono Nairobi kae, but an e tich ok anyal wuoyo sana. But an to ma gini gima nakale, ma experience kenda. Adak gi chuora like more than 11 years sani, lakini higni mang'eny nadak ka struggle kenda. Mokwongo kwachako dak chuora ne ber sana. Lakini ka chuora nodonjo e kong'o gi timbe maricho richo, no mistreata sana. Ne en gi pesa lakini no mistreata. Ndalogo en gi pesa, en gi tich. O mistreata ma onyalo timona gimohero, onya dhi onindo oko kaka ohero, pesa ong'eny go sechego eko. Alafu bang'e ka koro pesa nego odhi orumo, to koro odong' ni an ema struggle ka amanyo. To koro kuma struggle kamanye ni eki, oduogo lokre ni koro oneno ni achaye. Nikech oneno ni oonge go to an gi ofuka ber ber. Imagine kidwa bet kaendi ineno ka ng'ato ketho pesa ma pesa orumo kasto idong' ki itimo kila kitu to bet ni kanyo ni irange. Obet ni kanyo. To ok onyal dhi manyo. En odong' ni koro en odhi mer to oduogo to owuok odok. Koduogo omanyo gima nitie ochamo okinyi kowuok kendo odhi mer. Ilal na kanyo. Gigi e mer. Ah, ah, podi podi. Pok podi. otieko yawa. Mano maisha mana kale, mon kale sana. Akia ka chal gi mara lakini anto nok aketa chae but ka, according to kaka naneno gima na experience en owuon noneno anena nachaye. Koro ing'e ni ok wanyal winjre odno en koko asto gi ng'ama mer. Idwa chulo odni tidwa pidho nyathini kendi ma anyuolo nyaka nyathi mar ariyo ka an kode ta struggle ka an kenda. To maisha mana kale, gima na experience gi gima ang'eyo, dichuo sama oonge pesa, en desperate to in gi gimoro e lweti minya konyo godo kumoro. En oneno anena kabisa ni ochaye kata ok ichaye. Already okelo akela koko gi kisran miyudie mamer kamano eko. In e shida. Koro en mana ni ipunguza, ineno anena kaka i-handle. Ineno kaka i-handle. An ochopo kuma antie ok adhi kata tich abe pod a struggle manyalo hustle tamanyo to nyathina ochiem to pod wa survive lakini en to en kanyo. Ma kata kadhi hustle taduogo iduogo idwa yude kanyo eko. To already pod ochayi oneno mana ni chaye. Kata item mana to en ok onyal dhi manyo tich ma hustling matindo tindo gi chuo oherore sana. En odwa tich malong'o ma en emong'eyo. Lakini tije matindo mag hustling ma mon kaka wan inya kata dhi uso omena e ndara gi. Dichuo en mago ne ok onyal. En orito tich, odwa bet ni kanyo orito tich. Koro ing'e kanyo eko ji ok winjre ga, kelo ga shida sana. Kelo shida maisha no nakale ang'eyo kaka chal. But mara nolokre tinde ber nowe kong'o kendo Nyasaye nokonya wadak maber. Asante sana. Asante sana. Wagoni alalo. Alaloya. Wagoni alaloya. Eh, Nyasaye mondo ogwedh Nyasaye maduong' mar oganda Luo. SMS en 229 52295 wachiwe pesa wan gi 10000 wadwa miyo ji aboro. Wadwa miyo ji aboro. Iwach gimidwaro mondo iyako. Iluongo ni Ong'enge Bab Dwaya. Bab Dwaya. Atemangero piano kana Ka en e Germany. Frankfurt, Germany. Ocholo golo pesa manomiya. Amiso dhi nyiew piano. Atemangero dhiang' mana puro. Ocholo golo dhiang' manomiya. E rwath rakwala. Joma wacho tim adieri tinde tin. Jomoko ohero wera to ok chudi. Okwele joma wacho amiso tinde tin. Jack Kadere. Jomoko ohero choga to ok chudi. Wuod Ochola wuoyi gonya chutho. Omiyo jugo eri nyaka dhi ali. Wuod Ochola wuoyi gonya chutho. Omiyo jugo eri nyaka dhi ali. Oriti wuod dede we agurni. Wachiwo siling 10,000 ne ji abiriyo, ji abiriyo right. 100 M-Pesa paybill number 525241 account Ramogi. Chairman Migori Public Service Board. Wakike gi simu matin dong. Hello? Nyako. Yes. Naduru kanyo. Wan maber. Baba Tons mar Onjenyo. Kaluwore gi twak mukelo. Lith lwedo ok rom. Right. To ka dhako nigo, to onego chiw achiwa luor makare ne chuore modak go. Gidak ma mon man gi pesa ok dhi ga maber, giwechoga. Moro naneno gweng'wa ka ok adwa wacho ni kanye. Nodwoko dhako e skul nopuonjo ma dhako ondik puonjo e secondary. Dhako noweyo gi nyithindo madongo kendo odhi okawo kama chielo. Matiende ni koro nikech koro dhako cha nego koro chawo ng'ani. To an ka di an kaka Baba Tons mar Ondingo an ka jaoda nigi pesa moloya. A play role na kaka dichuo e pesano mano mare gi pesano an kaka dichuo an be nyaka otim atima giga monego otimna kaka chiega luor moni koro aketo ni koro ni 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 nyako Mungu ajako mago ne chon an aluwo kodi chik kaka dhako odak gi chuore kaka ndiko wacho dhako oluoro chuore to kama koro nosedak gi min jake kama Baba Twins ni koro kaka dwa kelo nyinge moko mana ni baby twiti ani to ani no kich biro dar ma koro biluongi ni guogni Baba Twins owene ng'ato line Mano adier kabisa. Wakawe ote machielo kokalo e line wa mar WhatsApp. Ote machielo donjo e yo machal kod ma. Nyajimo okwe uru kanyo kod min Jaki. Okwe ahinya Amor ka mege. winjo chenro ka an Achiago Republic e dala mar Muhoroni ka. Nyinga Edwin Owino Makanda. Korka wach mar dak mar dhako gi dichuo e yore mag yuto tawacho kama. Ot ber ka ji duto nigi yuto. An aseneno gino kosetimore. Kinde moro inyalo bedo ni nitie tich kuom ng'ama dichuo to ot mor mor kabisa to chieng' moro tich ng'adore. Ing'e ni ngima ok onego chung', ngima onego continue. Koro gima kamano kotimore to koyudo ka dhako ni en kod tich to ok en dhako ma bende ohero chuore, ok obi ng'wonyo pesane. Mana dhako ma ok dwar konyo i ode kende ema biro ng'wonyo pesane. To nikech ok nyiso ni kaonge gi tich ni tich oromona kawuono to kendo ok abi yudo tich. Ooyo, tich Nyasaye ema kelo. Dichuo marach en mana motamre dhi manyo tich. Mobet abeta ni a donge dhako tiyo kata ka tich orumo to dhako tiyo. Lakini in dhako mineno ka churi to nyo kinde ma nyo tiyo ma lwete mor mor to nyo udhi maber. To ka koro mor mor mar i ot orumo to koro itimo ang'owa? In koro ineno marach. Aa, sama dhako koro odong' ni en motiyo, okonya akonya ot. Nikech e mbele kanyo kendo Nyasaye biro loko gigi lokorega. Onyalo bedo kawuono en in to kawuono en an. In be sama kiny mari orumo kiny an be yudo ka mara oseyawore. Koro ot to ber ka dhako gi dichuo gitiyo kendo giyudo pesa. Eka gikonyo. Eka koro wapango ni ah, in ng'ani nichung' ne school fees, ng'ani in tichung' ne chiemo to gichulo ot. Kasto wadak adaka. To ot ma dhako ema tiyo kata dichuo kende ema tiyo, odno nigi sida. Ibiro nwang'o ka dichuo baro gi pesa ochomo go kama ochome. Dhako manyo mana pesa kuome kapo ni odong' to ogol lwete e ofuko to okawo to ok oyie ni en mokawo. Kanyo e kama kuo mar pesa biro chakore. Omiyo ot maber en ot ma dichuo gi dhako tiyo to giwinjore ni bajedwa wa share. In kaw koni an akaw koni. Nikech be ok ubi tiyo gi pesa ugi nyaka chieng'. Ka unywako maber ma nyithindo bende odhi skul maber, biro chopo kuma koro uchako chamo bonus kowuok kuom nyithindu. Koro uneno ber mar tiyo gi pesa koni gi koni. Erokamano an Edwin Makanda. Wow. Donge iyiego? Ayie. Donge iyiego? Wadhi maber mokalo. Ber abera? Mokalo. Ber abera chuth. Koso mokalo? Mokalo. Watiek wer donge? Eh, nogik kanye? Kanyo Nogik dong? mbele. Kanyo? Ah. Alanda danga kethi Oriti wuode dedi aloko wendi Kamba kodhi alanda danga kethi Engineer Ochola, Chairman Migori Public Service Board. Ayiego. Engineer Ochola maluongo Ramogi Radio. Engineer Ochola maluongo Radio Ramogi. Ma Ramogi Radio. Ma Ramogi Radio. Iwinjo Ramogi Radio. Chairman winjo kapako Saman Omiti. Limit nyoro chuonyo gimboso. Mano wakili wuod Gongo nyathi wande. Ochola kora wehe oninduma. Limit nyoro chuonyo gimboso. Jodongo mana sakwa gi pako. Kakipuonjo kiye waneno. Mana sakwa gi pako. Kakichulo pi gineno. Eh, to. En sa auchiel e wang'e mar odiechieng'. Eh? Radio Ramogi. Radio Ramogi, Radio Ramogi, Karchung. Radio Ramogi. Radio Karchung. Ramogi. Weche manyien e yo machuok e lak sechegi. Kaunti mar Rachuonyo East osechako timo nonro ewi tho mar rawera moro ma jahigni 17 mane owang' e od jonyuolne mayudore e gweng' ma Nyireo ei Kakelo location. Ruoth ma gweng'no Seth Ogal wacho ni rawerano osebedo ka tuore gino mane omiyo ne ok onyal wuok kama noninde e kinde ma bende masirano notimore. Ogal ne loso e yo machalo kamae. Gangre malo loka ka ka ot moro wang' ka ji ng'ama nowinjo nduru noringo odhi to jaduong' ema nodong' dala to nitiere nyathi ma be mental problem en around 17 years nyathi ma wuoyi ne en ei ot to jaduong' okoni nobedo e dhoot mana e dhoot obudho kato owinjo ka gimoro koro kowinjo ka gimoro omuoch to oluoro tok ot ni to ang'o momuoch e tok ot to ok oneno gimoro to koduogo mbele dhoot to koro oromo mana gi iro gi mach koro emotemo raise alarm to be otuore koro ne ok nyal winjo maber koro mama moro achiel emowinjo nduru mare ringo biro koro kobiro to ot nosemako mach ma odno nowang' te ma gima ne inyalo kony ne onge nyathino bende nowang' up to now pod otamowa ng'eyo nikech e dalano stima onge gas moro mane gin go ne nyalo kelo mach onge jikon bende ne nitie gi oko koro chakruok mar mach ni pod omako dho ji ema pod chendo ni to notimore nade. Komachielo ni jakom mar duol mar jodong oganda Luo Ker Odungi Randa okwayo oganda Luo mondo mi ochiw sir moromo ne Raila Odinga kendo kwayo ne hawi maber e sechegi ma oikore ne yiero mar lemo mar jakom mar AUC ma bende ichano bagi chieng' ngeso e boma ma Addis Ababa e piny Ethiopia. Ker Odungi wacho ni Odinga nigi thuolo maber mar yudo loch kaluwore gi campaigns ma bende osetimo kaachiel kod sir moseyudo kowuok kuom piny owacho ma pacho kae. Walemo ne Raila wuo Nyalego. Raila dhi e lweny. Osego lwenje. Nyocha odong' gi lisasi. Lisasi ma en go ni wakwayo ni ka Nyasach polo yie oriwre gi Nyasach Ramogi kwarwa manokelowa e pinyni mondo lisasi modong'ni kowite to neg lee mondo wakaw sigalagala mor oduog dala. Nyasach polo gi kwerewa duto biro nenowa. Kwariwore duto, Nyasach polo biro gwedhowa kendo wabiro loyo lwenjni. Waketu chunywa achiel ni tarik 15 Raila dhi kawo bandera. Bende MCAs ma kwan gi oingo 500 mawuok e riwruog siasa mar Azimio owuok kendo biro dhi e piny Ethiopia, e piny Ethiopia ni yiero mar jakom mar riwruoge pinje Afrika. Jatend kweth mathoth e od bura mar kaunti ma Nairobi Peter Imwatok ne owacho ni gidhi kawuono mondo mi gichung' gi jatendgi Raila Odinga ma en achiel kuom jochung' e laro komno. Zaidi ya MCAs 500 across the country tutaelekea pale. Those are individual capacity kuhakikisha kwamba tumezindikisha mzee na kisha tumetoka na ushindi, si kuzindikisha tu, because tunadhani kwamba tutakuja na ushindi na tutakapofika Kenya tutakuwa na sherehe na kule Addis Ababa tutaweka sheria ya Kikenya na ki East Africa. Wengine wetu tunaanza na barabara kuanzia on Thursday, watu wako barabarani. Hata wengine wametoka leo to make sure wamefika Ethiopia mapema, wamepewa makao pale kukulala na pahali ya kuoga na kuamkia kupiga sherehe, tukiongoja kuapishwa kwa mzee. Mano mabiro kelo e giko mag weche manyien e yo machuok gi lak sechegi watudo koromo kanyo saa 7 ne weche manyien e yorno mar adimba. Mago ne weche manyien e yo machuok e Radio Ramogi. Radio Ramogi. Radio Ramogi, Radio Ramogi, Karchung. Radio Ramogi. Radio Karchung. Ramogi. Yud mor gi ndhandhu kuom kijiko kijiko mar Delamere Real Fruit Yogurt. Jienjoy na moment mari. Chak ohala, ger ot, nyiew plot kata chul school fee gi Cooperative Personal Loan michulo kuom dweche 120. Lim bad bengi mar Cooperative mantie machiegni kodi. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank opwodhi kendo itayo gi bengi maduong' mar Central Bank of Kenya. Kijiko achiel kende mar Delamere Real Fruit Yogurt miyo ibedo gi mor kod ilo. Mit mare miyo ibedo gi moment malombo. Nitiere ndhadhu makende e soda mar kok mar chupa mang'ich. Kok mar chupa mang'ich yudore kuonde duto bed ni in e boma kata in pacho kaluo kendo packaging mare osetimne chuth. Mondo ing'e mathoth kuom vibe gi kok mar chupa, Tudri koda Kasuku Rafael e chenro mar Donze Donze wuok tich nyaka tich abich nyaka Jumamos kama bende ibiro yudo thuolo mar loyo mich modhuro kod kok mar chupa. Radio Ramogi. Radio Ramogi, Radio Ramogi, Karchu. Radio Ramogi. Radio Karchu. Ramogi. Chik maduong' mogik en chik mar hera. Muma wacho ni her wadu mana kaka iherori iwuon. Dweni mar ariyo en dwe mowal mar nyiso hera ne jogo ma wahero kendo ma wageno. Kamoro amora ma intie, nyise hera ne jalno mantie buti mondo en bende obed kod mor e dweni mar nyiso hera. Mathayo madongo auchiel kare matindo adek paronwa niya, lwedo machiwo e lwedo migwedho. Kaka Ramogi FM, wakwayo ni hawi maber e dweni mowal mar nyiso hera. Happy Valentine kowuok e Ramogi Radio, kar chuny jaluo. Mano timore e odiechieng' machal kod mae higni mathoth mokalo, kaachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Yud thuolo mar ng'eyo e Radio Ramogi. Kawuono en chieng' tich adek tarik 12 dwe mar ariyo higa 2025. En odiechieng' mar 43 e higani kodong' ndalo 322 to higani rumo. Odiechieng' machal gi kawuono higa 1890 ema nonyuole jatim nonro marahuma migosi Charles Darwin gi mane en jatend piny mar 16 mar USA kucho migosi Abraham Lincoln. Bende odiechieng' machal gi kawuono e 2020 ema noike mane en jatend piny Kenya machon migosi Daniel Arap Moi e pare mayudore Kabarnet kucho. Be ing'eyo? Be ing'eyo ni faras nindo kochung'? Ma en kaluwore gi mbui mar funny2.com. Maling'ling' mopondo iyango e lela. Mano timore to kod mapod timore. Be ing'eyo? E Radio Ramogi kar chuny jaluo. Wakaw simbe ariyo mondo mi watiek twak kato wadonje kidieny machielo e chenro mar wang'o nyango ka walendo ni e chuny boma kane piny ngima 107.1 FM, Kisumu 107.6, Nakuru 95.4, Siaya 98.4, ka Mombasa wayudore Ondamo 99.2. Saa auchiel okalo dakika aboro mataye nan nyanya katika wantiere ka koda Kaka chiemo ma dak dhok malo to ok dhiyo Imanya. ndani ya nyumba Imanya. ok many golo Eh, ni nyisa ni Eh? iluonga e wuoth kanyo Eh? iluonga e wuoth wadhi kanyo anyisi ni dongo Migori Eh. eh nanyisi lakini Eh, arwak lada rwak lada kaka dala mondisre maber mitweyo gi tol mitweyo gi tol Eh. maber kabisa kech mano ing'e ni kama idhiye no ka ng'ato osenyisi kama aso onyisi mane in kendi ema arwaki kech ang'e chunyi kaso ang'eyi Tirwak la tirwak la lada simbe ariyo allo Oyawre uru e studio kanyo. oyawre ahinya idhi nade Adhi maber ma Jose Jalejo wuod Samerata. erokamano jakababa Hello? Manyane awuon ka notimore be e gweng'a kae. Eh. Kane nitie moro manye be ne tiyo. To kane tich koro chung'. Nikech jaode be ne loke matin matin. Yes. Koro tich ka norumo ne baba ni tijewa mag mjengo gi. Eh? To koro dong' koro bet e dala madhi mana karibu dwe kapod omanyo tich. Yaani kata mana duol ok iwuo kata mana gima rach dichuo ok wachi kiwacho. To mano mbaka kaka ipidhi eh? Ma koro keta kamani to ong'e chiemo ni chiemo mochamo go to wuok kune dong' ng'ano mapidhe. Koro onego bed ni ng'ama dichuo to obedo kaka ng'ama dichuo ma kata obed mana oonge pesa. To kik iyie ni kionge pesa to koro gimoro amora dhako nya ori kata ni dhi omna gine e duka kucho mara mara chwalna majno. Kik iyie bed ng'a dichuo. E gi kuma idhi chieme gi dichuoni no. Pesa Asante tionge go. asante sana. Eh, lakini kwan atamalo 80 mar jomogo simu wacho ni ber ka ng'ama dichuo nigi pesa. Mano e gima winjo. Thothne ji owacho kamacha ni ka ber to dichuo onego bed gi pesa e family. Nikech ka dichuo nigi pesa to ber abera chuth. To ka dhako ema nigi pesa to matatiso matatiso Mingi ndani ya matatiso nyumba. nyalo bedo mang'eny mokalo. Yes. Nyaka kendo tich adek manyien wabo bedo kod twak machielo to thoth ji owacho ni joma chuo ema onego bed gi pesa kata lwetgi obed mamoro moro kaka joma mine nyaka koro wadog ane e drawing board wapenjre ane ni to debede ni en ang'o mosetimore oko ka manyiso ni ka joma mine nigi pesa to kwe onge ei ot. I think so. Gima baro maber To kabisa in owuon joma kama mine. ibede ipani ang'o momiyo thoth ji ogo simu kawacho kacha iwinjo gima Bab Dwaya ong'enge owacho. Owacho. Kata ok en ong'enge kende. Ji kata mang'eny kod atamalo 80. Ya, onge ng'ama support dhako kata dichiel. Onge. Eh, manyiso maber kabisa wan joma mine wan chwech mang'aw. Kotemwa matin to wadhi malo gi ng'awwano. Eh, donge iwinjo kaka goyawa. Go. Goyawa. To lokore koni. To lokore ko. Pap! Go. Ero go. Kosegoyo to nega. Eh, negawa. Koro nega. Eh, gol gol bunde mikete wuok rada mondo ng'en ji to ne kika rada mondo gi bunde. Ade bunde ne dichuo osebedo go ndalo mang'eny. Oseritorego. Oseritorego ndalo En- en gi mang'eny. beti ne moro. Beti ne moro. Mopako. Gol beti man kete bokitana ne nega ga. Ting'e kata Nega. beti nyicha ji kia ni e bokita. Koro joma mine Yes. wan chwech mang'aw. Eh, kato koluwore gi wach mowach kawuono ni nyaka koro joma mine wanonre. Wadonre. Eh, debede ni ang'o momiyo. Adier en gima lit ka dichuo wach maber kabisa kaka jar cha wacho ni nokoso tich mi en owuon ng'ama dichuo momanyo tich momiyo nyaka jaode ni to kosa mi tich to koro jaode kia idwa ni mondo uweru da manyo mbasni ywa klas ha kama nyajimo tiye no ma koro idwa ni mondo ni kama kanye klas idwa ni koro mondo ibed godo ah ah, dawe chuori en chuori kama oaye nyang'e achien kata bed ni samoro klas ni piny kata Nitiere ni nitiere malo kes moro mane wawinjo be mana e voice note ka amano wacho ni en noparo nachaye to ato bok ane katimo gima nyiso nachaye ipane ng'ane timore ka nitiere tie e pach ng'ani ni nyaka bedi ni mama ni ochaye to nok ochaye koso mama Iwinjo chama kes cha? owacho ni noneno mineno no wada nyajima bo oneno pod oneno mana nang'o Eh, nachaye nachaye. To adier adier To an ok achaye. ok achaye iwinjo kaka ikele no Eh, ang'eyo kaka en Eh, kendo ang'eyo maber kabisa gima kaka ikele no kaka ikele no odonjo kanye onego bed ni neno ni adier ni ok idhi tich to ineno ka nyathi adier Kato ywak wacho onego bed ni neno Eh, ineno ni adier ok idhi tich to nyathi to ywak tibet bet koro ing'e ni kanyo ma ang' dholuo mar kata nyathi ok ikaw ing'e ni nitie dholuo mikele nyathi ywak e kom tiling' aling'a nyathi ok dikaw yawa Eh, ok but ineno ka nyathino moro bende Eh. yawa dakuno yienyo kendo gas kethore Gas Eh, en ok kethore. inene yawa ok ine kata kata ing'e ni wacho ni oneno nachaye Eh, to bok achaye. Oneno achaye to bok achaye. ing'e ni ji wuoyo nachaye niya kendo akuno ted kuono ni mani achaye Ah, ah. Eh, yawa nyathino kendo ok olokne pampa Obiro e yo ma soft. eh? Oneno nachaye. Eh, to ok achaye. Ni ing'e ni adhi oduogo obet abeta kanyo. Joma mine. Joma mine nonri. Yawa, Nyasaye wuora. Wanonre jowadwa. Wanonre to wapuodhre. Nonri. Eh, nonri. Eh, nonri adwa Dada. kabisa. Nonri. Eh, nonri. Nonri. Bila chako wuotho kodi marera Iweya gi kore ma Paro ni nyalo Omera nachako wuotho kodi marera Niweya gi kore mama Iparo ni nyalo Ani nachako wuotho kodi marera Ileng'orie mar ng'ato Iparo ni Aonge gi 20,000, aonge gi 10,000, mang'eny mogik an gi 250,000 Kenya shillings. Achako gi 30,000 nyaka 250,000 Kenya shillings. Sawa sawa. Haraka 100. Kete M-Pesa paybill number. 525241. Account Ramogi. Iweka kukachuku Nilangona chako Ninachakuwuth kodi maralamo Weka kukachuku Wachona ogo Ninachakuwuth kodi maralamo Bibi weka kukachuku Iwachona ogo Tina yudo lady makwena chunya Yudo lady makwena chunya Eronagi kwena chunya Eronagi kwena chunya Nilinyiri tiko na paro Nilinyiri tiko na paro Tina yudo toto maya pina Kunina yudo ready maya pina Igadenda lunga baby Igadenda lunga baby Iga oya lunga daddy Iga oya lunga daddy Anunge ganyono oyo chuna Erunge ganyono oyo chuna Enokiaga bayo rito na pacho Kiaga bayo rito na pacho Ugeweche mulo ma Anikate chunira Uramirama Kigona simu iketna mama Ukawogi ex no Ugekate chunira Uramirama Kigona simu iketna mama Ukawogi ex no Anikate nina kingato Kala kala kiki wukoda iketna mama chu Ukawogi ex no Unikatile na kingato Kala kala kiki wukoda iketna mama chu Ukawogi ex no Ukinja udi wanyisuo Ex keto udi wanyisuo Iketo miere wakonuo Iketo miere wakonuo Bibi mama keto udi wanyisuo Bibi mama keto udi nakutamba Bibi daddy jao miere nakutamba Nijogi jao miere wakonuo Omiyo kata chunyira Unaniera makigona simu iketna Ahuogi baby mama Kata chunyira Unaniera makigona simu iketna Ahuogi baby nani. Kido Kido ya Uganda Niliringa kiparo ni nyala Niliringa kiparo ni nyala Bibi niwe kiparo ni nyala Bibi ni paro na biro kwa mogi Bibi ni paro na biro kwa mogi Bibi ni paro na biro dingo Koni ni paro na biro dingo Bibi ni paro na biro kwa mogi Niri niringa ni dala warachi Tuni wea ni dala warachi Koni dala motinda losomo Koni ni dala motinda losomo Niri niringa kiwacho na onge Bibi niwe kiwacho na onge Kuno siempre na sega Nano no siempre na sega Kidubudi Kuno siempre na sega Niwacho nabiro kwangu Eri nilando nabiro kwangu To niwacho nabiro kwangu Anitine kayudo wendo Bitine kayudo wendo ma Nigadenda nayudo wendo Nigadenda nayudo Adong' gi dakika matin mokalo chakre 30,000 nyaka 250 250,000 Kenya shillings en sa auchiel gi 20 mano iluongo ni kaka taranta Tine kayudo wendo ma Anitine kayudo wendo ma kabisa e kaka watime redio Ramogi redio wow. Chal kodi nade kono Wow. Mit mar atari. Wow. Ai. Po, yes sir. Janabi osodowa, janabi ondiek wach maber kabisa. Nawinju maber kabisa twak mukelo kawuono mit mar atari. Agoyo erokamano odhine jo lembo duto te kendo atemo go simu to line opoto dakelo paro ma an go mak mana ni twak oserumo. Thank you so much. Jako Sodo. Uchwake manade mina jako kaachiel gi nyajimo JNC. Ai. Ai, kawuono ne ochwake manade. Ma japolo mar olonono Filmon wach maber kabisa awinjo maler kabisa kamoro mondo uchwake mar atari. Omiyo tich tiyore kendo awinjo ka piny dhi maber. Opuko chalori. Wach maber ayie kodi umejo. An opuko chalori ka an Nakuru mosna nyajimo nyisi maber kabisa ni kako chwake no kaka mambo achwake kamoro amora ma wantie. Mit mar atari mosona kanyo bende otungle mano iluongo ni otungle janabi janabi MC otungle ka gin kaachiel kod sipika former ma Migori iluongo ni sipika marwa ma Migori iluongo ni Boas. Boas no be dhano. Okay. Kawe mos makende mar Obenge kaachiel kod Tom wuod Ndhiwa giwachonwa kacha ni gimbe giwinjo e yo maber mokalo. To gi dakika ni kapok wadonjo e jikondo nyonyuongo wayude Odhiambo Tusker mowero Mili. Mili bende ohera. Ah? Mili bende ohera. Ah, koro Jwang'. Donge ni kawuono en e chieng' cha tich adek eh? Kineno namba na tikaw sawa sawa. Kineno namba na to kaw simu. Kaw simu kineno namba na. 250,000 Kenya shillings. Mano kabera bera chuth. Koro ikato kadwa wuoye. Wakel manyo wuo Nyaseme adunyora gi pokna Waluwo gima wacho kawero chieng' milina Nyathi gi lina dama weronwa yierogo maishawa Jamduona jahera kanwoni werni mar abich Abiro sika weria wera kaparo kakirito yang Gik makalele kaparonwa singore gi mamina Gik makalele kaparonwa singore gi mamina Irito nyinga Jahera chunyi no dhahabuna Irito nyinga Jahera chunyi no dhahabuna Ujala Oche Owacho ni mano dhahabu ne. Noringwa kodi kwaneno ni tinda dhiera chandora Nokideo mago in michaki medo lamwa Dhako miketo ywere pile ni fwenyi nani noheri Gini dwaro ni samoro ji makore ji twenyo pi Ruodha to chiwe samodwaro wabedo kano shewa Jeropelia mar wadu ito konyi nani kaka in Gima muneno wilore inindi dieri nindi tum Gima ngima dwaro en nuti matek uheru Nyathi gi Walter Milina ni dwa guro go msingiwa Ogurore matek ni mapaka yiengo tok muki Ogurore matek ni mapaka yiengo tok muki Kiti nober Jaheri ting'o nyiwa sanini Kiti nober Kata ka kuongo ni tasingo nabiro gwedhi nyaka e liel. Hera misemiya kaparo to loyaga gi bura an. Walemalema yuoro tiende wabiro yudo haki wang'. Gima kiny ng'ama ong'eyo agur thum oriti. Gima kiny ng'ama ong'eyo agur thum oriti. Kaw chunya, in emimiya fulo siriwa. Ikaw chunya, in emimiya fulo siriwa. Odhiambo Sila wuod Kabereri. Mano osiepna supplier. Odhiambo jopinda gi Sino oyie kodi. Ng'ama jaratiro osiepna. Iwuotho name jobondo gi Merisot kanyo. Odhiambo ichak imotho na joudi. Stella Chieng' nyar Kabuoch. Mano Mikai. Kaachiel gi Mariam Justin nyar Gem. Ichak imotho na Beatrice Kisiara. Mano daktari. Sila Kabreri aduogo. Ine mana yieri mondo adagie kodi. Ine mana yieri mondo achop gosingo mar ngima. Ine mana yieri mondo adagie kodi. Ine mana yieri mondo achop gosingo mar ngima. Adwaro mi usiri ma warito go dakwa. Yenda mi usiri ma warito go singo wagachie. Singo maluoro waketo gotieno. Singo maluoro waketo kanyo semo osenindo. Singo maluoro waketo gotieno. Singo maluoro waketo kanyo semo osenindo. Pakwa mamit wagoyo gotieno. Pakwa mamit wagoyo kayamo osekwe. Pakwa mamit wagoyo gotieno. Pakwa mamit wagoyo kayamo osechung'. Wechewa matek be waloso gotieno. Ka piny ru gokinyi wachiew gi hera manyien. Wechewa matek be waloso gotieno. Ka piny ru gokinyi wachiew gi hera manyien. Ine mana yieri mondo adagie kodi. Ine mana yieri mondo achop gosingo mar ngima. Ine mana yieri mondo adagie kodi. Ine mana yieri mondo achop gosingo mar ngima. Dalawa ni donje wasalimo rwaki. Mama nyaunge jadhi rwako imana gi lamo. Leo nyajim naneno korwaki. Mama nyajongere ne wacho ni kodhi no ber. Nyithiwa mane yudo naneno koheri. Ne gimoro adiera giwacho ni kido no ber. Ji mane yudo be naneno koheri. Omamo chak yuori giwacho ni kido no ber. Ine mana yieri mondo adagie kodi. Ine mana yieri mondo achop gosingo mar ngima. Ine mana yieri mondo adagie kodi. Ine mana yieri mondo achop gosingo mar ngima. Ine mana yieri mondo adagie kodi. Ine mana yieri mondo achop gosingo mar ngima. Hey! Steve Jawud Gem. An wuo Nyawyoma. Ah, min Barila yie kodi. Eh, Linkas Owimbi kata budho ber. Eh, iloso kar budho maber jopiny Herana nino yiri ka ok ochun Herana nino yiri ka onge pesa Ine mawuotho kodi wuothe monam Ine mayuoro kodi wuothe moyier Ine mayuoro kodi wuotho moluor Ine mabaki mitna ka samwa budho Ine machiembi mitna nyar gareche Ine machiembi mitna nyar gotiaro Ine machiembi mitna nyar gareche Ine machiembi mitna nyar gotiaro Iritna rita oda nyar gapoli Iritna rita oda nyar gi magomba Iritna rita oda nyar gapoli Iritna rita oda nyar gajoji Kapo Nyasaye owinjo lema malamo Kapo Nyasaye owinjo lema malamo Kapo Nyasaye owinjo lema moduoko mama Kapo Nyasaye owinjo lema moduoko Jabena timni gik mabeyo misegomboga Jogena timni gik mabeyo misegomboga Kapo Nyasaye owinjo lema moduoko mama Kapo Nyasaye owinjo lema malamo Kapo Nyasaye oduoka kaka akwayo Kapo Nyasaye oduoko kaka akwayo Jabena timni gik mabeyo misegomboga Odina ger kuchung' maber kong'iyo rangach Odina ger kuchung' maber kong'iyo rangach Lewni nitwang' fashon manyien modonjo Kapo Nyasaye otime kaka wagombo ni Kapo Nyasaye otimo kaka waparo Nyasaye otimo kaka wakwayo Kapo Nyasaye oduoko kaka wakwayo Jobena timni gik mabeyo misegomboga Jogena nyiewni gari maber miriembo Jogena teri mar hotel migombo Kapo Nyasaye owinjo lema moduoko mama Kapo Nyasaye oduoko kaka akwayo Kapo Nyasaye owinjo lema moduoko mama Kapo Nyasaye oduoko kaka aparo Hey! Wanyang'e miya paro mabor Eh, miya paro Judy Nyajotiga Eh, mano mi nyithinda Kaka watime awacho kacha ni mano mina nyithinda kabisa Ah. Iluongo ni Mili. Iluongo na Milo. Erokamano Nyadan Obenge kaachiel kod Tom mano wuod Ndhiwa gintiere e gwenge mag Nairobi e chuny boma chuny boma ma Nairobi. Osir kantiere Marsabit mago jirande joka nya, joka jowinam. Osir ntiere Marsabit en bende wacho ni Nyajimo Ramogi chopo nyaka Marsabit mwisho. Niwinjo ka nochopo kar Ong'enge barbed wire. Ne en kanye? Ne piny piny Jerman ma Ong'enge barbed wire. Adwa chiwo pesa iyiena? Yeah. Iyiena? Weka, weka, weka. Eh, seche ma achiwo pesa ka akeni Lydia wacho ni odong' ndalo adi to higani rumo we winja ne wach Lydia ni mondi miya tiket nyako Ramogi Ajwang' ka 100 ikete mpesa paybill number 525241 account indiko na ni Ramogi Mano timore e odiechieng' machal kod mae higni mathoth mokalo kaachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Yud thuolo mar ng'eyo e Radio Ramogi. Kawuono en chieng' tich adek tarik 12 dwe mar ariyo higa 2025. En odiochieng' mar 43 e higani kodong' ndalo 322 to higani rumo. Odiochieng' machal gi kawuono higa 1890 ema nonyuole jatim nonro marahuma migosi Charles Darwin gi mane en jatend piny mar 16 mar USA kucho migosi Abraham Lincoln. Bende odiochieng' machal gi kawuono higa 2020 ema noike mane jatend piny Kenya machon migosi Daniel Arap Moi e pare mayudore Kabarnet kucho. Be ing'eyo? Be ing'eyo ni faras nindo kochung'? Ma en kaluwore gi mbui mar fanitu.com. Maling'ling' mopondo iyango e lela. Mano timore to kod mapod timore. Be ing'eyo? E Radio Ramogi kar chuny Jaluo. Kaluwore gi tho mar mane en achiel kuom jolendo mag Ramogi FM, Josephine Adhiambo manong'ere gi nying mar Dada Nyongoche kata Mino Mbugu, in kaka jaherawa, wakwayi gi chuny mobolore ni kony familia mar Dada Nyongoche e chenro ma gin go mar choko omenda mago mabiro konyo e chulo bil mar osiptal ma en milion achiel kod nus kaachiel kod ting' mamoko mag liel. Inyalo oro solro mari kokalo e M-Pesa Paybill ma en 4065739 kar account number indiko nyingi. Ik mar Dada Nyongoche notimre tarik 15 dweni mar ariyo higani. Thoth jo-Kenya medo loko ngimagi kokalo e Rembesha Maisha. Hello? Hello. Oyawre? Oyawre ahinya. Oluoch. Eh. Aneno kaendi ka simba kaendi kelona mana nying achiel. Nyinga en Oluoch Odhiambo Njenga. Oluoch Odhiambo Njenga. Kawuok e gwenge mage? An Siaya. Siaya kanye? Ugunja. Oluoch amiyi pesa e simbi kanyo. Bende inene? Atimo erokamano maduong'. Nyasaye omed gwedhi. In bende ogwedhni ahinya Oluoch. In be inyalo bedo jaloch ma ilok ngimani kawuono. Nyiew vocha mar siling mia achiel e M-Pesa Paybill namba 525241 kar account ndik Ramogi. Opodha kod BCM license number 199. Jogo matie bugni 18 ok oyienegi donjo e tugoni. E wang' onyango. Thoth jo-Kenya medo loko ngimagi kokalo e Rembesha Maisha. Nang'o Vitalis? Ber. Eh, aba ber idhi nade? Antie maber mbitona i. Antie maber ing'eya? Ang'eyo dwol no to ang'eyo. Eh, nikech iwinjo redio, awinjo kiyawo redio. Dwol no dwonde Milton Ochieng' Jakabulak. Bas, in kare, tidhi maber eh? Antie maber. Eh, Nyasaye otimoni hono gotieno. Awinjo dwol nowacho man to Nyasaye opara. Jehova opari, je be idhi e kanisa adier? Adhi kabisa. Idhi kabisa. Alemo kabisa eh, Holy Cross Ramba Karapol. Ramba. Eh, Karapol Siaya. Koro Mm. asemiyi pesa, pesa nie simbi kanyo thuon pesa. Adwa range pesa no pok aneno. Kata pok ineno, ok anyal goni simu kapok aoroni pesa. Ang'eyo ni nitie kisewacho en an koro rango wang' onene. Rom nade? Erokamano ahinya, erokamano ahinya Vitalis eh? Erokamano Aya. In be inyalo bedo jaloch ma ilok ngimani kawuono. Nyiew mana vocha mar siling mia achiel e M-Pesa Paybill namba 525241 kar account ndik Ramogi. Opodha kod BCM license number 199. Jogo matie bugni 18 ok oyienegi donjo e tugoni. Haya, aneno ka mit maratari gi jok machalo ka gima odonjo kodwa ma nyaka nwachak bedo nyaka sani. Aneno ka Toto chiwo pesa, pesa kaka sa dhi. Owacho maber kabisa ni ng'ato ang'ata ma sani koro oikore miyo 10, 20, nwasaye 10, sani wachiko 30, 30, 40, 50 kaka wadhi no. Happy be nyalo gike 250. Omiyo aneno ka wan kanyo gi joma kawe kawe by the way kawe, Ah, yes. kasa kasa kori nyakwara Ramogi Ajwang' dakika odong' matin Ah, kendo kagochoni tikaw simu ngolo mane madonjo kanyo kwa chiwo Aneno kanyo pesni ka wan kod Emma Jalamo mapensi oberana. Mit mar atari. Nitie video moro nyocha aneno mar Emma Jalamo juo ka jawa Chanda nango Nyathi ki kara palinga tuma tuk tuma Nungwe da ma ala no mana ne mama Nungwe ala ala no mana Emma jama goya nungwe wana no mana sone Emma jama goya ala no mana bija Ntingi kara ala no mana sone Oh, mapenzi lera na mama Oh, mapenzi kwaro nani baba Nyanya katlara simija tundu manyaku mdunga gino sana Nyanya kat mapenzi ageno lera na ageno sana Daberu ritora, uritoda dageno kananga na basta Daberu ritoda, donga geno kananga basta Nyanya kachiruno nyiri mamuro chunya ukwaro O mapenzi na O O mapenzi mama First lady manyako nyathi gadhiambo ne weni Operana Ogwela Jabedo itode Sama ola wuok ka ngoma to rwaka gi mor Sama ola ka waya to rwaka gi mor Jabedo mulo pi Aluokora gi mor mbasna lera Mapenzi lera mami Mapenzi lera mami Mapenzi ukwaro kizunguzungu eh, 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 eh. Erana, era kimoyuma sana Era kimoyuma sana Era mumu mudho Otieno ka mudho ler Era timo kinda Era manyo mare Kata ng'ama onge teko To ng'ani mumu mudho Imanyo hera Imanyo hera Mapenzi Era mumu gode To era mumu gode Era gimoyuma sana mama Era gimoyuma sana mama Era nango mapenzi lera nane mama Mami mapenzi kizunguzungu eh, lera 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 nane lera Oh mapenzi ukwaro nane Mapenzi oh mama Mapenzi lera na mama Uda bandu Mapenzi lera na mama Lera na mama Oh mapenzi kizunguzungu lera na mama Mineli lera kino kananga masta Dabiru ritode Dabiru ritode basta Dabiru ritode Ukwaro na takeno kananga na chunya chunya ah. Lano jaber Era kimoyuma sana akunwe Era kimoyuma sana we apimwe mama Kati onge pesa Era kiamano Kati onge mwandu To era okodeo Kati onge dola To era okodeo Kati onge mwandu Era kiamano Kati onge dola To era kiamano Kati rach kobuolo Kati tar koyieyo Era ok oyiero Kati rach kobuolo Mami era ok oyiero Kati tar koyieyo Nyadundo era ok oyiero Kati bed sugar mami Gino kia mano Kati bed sugar mami Era kia mano Kati bed sugar daddy Era kia mano Kati bed sugar daddy Hello. Sharon Yes. idhi nade Maber. namba ni rumo kod 26 Yes. aoroni pesa e simbi kanyo bineno Asante, asante sana. Thank you Lord. Asante sana. Asante sana. hey, volume omedore in kanye mamana Antie, antie Kisumu. inyiewo tiket adi Sharon e Rembesha Asante, asante. Congratulations, congratulations. Eche ni wacho ni pok achiw donge? Pod achiw donge? pod achiw, Haya, achiwa. Pod achiwo pesa. Miya tiket achiel nyakwara Muge Jwang'. Ka 100 kete Mpesa paybill number 525241 kar account ndike ni Ramogi. Make amaka kanyo mana matin kidogo adhi ka min Jakito kaduogo ni tip to kuome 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 en pesa e simbi ma yani adwa mi pesa adwa mi pesa ma simbi yiengni magore piny. Haya. No, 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 no. Kalameni e Radio Ramogi. Ajako, ajako. Mam. Ere imamwa? An koni. E to tinde dhok omaki. Eh. Eh, nyaka rombe omaki mang'eny ma To mineno ka luoro strungi. Eh, eh koka donjo nyathina odwa ni mondo walamna, lamna kawuono. E oda madonjo koka ae chokruok kawuono. To ng'icho useiko? E waiko maber. Aya, lamna mondo kita ot mondi. Ah, mama, Lamna lema, nyathina. lema. Nyathina lamna. Lema lema. An ema asawacho lam nitie gik maradogo e kor yo. Ok Gima anyal lemo tong'o. Ah, lemna mondi. Ero Mama lemna. kapok ilemo. Adwa ni lemna mondi. Eh, adwa ni lemna mondi. Adwa ni lem matek kabisa. Eh. Koro nyocha kapok waiko. Ok ilamna mondi mondo kok imiya gik matamo tama lem. Arwaki e ot, obedo ni arwaki e Oh, ot, sawa. koro arwaki komaki. Eh. Koro, Mm. ka nyocha waiko, Koro abeda abeda gi bag e wiya pod irito ka uchu iko. ah, akoro ikete piny. Eh, awacho ni lemna mondi. Adugi weche No, lemo no, walem ka wasetieko. Oh, anyalo lemo koro. Eh. Erokamano ruodhwa, ero adonjo e odni, ma ot manyicha nindo kende, ka nyithindo onego kaka Nyasaye maduong'. Erokamano ruodhwa, kaduogo ka, ang'e ni chiela kod teko mari mang'ongo. Amen. Nyithindo mayudo ka, mondo obed gi kisrende ma ago oko, kata madhi yudo ka, ruoth miya teko Amen. mar handle gi. Kata gibed ni guru buru gike roho gi roho, ogiki, ogik e ringruok gi ringruok, kaka sani kosechakore no, ogik e ringruok gi ringruok, ma koro ng'ato mulo wi wadgi Amen. to chalo gima chodo ite to bende mana ringruok gi ringruok omiyo kata king'eya ing'eya ipodho lweta gi dhoga mondo kata kopo nadhi kik adhi mang'eny ahinya Amen. amina ero Eh, keto bag koro piny ero kenda koro bag piny Nyocha waiko maber. Mm. Lakini, To dak ane nyuok ma maduong' koro idhi rikni to mane kuma chiko. Eh, rombo cha yes shake Shh, ayudo jiko kanyo eh Mama joka owacho ni gimako rombo nyaka ikel pesa nokichoko giwacho nokichoko e liendni. o ng'ama omako jo kama ituombe aora Mhm. eh Karan, kama iumbe karan mar liel. mar anyuola Mm. omako nade Dongo ma obiro abira ka omako ni ni nok nichoko. omako nang'o mapenjo omako nang'o Ni nok nichoko. jakido kami pesa Mane? Huh? Pesa. Huh? Mitero e liel. Eh. Ah, Ok dak namiyi? apar. Huh? Dak apar. Jaki noka miya 1,200. Imiyo jaki mane? Jaki noka miya 1,200. Ah, an. Ah, Jaki, iwinja? Awinji. Be inya duogo e roho mondo wawuo? Be pachi nya duogo, Nyasaye nya duogo pachi no matin. Jaki noka mi pesa sama wuok ka? No pesa mani wen man wachiemogo. Ma mar matanga, mar liel, Mano mane parna. 1,400 ma isin ma to ter mar liel. Moriwo dalana te. Ah, ah. Eh, to mar chiemo te naweni ka, ka ndiko ni mar chiemo nikech nok adhi budho. Mane mane mar chiemo. Jaber apenji ni ere pes liel, nok imiyo joliel, koso nimiyogi to ok gidwar? Be giwacho nyaka iter gi lweti. Koro miyaga te... An ng'ama diyaga ter gi lwete? An. In eh. Nyathi ok nyal chulo pesa. Koro miyago ba ater gi lweta. Pesa ni ok apar malong'o. Awacho ni miya pesa ma joliel odagi ni nyathi ok nyal kawo pesa, ater gi lweta an. Mama dong mae Lweta pesa pod- mane iorago e chiro to anyisi. Apenjo be wawa pesa. Jakere rombo. Dongo make. Omak ng'ama omako. Karan. Kasto? Chairman, ne gibiro as giyang'o. Eh. Ma wiye wiye Kik ibwoga. We miya rokni. We miya dangni mar paro. Kendo kik ichak gibed atema. Nyathi kare timore kod ado jowadwa. Ang'o marach ma kata kawuok oko to onge gima ber ma dayud e dala. Ademi pes liel, inyiso anyuola. Ai, what are you saying? What do you think? Mama wiye kende mana yudo kodong'. Jakere Jakere rombo ere. Dong aseneno. Imere madala kacha. Yago kopuda ng'ano ni jogo onego imba. Odong' odong' wich gang'o? Gi tiendene. Abiro kelo tiendego, abiro chome tiendi. Tigo ni kang kang. Tabiro kawo wi rombo. We mieno koda wach. Dong kawuono mane gito wich. Awacho ni mieno koda wach anyalo koro stop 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 stop. Aringe liel aduogi. Aringe liel aduogi. Yawa jake do ni wijno pod ngima, wijno pod ngima. Eh, wijno pod ngima, wijno pod ngima. Eh, nango yore yore, jokonyango yore yore. Eh, yore yore, jokonyango yore yore. Eh, yore yore. Kayo ni wijno pod ngima, wijno pod ngima. Abiro kawo wich ma pod ngima no. Tabiro keyo wich ajako, mondo wich ajako odog rombo. Eh, wich ajako, ah, wich ajako odong rombo. Ni tie jeke, tie jako, tie jako, eh, tie jako tiend rombo. Aringe liel aduogo. Kalamende. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Agochoni sani sani nyakoro Ramogi Ajwang'. Kineno namba na to kaw simba 0 7 2 2 2 0 9 9 7 7. To ni jaber. Watieke majalamo. Nyathi nyalo miyi dangni mar paro. Watieke majalamo. Eh, watieko opija ka hili. Okay, aya. Miya tiket achiel gi wendo opija no, ah? Agochoni sani sani. Maramogi Radio, Radio Ramogi. Kaw simbe na. Kaw simbe na kaka piyo piyo to seche mamanyo jo simbe go timbi miya tiket piyo piyo. Lwelo e wiye juu kwa juu juu kwa juu juu kwa juu juu kwa juu. Hello? Christine. Yes, ma'am. Idhi nade? Antie maber. Iluonga ni Ruth antiere ka koda. Mama Jackie dhako maler to ok dhiyo. Winji ati. Idhi nade To idhi yawa? nade Christine? Ah, ng'ama dhako malelani. To in kanye? An Siaya County. Namba ni rumo kod 15, ha? Eh. Ineno pesa mwaoroni? Aneno pesa nyagimo. Ber koso ok ber? Ber mama no. Ber kabisa. Mia ticket nyakwara Mugejo wangu. Wamama changamka kabisa. Kasire kasa. Mia ticket achiel kende. Ang'o maka? Ang'o maka ema? Ang'o? Wade nyaka ne chung thum. Ai. Ai. Thum nyaka mosi. Nyakach mama. Sirudi. Awinjo mana ka chuny oparo omejo. Omejo mome? Momejo. Mano omejo Mano piny Siaya. Ah, Mano kendo mano kendo omejo. Ah, ah. Mano Mano omejo omejo mome- momejo. Mano iluongo ni Okoth MD. Kabisa. Osiepe ma jalamo. Kabisa. Ha? Osiep jothum. Kabisa. Osiepe mina jako. Ah, osiepe na yor minaja. Eh, iluongo ni omejo mome? Momejo. Omejo ang'e lweti. Ah, mia ticket achiel achiel kama nyakwara Mugejo wang'. An owuon agochoni ka 100 ikete M-Pesa paybill number 525241 kar account indiko na ni Ramogi. Ang'o? Ma jok mawinji kiwuoyo. Onge kaka ilogo. An? Along'o dani. Ei, nyiek siawa. Nyaka mak ne jowadwa. Nyiek siawa. Inyalo wacho ni ok along'o. Isarudori mineno kubere moko belo. Moko bi wacho wacha ni ok ineno yawa. In ma be ng'ato nyalo bedo buti kochamo alot oruogo e lake. Ah, oh, donge awacho maber. Donge donge alosoni maber dani. Keline. Keline. Ng'ama nenowa e e live. Dani. Ah, ma ma ema nawacho ni. Moko biro eno Ni ok aneno. Samoro ng'ato omanore kata ng'ama ng'iew ne onge. Ticket achiel eh. Anyalo nuoyi. Eh, niseyudo pesa chien kacha pod anyalo nuoyi by the way. eh. Gina, ura, uma, mami, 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 mami. Aliele, ele. Shumina na gino kananga na mokana ne. Basna, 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 basna. Uzore, uzore, warakowelo, kijana, warakowenda, wenda, wenda, wenda. Ah, mami, mami, nyurmus, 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 welo ni dala, nyurmus, lera zize, zize, ah, zize, ah, zize, ah, zize. Lakini katu wacho ema jalamo pod ni tops ema jalamo ako tops. Are you serious? Ay, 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 Father? Ah. Kijakaeli. Ah, usemiju kama udoro. Father, father. Ah, father pod ni juu. Ah? Father pod ni juu. Anachikitiwa. Nani kama nani? Anachikitiwa. Heshimu. Ah, mami, mami, nyurmus, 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 welo ni dala, nyurmus, lera zize, zize, ah, zize, ah, zize, ah, zize, zize, ah, zize, ah, ule, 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 ah, mine, zize, ah, zize, ah, eh, eh, eh. Danielele, mami. Mami, elele, mami. Afumbe, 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 umbe, umbe, Amile, amile, amilo. Otieno Lili, e mtoto wa nyumbani salimia Mili Opondo, Nyatigi Milo, salimia Twitch, Nyadundo, ah, ah, Danielele, mami. Mami, elele, mami. Afumbe, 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 umbe, umbe. Amile, amile, amilo. Otieno Lili, e mtoto wa nyumbani salimia Mili Opondo, Nyatigi Milo, salimia Twitch, Nyadundo, ah, ah, uwe, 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 ah, mami, uwe, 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 twende kazi, Asango. Kuchipati, kuchipati. Kanyo to pimo wiwa. Kanyo to pimo wiwa. Opimo wiwa gi fut mochot kanyo ma Ng'ato be nosagu e gwe kamano. Dong kanyo to pimo wiwa gi fut mochot chitiki. Ipimo wiyi to thum ramo wiyi. Chikiti. Ah. Duog ka. Duog ka. Mami, Asango. Kuchipati, kuchipati. Yudore Radio Ramogi Radio number 1 kelo e sabire wang'e mar odiechieng'. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Weche makaa kod kacha. Joluo duto e piny Luo duto. Radio Ramogi number one station for the Luo nation. Machiegni to mokwongo mag thund weche ma bende waikonigi e lak sechegi. Jago moro ma jahigni 24 ne okawo ngimane oko wuon odhiambo manyoro e god nyithindo location e sub-county ma Muhoroni. Obila e sub-county mar Rachuonyo East timo nonro ewi tho mar rawera moro ma jahigni 17 ma bende nowito ngimane e masira mar mach mane owang'o odgi mayudore e gweng' ma Nyireo e Kakelo location. Jakom mar duol mar jodong oganda Luo Ker Odungi Randa okwayo oganda Luo mondo mi osir Raila Odinga kendo kwayo ne hawi maber e sechegi moikore ne yiero mar AUC. Weche manyien gi Roda Odhiambo. Machiegni, jago moro ma jahigni 24 ne okawo ngimane oko owuon odhiambo manyoro ei god nyithindo location e sub county ma Muhoroni kendo weyo chien barua mayango ni okawo ngimane kaluwore gi bura ma bende itude godo mar rocho ratich nyathi moro matin. Kennedy Otieno jaoko ne obwogo jogweng' tok dere kod tol ei ode odhiambo manyoro kar saa 11. Kaluwore gi obila ne oweyo chien barua malero ni sandruok mokale kaluwore gi bura ma bende nodonjne godo e doho ema bende nomiyo okawo ngimane oko owuon. E baruano bende okwayo ng'uono kuom jaode kata min ode kaluwore gi okang' ma bende nokawono. Ringrene ne osetere kar kano ringre jomotho ma St Vincent Hospital Mortuary. Wadhi e kaunti ma Homa Bay kama wayudo ni obila e sub kaunti mar Rachuonyo East koro timo nonro e wi tho mar rawera moro ma jahigni 17 mane owito ngimane e masira mar mach mane owang'o odgi mayudore e gweng' ma Nyireo e Kakelo location. Ruoth ma gweng'no Seth Ogal wacho ni rawerano moyanga nyinge kaka Noah Auma osebedo ka tuore gino mane omiyo ok ne onyal sudo kendo wuok kama noninde e kinde mane masira notimore. Ogal wacho ni wuon rawerano mane oringo kanyo mapiyo piyo ne ok nyal reso wuode kata mwandu moro amora mane nitiere e odno. Olero ni pok oyang malong'o gima dine kel masira mar machno mane owang'o odno duto kod mwandu duto mane nitiere e iye. Ogal kata kamano owacho ni osetudore kod obila ma koro ni to osechako timo nonro e wi masirano. Ringre rawerano notere kar kano ringre jomotho mar Rachuonyo South Sub County Hospital Mortuary. Ka ot moro wang' ka ji ng'ama nowinjo nduru noringo odhi to jaduong' ema nodong' dala to nitiere nyathi ma be mental problem en around 17 years nyathi ma wuoyi ne en ei ot. Koro jaduong' okoni nobedo e dhoot mana e dhoot obudho kato owinjo ka gimoro koro kowinjo ka gimoro omuoch to oluoro tok ot ni to ang'o momuoch e tok ot to ok oneno gimoro to koduogo mbele dhoot to koro oromo mana gi iro gi mach. Koro emotemo raise alarm to be otuore koro ne ok nyal winjo maber koro mama moro achiel ema owinjo nduru mare oringo obiro koro kobiro to ot nosemako mach ma odno nowang' te ma gima ne inyalo kony ne onge nyathino bende nowang'. Up to now pod otamowa ng'eyo nikech dalano stima onge, gas moro mane gin go ne nyalo kelo mach onge, jikon bende ne nitie gi oko. Koro chakruok mar majni endi pod omako dho ji ema pod chendo ni to notimore nade. Ka wadhi nyime wayudo ni jakom mar duol mar jodong oganda Luo Ker Odungi Randa okwayo oganda Luo mondo mi osir Raila Odinga kendo kwayo ne hawi maber e sechegi moikore ne yiero mar lemo mar jakom mar AUC ma bende ichano bagi chieng' ngeso e boma ma Addis Ababa e piny Ethiopia. Ker Odungi wacho ni Odinga nigi thuolo maber mar yudo loch kaluwore gi campaigns ma bende osetimo kaachiel gi sir moseyudo kowuok e piny owacho ma pacho kae. Odungi wacho ni Odinga osenyiso geno mare ni onyalo biro yudo loch ma kamano. Koloso kod nyakalondo ni Odungi koro wacho ni Raila nyalo biro tayo duolno e yo makare kaluwore gi ng'eyo matut ma en godo e wi pinje mag Afrika. Walemo ne Raila wunyalego. Raila dhi e lweny. Osego lwenje. Nyocha odong' gi lisasi. Lisasi ma en go ni wakwayo ni ka Nyasach polo yie oriwre gi Nyasach Ramogi kwarwa manokelowa pinyni mondo lisasi modong'ni kowite to neg le mondo wakaw sigalagala mor ni oduog dala. Nyasach polo gi kwerewa duto biro nenowa. Kwariwore duto, Nyasach polo biro gwedhowa kendo wabiro loyo lwenjni. Waketu chunywa achiel ni tarik 15 Raila dhi kawo bandera. Bende MCAs ma kwan gi ohingo 500 mawuok e riwruog siasa mar Azimio wuok kadhi e piny Ethiopia ne yiero mar jakom mar riwruog pinje Afrika. Jatend kweth mathoth e od bura mar kaunti ma Nairobi, Peter Imwatok, ne owacho ni gidhi kawuono mondo mi gichung' gi jatendgi Raila Odinga ma en achiel kuom jochung' e laro komno. Zaidi ya MCAs 500 across the country tutaelekea pale. Those on individual capacity kuhakikisha kwamba tumezindikisha mzee na kisha tumetoka na ushindi, si kuzindikisha tu, because tunadhani kwamba tutakuja na ushindi. Na tutakapofika Kenya tutakuwa na sherehe, na kule Addis Ababa tutaweka sherehe ya Kikenya na ki East Africa. Wengine wetu tunaanza na barabara kuanzia on Thursday, watu wako barabarani. Hata wengine wametoka leo to make sure wamefika Ethiopia mapema, wamepata makao pale kukulala na pahali ya kuoga na kuamkia kupiga sherehe, tukiongoja kuapishwa kwa mzee. Paro mopogore pod medo nyiedhore kaluwore gi okang' mane jatend piny Kenya William Ruto okawo mar wito oko moko kuom chike mager mag nono matut jogo madwaro kawo pande e gwenge mag North Eastern. E kaunti ma Mombasa, duol mar jodolo mag jo-Islam mano Supkema ne osiro jatend piny kuom kawo okang' ma kamano, kaka jafwambo marwa George Aoko leronwa. Kwa miongo kadhaa ndugu zetu katika kaskazini mashariki na jamii za Kiislamu kwa jumla wamekumbwa na changamoto kubwa katika kupata vitambulisho vya kitaifa, hali ambayo imewafanya wengi wao kuwa wahanga wa madhila ya kijamii, kiuchumi na hata kisiasa. Mano Hamis Mwaguzo ma en jakanyo e riwruok mar jodolo mar jo-Islam midendo ni Supkem kasiro jatend piny Kenya William Ruto kuom wito kuchande chik mar timo nonro matut ne jogo madwaro kitambulisho e gwenge mag North Eastern. Hatua ya Rais Ruto kuondoa ubaguzi huu ni ya busara na inaendana na misingi ya kikatiba ya Kenya inayosisitiza usawa kwa Wakenya wote. Kwa hivyo tunapinga kwa nguvu kama viongozi wa dini wa Baraza la Kiislamu hapa Mombasa kauli zisizo za haki zinazotolewa na baadhi ya viongozi wanaopinga uamuzi wa Mheshimiwa Rais. Kane loso gi jofwamb weche Mombasa, Mwaguzo ne oseyo moko kuom josiasa mane owuok oko mar kwedo okang' ma kamano. Ni jambo la kusikitisha kuona watu wakitumia hofu na propaganda ili kuendeleza ajenda za kibinafsi kwa gharama ya haki za Wakenya wenzao. Tunawaonya viongozi wote wanaopinga hatua hii kwamba Wakenya wameamka na hawawezi tena kuvumilia siasa za mgawanyiko na uchochezi. Rajab Ismail koni chenro ma kamano osebedo ka dhi nyime chakre higa mokalo e kaunti ma Mombasa. Hii amri ya rais ya kwamba vetting iwe abolished haikuanza mwaka huu wa 2025, ilianza tangu mwaka 2024, na hapa Mombasa hakuna vetting inafanyika tangu amri ya kwanza ya rais iliyotolewa mwaka 2024 kutolewa kufanyika. Na wale viongozi ambao saizi wanaikejeli hiyo amri ya rais, kwani walikuwa kwa wapi mwaka 2024 kuizungumzia hiyo hoja wakati huo? Ka Sheikh Mahmud Abdullahi to koro dwani wachno oketie tim e Kenya mangima. Kwa hiyo tuomba kwamba hii kauli au hii amri isiwe ni North Eastern peke yake, iwe ni Kenya nzima, kwa wale ambao kwamba wanaofanya vetting kulingamana na stakabadhi kama hizi, ambao ni haki ya kila Mkenya kuweza kupata stakabadhi kama hii. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George Aoko. Jotich kaachiel kod jopuonj e mbalariany mar Technical University of Mombasa kawuono jochako bago ng'anyo margi kaluwore gi deko mar osara kaachiel kod omenda mamoko mabalang' magiwacho ni pod gibandho tend mbalarianyno. George Aoko ka bende wuok e kaunti ma Mombasa miyowa ler matut e wi wachni. Mano lipot mabende wabromi ka waduogo e wechewa manyien e kinde manyime. Jodak ma Uriri bende koro puoyo jaod bura margi kuom keto chenro mar ndikruok ne omenda mar basari kokalo kuom lony manyasani. Giwacho ni mano koro biro miyo yot jonyuol mopogore opogore mar mondo gindikre ne omenda mar basari e gwenge makono. Kotenegi kod achiel kuom jonyuol mabende oyanga nyinge kaka Emma Otieno nigi Emma Atieno nigi loso e yo machalo kamae. Naneno ni yot nikech ka onge sim abiro dhi e cyber tang'iso ja cyber nadwaro basari mar mbunge to ja cyber penja weche to ojasona kabisa kabisa nikech machon ng'ato kosedhi omo form samoro onge kata okia kata somo okia kata ndiko ng'ama dwa ndiko ne nyaka odhi omany samoro ng'ano bo jaso form no marach kibiro ka tiwacho ni samoro jase marach lakini ma tiya godo e cyber kosejasni chuth in tiji en keto mana documents madwarore to wachno itieko. Koro an aneno ni ma yot na moloyo moro mokwongo cha. Wechego nosir kod achiel kuom jonyuol mabende oyanga nyinge kaka Damaris Adhiambo mabende wacho ni ndikruok ma kamano koro biro kelo yot ne jonyuol ahinya to e kindeni mabende thoth jonyuol dwaro omenda mar mondo nyithindgi odhi nyime kod somo e skunde mopogore opogore e pacho kae. Owacho ni chenro ni osebedo kod ng'ikruok mathoth ahinya kinde mokalo. Online application ni okonyowa ahinya nikech manual cha samoro kanidhi imiyi form kar omiyi ma fake, samoro omiyi form kar omiyi ma bende ng'ato ne nigi nambano. Koro kidhi tiyudo ka nambani un go kata ji ariyo kata ji adek, koro chuno ni ng'ato achiel manokwongo cha ema mare dhi to joma no apply achien gi mekgi lew. Koro omiyo online ni to konyowa nikech in gadier ni kise apply to marino mano nambani ma in kendi kendi in emiyudo. Mano mabende okelowa e giko mag weche manyien e yorno mar adimba gi e lak sechegi to magi e thund weche mabende ne waikoni. Jago moro ma jahigni 24 ne okawo ngimane oko owuon odhiambo manyoro e god nyithindo location e sub county ma Muhoroni. Obila e sub county mar Rachuonyo East timo nonro ewi tho mar rawera moro ma jahigni 17 mane owito ngimane e masira mar mach ma bende nowang'o odgi mayudore e gweng' ma Nyiero ei Kakelo location. Jakom mar duol mar jodongo oganda Luo Ker Odungi Randa okwayo oganda Luo mondo mi osir migosi Raila Odinga kendo okwayo ne hawi maber e sechegi ma bende oikore ne yiero mar lemo mar jakom mar AUC. Mano ma bende okelowa e giko mag weche manyien e yorno mar adimba gi e lak sechegi watudre koromo saa 8 kod saa 9 ne weche manyien e yo machuok to koromo kanyo saa 10 ne mago matuch e kor gwenge. Mago ne weche manyien kokalo e Radio Ramogi. Radio Ramogi, number one station for the Luo Nation. Radio Ramogi. Radio Ramogi, Radio Ramogi, Karchu. Radio Ramogi. Radio Karchu. Ramogi. Radio Ramogi. Radio Ramogi, Radio Ramogi, Karchu. Radio Ramogi. Radio Karchu. Ramogi. Saa en 7 kalo dakika 13 Roda boduogo saa 8 gi saa 9 kobokelonwa weche manyien e yono machuok kato koromo saa 10 to bokelonwa weche manyien adimba gi tiendgi gi kuku gi kaka gitimore kuonde ma gitimore kod seche ma gitimore. Kago wang'a to thuolowa mar bedo e studio oserumo koso ni neno nang'o nyieks? Gimineno kanyo onge ging'eyo maber kabisa ni ma te sa ma be ok ne ging'eyo. Itoni, gimineno kanyo? Gimineno kanyo to onge. Ma e sa mang'eyo maber kabisa ni odawegi to koro chandowa ni tang'o momiyo ok timre kaka ne waparo. De inyalo paro ni samoro dipo digen to To samoro bende dibayi. dibayi. Kok kamano, ka Nyasaye oyie to kiny watem kendo kiny. Kendo kiny wakel mana chiro kiny Yes. kaka sa dhi. Nyasaye mondo ogwedhe na wuoga duto te mantie ka wageno dhi e Valentine maber kendo gi kwe. Ne mine madongo kik ugel chwo ahinya gi weche mag Valentine, ng'iyo kaka nyithindu nyalo somo. Ne sele kwinde to sawa. Uto yienu kata kopo nuwacho weche mag Valentine to it is okay. It is okay. Omiyo agoyo erokamano ahinya. Omiyo chunya mor. Kendo waduoko ni erokamano. Oriti masani. Kasuku Oriti Rafael donjo gi chenro mar Donse Donse. Ka Nyasaye oriti morita watudre saa 12 e wang'e. E Ramogi TV adhi kelo ni chenro mar Penj Laktar. Penj Laktar kapo nono ni saa 12 ok inyal yude to saa 4 mar otieno bende wantiere kod chenro monuo. Oriti masani. Nana ici le molino. Mama Idae. Yo male, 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 male. Nakoma mungu ekelamu na yo oyebi. Nakokoka kosupporte te male. Absence prolonge na yo pembeni na nga. O male amour na yo epa na nga eza trop. Male osengaki nga nzela okende olobi okozonga e. Nandimaki lelo nakomi koyoka basango mabe. Emesaki alobi olobaki okozonga te. Nakomisi mpe ndongani akonfirme yango. Omale ozokisi motema na ngai. O male, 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 male. Premier mi-temps. Oka sikoyo deuxième période. Na kati ya ici le Molino. Esi eleka soki bakata ebima na yango. Telema, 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 kota na piste. Oh, distrait. Male, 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 male. Toyokanaka bongo te. Male, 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 male. Odeside yo moko. Male, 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 male. Basalaka bongo te. Bongo te. Bongo te. Male o. Otiki nga na pasi. Otiki nga na mwale o. Tala bongo na ngenyo kwa mi male. Terminal Baba, Eddie Kadeya, Debro, Jean Djengo, toujours disponible. Rachidi Koupa, Papa Boussani Hotel, Katia Bandalungwa, Aro, aro, arobase, chez Roby. Chitemba. Hira. Osimbaka bendele oyo makasi. José Bondele. Aoussa ndeko te. Ndeko Nese Mbongo. Chauffé. Okokanga motema ndenge nini? Oh, mon général Ngetsara na kati ya Libreville, papa Kwamie na kati ya Libreville, mosala olukaka yango. Ah, bana bloc idolo, Parc de Prince, FBI arobase na kati ya Bandala. Kabibi, oyebisa Janete, papa Polo abosani bino te. Chauffe wapi mwa yokanga motema. Papa Tendaye Basho, Mama Bichilis. Radio Ramogi. Radio Ramogi, Radio Ramogi, Karchu. Radio Ramogi. Radio Karchu. Ramogi. Hey, Radio Ramogi, kar chuny jaluo, Radio Ramogi. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Wende Jokopere. Kwa moyo mkunjufu twakutolea. Wapako Nyasaye gi wende Jokopere. Chenro makelo ni gweth mathoth. Wende Jokopere. Wende Jokopere. Chenro makelo Maketi machiegni gi Nyasaye kiwinjo wende mamit mag pak kod dend. Wende Jokopere. Jumapil ka Jumapil kochakore saa 12 odhiambo nyaka saa 1 otieno. Yud thuolo mar winjo wende mamit mag Jokopere kochanni gi Lydia Akoth. Wende Jokopere e Radio Ramogi kar chuny Jaluo. Donse donse. Radio Ramogi. Danze, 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 Part 1. L'amour n'a pas de frontières. Tu sais quoi, ma chérie? Je t'aime. I love you. Ntongo etana, ntongo ya makambo. Saint Valentin, fête des amoureux. Okomi koboya kobima na oyo olingaka na motema. Ngai nalula siyo, ingénieur Jalkikita. Mama, j'étais baby, Mama Chantal Matabisi. Aime amour nzola nzola bashina nyonso mepesa nange kado kado elamba ya motane nalateli yo kado ya Saint Valentin naza ponctuel ndenge olingaka jalkikita mama botanga Chantal apesanga kombo Matabisi naza leki ya sanza nga nde minzoto likolo balonaka ya tomato obota na pomme du ciel bote na yo eluti bangelo. Bouquet de fleurs nga na bonzeli yo mpo nalatisa sheri na nga voile nga nalata kosima bolingo Tolia sensen ya lamu oyo bapartageaka na moto oyo olingi. Nga nakoti na ndako e nabeti mogondo epui nalateli yo ndenge olingaka ye. Bambanda na ngai bosaki tembe lelo basuke talanga nabimi na sheri na ngai napesi ye biloko alingaka promenade na Jal Sante esalinga bayeyeye le 1er janvier batutu balingaka balia soso bonane nga mpe le 14 février napreferaka na ngai yo sheri mpona lela yo olembe chou. Oh, Charles, nazokoka te kovivre sans présence na yo. Osalinga nini mpona koma moure na yo? Oh, Charles Sente, ya. Nouvelle génération. Baninga kuna desole baza kofete ngai awa loboko na litama nazozela bolingo na koya na ngambo nini motuka nini memi yo na retard boye kitoma tata na wewa tokutana oh, oh. Syriac Obili, Mama Berk, la femme de Kama Lix. telefone kima barandez-vous ya bato misusu mpo naza nesesere pa na yo. Eza mokolo nzoto na nzoto bolingo ya motema eyebanaka Saint Valentin, journée d'amour mpona ba amoureux. Eric La Tortille, Blaise Matabisi. Je m'habille en rouge noir mpona bolingo eza mokolo nzoto na nzoto bolingo ya motema eyebanaka. Vitamina monganga mpona katala eza présence na yo habitude nanga Sofi Bintu naza faible devant yo loboko na ngai ekonyolela Gauthier Sembo. loketo na yo chaque matin tepe na ngai elali nzala Mama. pejeteme na ngai otie wapi. Je n'arrive pas à dormir ni à se réveiller, l'affection me tourmente. Bolingo eza lokola nzete o ça dépend ndenge okogrimpe adeja Joseph Ofana le prince Monzali. Sheri mokolo asukali boye kokomisa yango ngai te ata bobengi ngai ndumba kindumba na nga na mobali moko ye nde papa bana na nga oyo natiaka motema ekila na nzoto na ngai eza te mpo na yo nyonso olingi osale, soki olingi obeta, soki olingi osimba na bolingo no, soki okomemanga wapi ye, naza wa yo e. Sylvie Matabisi, Gloire Kikita. Basusu batuli lelo, nga naza no yanga, asimbaka nga na loketo, asimbaka nga partout, pusana pembeni nga nazwa motono, nakelela bilei to mbongo, pardon bolingo te, biniswa kitoko na mokili ezalaka te o, kisi ya bolingo existaka te o, etumbu na ngai ya kitoko bakanganga na yo, ndako moko ata mvula mbotama, zwa na ngai e, sala na ngai nyonso ndenge olingi, koyokaka bato te noki tokabwana, sheri na ngai naluli yo mpo oza kitoko, soki kaka mpo na nga oleki basi nyonso ya mokili, mpo na soire ya lelo namema yo wapi, mpo na Saint Valentin nasalela yo nini, ndenge naluli yo sideji nazokoka te o, bote kitoko mpe maquillage obomi nga na elengi, nasala nini yo mama. Iluongo kanyo ni Werason mzee mzima kowero kanyo endo Saint Valentine, ng'eni Valentines ochiegni sani, kwano mana ndalo ne jogo eko ma pod oherore. Wan kama wabede ni wajiwo wajiwa. Hey! Eh? Chuny thum kabisa, lunchtime music, dakika 29 ero nyono kanyo endo 30 tok saa abiriyo, yani saa abiriyo gi nus. Nyakwara mogi kamoro amora ma intie, rwakini machiegni kabisa e chenro ma Don Se Don Se, Wednesday Dijen, kama bende kawuono ni endi, kaka ing'eyo en siku ya malavidavi, wale ambao wanapendana. Hey, kwa hivyo kamoro amora ma intie adwa negi gi ngolo kaendi mag weche mag hera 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 hera, tukisonga mos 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 mos. Kasto nitie gik mang'eny mamit ma ikoni e tielo mar ariyo. Kata kamano tielo mokwongo ni endi en mana ngolo mag lunchtime materi mos kamoro amora ma intie, arwaki ni machiegni. Nyinga en Solomon Atito Kafaya. Gi sama lose ni endi, kopogore koda Werason miwinjo no endo, ing'e ni wacho ni japuonjre nyalo bedo maber sana, mae kata mana samoro japuonjre ahinya nyaka en japuonjre machiko ite to nigi luor kendo luwo gik ma japuonjre onyise. Okay? Werason nitiere koda japuonjre moro kaendi ma bende sani endi wiko marach, heritaya wata. Adwa ni mondo mi winj anena ngolo ne ni endi, mayom ma pole pole, po nono ni samoro in gi gimoro mimadho, tok lunch ibiro winjo kodonjo kodi maber. Kiyudo kuon galot mar apoth, ahinya ahinya kuon bando maliet marachar, gi apoth molos maber, ngolo ni ok nyal dhi kodi marach. Iluongo kaendi ni vacances. Skia Espoir Mboka, Wewe. Nzondi, Fondation. Jemin Gloire mano endo e album. Mais l'escalier ne tombe jamais en panne. Le DG Elvis Adidima. Grâce Ken, maman Namatis et Mia Simbi. Vacances ezalaka na bolingo te, Yannick. Bolingo ezalaka éternel. Franck Kalala. Bonyokonyo pepa na shwale. Bonyokonyo tangiselanga pinzoli ya Dieu. Mawano Yannick obwaka na mai. Mili Central. Mesure d'aimer. Aimer sans mesure. Toute ma vie. Sans le moindre mot. Passion Mokena. Lokola mai. Na nzoto ya chamo. Oyo okomi osalanga eza étrange. Moyen te na devine, naza te ange. Te plus. Nakoma kobela na bamo de tête. Roland Roki Kaili. Sepe kokanisa monanga na kati ya fete. Willy Kabana. Kohésite te ya niko ya korendre nga visite. En réalité, le temps est maître. Ekoki koconstruire to kodétruire. Yves Kabongo le minier, Thierry Nzonde le président, Esaïe Nzonde, cour des grands, Era Ramsès, Tigre de Falcao, président Gaël Yimbi. Niclef Pungu, tofetaki na yo ya pas longtemps. Na minuit ntango okokisaki 20 ans, Maria Tumba, la mesure d'aimer. Radio Cartoon. Lokola mai oyo okomi osalanga eza étrange. Moyen te na devine, naza te ange. Nakoma kobela na bamo de tete. Iseke kokansango na nga na kati ya Romika Top Model. fete te ya niko ya korendre nga. Tired of counting money until paper. Asia Keto ya Fatou Fofana. Honorable Carole Akitu, le cœur de Christian Lomoto, Maman Germaine. Iwinjo Ramogi Radio. Ornella Boloko. Yadijo Chambaya. La force silencieuse, Mokonzi Roland Kashwantale. Honorable Dani Banza, l'aigle du Katanga. Yo moto ozalaki soki oleki moyengenge, yo ozalaki soki oleki fololo ezwi parfum pichi nzonde. Pires Mbakulu. Mama mama mama, mpo na yo nga na nsambwa. Scénario. Nakoki te komona yo nde na basusu, Fiston Jekondo. Nakoki te komona yo nde na basusu. Osali oyanga oyo ya motema ye, yebake nalingi yo Yanik Nzonde. Oza kati na ngai, Jimi Belau. Nazobenga yo yaya, ozoboya korepondre ngai, bonia motema mabe boyo koko maleka. J'imagine mokolo liwa nanga nsima tosenga okosopa sikri na ploso bwaka fololo. Chris Welo. Esia masia Nzonde. Poison Kasereka champion. Silas Katompa. Kanisa Junior Mawete, Noel Kinsolokele, oza wapi? Abel Maya, Patrick Baraka. L'incomparable ya Papi Mangobe. Présence na erassuraka nga, l'amour est un refuge. Absence na perturbation ya connexion ya réseau d'amour nanga onela moyindo. Ngai moko nalambi ngai ngai na kati ya Ma, bolingo ngai. Radio Ramogi 107.1, Ramogi FM, Cartoon Jaluo. Pardonne Trésor Simbi. Excellence Graciette Sakala Léo Mabumba. SL, DDH Noble, ya Maman Joël Kapinga. Le seul vœu qui nous reste, l'honorable Kazi, ya Marlene Kapinga. Madame Alliance Kakese Yala. Qu'est-ce que je peux encore faire? Bébé, t'as tout pris. Radio Ramogi. Joriemb ndege medo bedo joloch tok nyiri machuok mana e Aviator e shabiki.com. Kwa majina naitwa Shelton Lumumba, mkazi wa Lakisama. Nilikuwa napitia Facebook nikaona betting site inajiita shabiki.com. So ni huwa naicheza, kaiona iko na promotion. Hiyo promotion niliona ilikuwa kwa Shabiki Aviator. So venye niliangalia hiyo promotion nikaifungua, nikacheza hiyo Shabiki Aviator. Mistake ilikuwa 50 bob, nikaicheza. So nili emerge kuwa position 1, alafu nimezawadiwa 500,000. So nimefurahia sana hiyo pesa, najua itanisaidia mahali pakubwa sana. So venye nimepata hiyo pesa, nilikuwa na majukumu pia, ilikuwa imenishikilia, lakini naona sasa inaenda kumalizika vizuri kabisa. So kwa wale mnaweza endelea kucheza, karibuni shabiki.com, tucheze Aviator pamoja. Sani koro inyalo tugo gi omendani duto ka idaro pesani kadhi e Shabiki Casino. Tug Aviator e shabiki.com mondo iyud thuolo mar loyo milionde modhuro tok nyiri machuok. Jogo mantie e bwo higni 18 ok onego punda. Opwodhwa kod BCLB license number 428. E kindeni ma wamedo keloni chenro magi ma ihero, wan gi geno ni paro mari e mijing'o manyalo miyo wamed bero chenro magwa. Kaka nyakalondo mar Ramogi, de waher mar winjo pachi e wi gino ma ihero, gino ma diher mondo wamed bero, kata ng'ur ma dibedgo. En gima yot. Ornwa pachi kokalo e email address mar Ramogi ma en ramogifm@royalmedia.co.ke. Wan kae nikech in. Dhi nyime kendo imiwa pachi. Wan ka mar winji. Share your unique referral link. Get mbogi yako kusign up, wa deposit 100 bob au more, then wacheze na ukamate bonus ya 100 bob for every referral on patapata.com. Refer on repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Naza na nga kaka na se ya nzete esika otikaki ngai Sam Mpengo ngai Grand Lac Restaurant Schengen chez Balendoi Kodeko Bongwalanga Bongo zala ngo lwemba ye bilango tona nango be sandoko zomi nazangi mayele yako sepelisa yo te nalamuki ya bato witana nakotisa mbaba nabukisa nkilo bafleur na maboko manga moko nabaki pungu pungu misato mpo nayebi olingaka banyama lwemba ye zwa pecha oyo nalakisi ye maloba ya bolingo alobelaka yo na absence nanga ata kombole. Très fort, les boss. Soki exlava moni emekisaka te mpe na mitie mowungwa japi olafa bwatarika eno ya paembeza karese Ya loboko mbenga otinolinga malobalobi na ndako ya kotala ngai batandelaka mokonzi topi ya rouge ya lokumu natandeli yo simisi mpe patalo na nga lwemba mutana balabala ntina ndako na ngai butambolela edoe. Maître Israël Matone yoka leki ndenge azopasola. Yoza vraiment na linia ya babibo joyo vivant Jipe Mindia Jili Bolia atobombi elongi lokolo nwa pamba eza na vale ya parke ya Virunga mbongola binanga na sekonde moko na maboko Gigi Makumbi Fredo Mopatibe Papi Sakamoto Ki Montana Okolo bakendeki mobembo.